Konyruok mar okumba e kinde masira mag apaya. And this is not because of police, it's because of your own safety. Because we have seen people being a millionaire today, and tomorrow you wake up a very poor man because of a vehicle having been involved in an accident, causing a lot of injuries or even fatality, and you are forced to compensate those people. Kojiwo paro mar chwalo apedha makamano, jakom weg matatu e boma ma Kisumu, Charles Obuya, oywak ne achudhe mauso okumba ma ok opuodhi kendo kwayo weg nyamburko mondo obed akicha e kinde ma ging'ado okumba. Akwayo ni sa asaya midhi ng'ado insurance, tem mondo ing'i ni to insurance ming'ado ni en maber koso ok en maber. Kech oyudore ni sani wan gi cartels mawuotho mang'eny, ng'ado insurance to ging'ado ma fake to gimiyowa to watiyogo. The operation continues and we will net more vehicles because, like today, within 2 hours, we managed to net all those vehicles. So we still believe there are more vehicles without insurance covers. Kaluwore gi kambi machiwo okumba mar Direct Line, weg nyamburko koro nyalo fwenyo ler mar okumba ma ging'ado ka gioro namba mar gari kata namba plate kaka ote machuok e namba 23454. James Okoth, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi gi lipot mabende ochwalnwa kanyo kod James Okoth kowuok e kaunti ma Kisumu ema chopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Anyisi ni inyalo ndikona inyisa ni ineno chenro mar rupiny ka intiere kanye. Moko kuomu aneno ka ndikonwa achiel kachiel e Facebook kacha. Adwa nasom ote matin ahinya. Adera Nyaim wuod Olanya wacho ni, "Good morning, aneno rupinya ka antiere Onyando dala e Karachuonyo." Katambe Riskos bende wacho ni Nyakach ber ndi, fruitful day. Ka bende Puri Nakinyi wacho ni Kano Kolwa East Ward, Alara Village, ndani kama kawa. Fernandes Anyango bende wacho ni an Siaya Kabuda orum maber. Nyakwara Ramogi Ajwang' med ndikonwa kinyisowa ni nenowa ka intiere kanye, to bende inyalo chwalo pachi kotudore kod chenro magwa duto mag odiochieng' ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo gi sani, tok yueyo nyawadwa Cleophas Oluoch biro kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65. Can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya, to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso sa 8 odiochieng'. Show me your hands now. Jump up and wave at the plan. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Sometimes I feel like I don't wanna. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo kikielo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda. Wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okosoni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa Kama siwe Radio Ramogi. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Oyawre nyakora moge jwang' machiegni chenro mar ombaka oromo koro chako sani nono ma gazet osechako kacha gi weche manyien Joyce Oduro osekele kal kacha mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni kanye ma weche gi bende timore kaka un wanono gazet ma The Standard kod Daily Nation ka wantiere ka kod jafwambo wadwa Julius Otieno. Julius oyawre kendo machiegni kendo Ramogi TV. Oyawre ahinya Cleophas. Inadi? Adhi maber ruoth. Gazet weche thoth ka amba chiewo yo makare. Wacho ni ka nitiere weche matin matin madatami wuoyo to emana donjo e iye irakori kodgi. Gazet weche ng'eny kabisa kawuono. Aya, kaka unono ka gi The Standard kod mano mar Daily Nation iwacho ni ero en gik mage mantiere kar ka ma koro bende bedo kacha ka jatend piny Kenya bedo e kumoro marach ahinya. Aneno kaka ne ite mokwongo kod ite mokwongo machielo bende gazet mar Daily Nation mondo ane ni gin gik mage mantiere ka. Iwacho ni giduto gitenore kod wechego mago mag mago mag achudhe achudhe mag sukari. Mag sukari. Sano wanyalo neno ite mokwongo gazet mar The Standard mondo mi ang' wane ane Daily Nation wachak kode kaka entiere kar kanyo. Iwacho kanyo ni ero back down en gima ne mantiere kar ka. Nitiere jogo ma koro iwacho gin achudhe koso gin jomwandu mage mantiere kar ka. Iwacho ni nitiere moko bende ma koro bende osewito buche mopogore opogore to kawuono en mano ma omi pek e ite mar 6, 7 kod mano mar 8. Gimomiyo omiye pek to wechego mago mag KCSE ma bende koro nitiere iwacho ni ero onge penj ma koro idhi tim ka intiere ka en e osuptal penjno mar KCPE kod mano mar KCSE e kinde ma gintiere kar kae. Then ineno nitie jatelo madhi chung' ni Office of the Director of Public Prosecution kama ne Nordin Haji nitie cha. Koro nyoro wabunge nyogo lwedo ne gitemo vet Renson Mulele manogwel gi ker wik mokalo mondo gine ka oromo bedo kawo tijno kose podi ok oromo. Then waneno ni Madhe Wangara mama mane omak botere e court nikopuso Njaga Ngara cha nyo court otamre miye bail mondo odhi oko matin kapod kes ne endelea matin pod odhi odhi medo bet e iye nyaka ndalo ma court noyie ni koro omiye bail ka kes ne dhi mbele. Mago weche ma okonyo koro mondo ijwang' ma bende kira ne kar kanyo ite mokwongo kar ka weche mag piny nitie wiye kanyo ka koro iwacho ni ero en ang'o mantiere ma jatend piny Kenya chano e limbe mage mano mantie kar ka iwacho ni Ruto's secret card against Raila's camp mano be nitie kaka omiye pek e ite no mano mar 8 kama wantiere kar ka mano mago gigo matimore nyakoro mondo ijwang' e ite no Mokwongo gazet mar Daily Nation. Warang ane ite mar The Standard mondo mi wakone ane ni gin mage bende mantiere kar kanyo. E ite mar The Standard kanyo ma winjo kanyo ni ero weche mag tuke ni ka kaachiel koda ka weche mag siasa sukari pod ni ka kaachiel koda ka medruok mar osara mano mar jopuonj ma bende koro nitiere kar kae. En ang'o momiyo koro iranga ne jatend piny Kenya gi weche mosebedo kata kowacho mathoth ahinya kaachiel koda ka weche mamoko mantiere kar ka. Iwacho ni nitie weche go mag doho, mago moter kacha e doho, nitiere magistrate court mano ma koro nitiere kacha piny owacho mano ma pacho kanyo Republic versus Victoria Commercial Bank mano nitiere wat Rai. Magi cases mosemako Mumias gi Rai mane ker otemo nyiso Rai ni kidwa mondo wabed mondo wawinjre kodi to nyaka gol cases go te. Odiochieng' manyoro ne waneno ka Rai ochiwo notice mar golo cases go te matin notemo otemo dok piny ne gima ker wacho. Lakini kitemo neno gima oboke ni wacho kopo wacho ni oh heavens why Ruto is on the spot. Matiende ni giwacho ni ja ker temo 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 bagre gi mibadhi ama otemo gore gi mibadhi lakini kaka otemo kaka otemo gore gi mibadhi chal ka gima jo Kenya mang'eny ama jok ma the Law Society of Kenya ama jok matiyo ne ratiro mar ngima dhano ok mor go kop giwacho ni chal ka gima o border on extrajudicial method matiende otiyo gi manyalo bedo ni buogo ngima dhano mondo otem buogo jok ma jok manie mibadhi ama jok matemo kelo mibadhi e sirikal. Koro ji nitie jok mok mor kodgi lakini ker to wacho ni to en otemo wacho ni anto asewacho ni onge corruption ka in ja mibadhi ama in cartel moro amora nyaka iwuog e Kenya nyaka teri e jela ama idhi e polo ama idhi iluongo ni I will send you to heaven. Koro gin gik mosetemo ji osetemo wacho ni ah ma ker wuoyo marach chal ka gima otemo otemo wacho ni nitie jok moko ma labda onyalo onyalo kawo ngimagi en gima waso lakini ker to wacho ni hapana an atemo tiyo gi joma kelo mibadhi e piny ama e sirikal mara. Kendo nitie nyaka weche kama mag Worldcoin nyoro ne nitie ji mang'eny e bunge sana sana Communication Authority of Kenya Director General miluongo ni Ezra Chiloba ne nitie jatelo mochung' ne KICC ma kama ne Worldcoin kawo data mag dhano ka ging'iyo gik mane wang' gi dhano go ne giwacho ni wan ne wakia wan ne ok wapango ama ne ok wamigi license jo Worldcoin mondo obi okaw data mag jo Kenya e KICC. Then kirango malo kanyo kanisa bende obiro gi code of conduct matiende ne gitemo go atwan sirikal mondo sirikal kik lor kanise mang'eny kaluwore gi tabia mag pastors ama bishops ama jok ma jok mochung' kanise lakini gitimo tabia moko mag anjawo kamaga mwaneno mane timre Shakahola ma ji tho mang'eny ka. Lakini gima duong' piny ka to en wach mar osara midhi med jopuonj. Aparo ni en wach maber kabisa ne jopuonj ma koro dhi yudo at least kata kotin but osemed kop ngima mar the cost of living be dhi mbele koro kose, kata kose kata bed notin kata bed nong'eny lakini giseyudo gima matin molo kaka nyocha gintie chien kanyo. Ma kanyo bende mondigie kar kae yore mopogore opogore e ite mar auchiel kata kamano magi e graphics manya bedo kanyo ni ero omedi ma bende wanya neno gi kanyo achiel kachiel mondo mi ibed ane kod ng'eyo. Nitiere group kanyo mawacho ni mano mar B5 kochopo nyaka kacha D1 kae kar kae jo B5 gi magi jopuonje manya bedo ni ichulo omenda matin kama gintiere kacha jopuonje primary mano wacho ni e kidieny no mar ariyo kaachiel koda kama moko mantiere kar ka miwacho ni secondary teacher level mar adek lecturer level mar adek primary level mokwongo bende nitiere kar ka ke wanya mana range klas achiel ponono kata mano mar B5 mana kaka nitiere kar kanyo mokwongo ineno kanyo nitiere michulo omenda matin mogik masani en mane ichule 21,756 ka koro mantiere kae michulo matin mogik chudo manyien dhi bedo kacha 22,000 ma en medruok maromo kacha 1,000 1,000 kamano mantiere wiye kanyo kod shillings moko mane wiye kaeto bende highest paid kata michulo maduong' ahinya mamalo e group machalo kama mar B5 nitiere mano ma 27,195 ka koro kanyo bende kirange en medruok mano ma ok chop 1,000 nikech kirange kar kanyo chudo manyien dhi bedo kacha 28,491. Nitie joma wacho ni pesa no sirikal omedo mondo odhi e housing fund akia ni en adier. Imede mondo mi chak gole. Mondo kendo chak ng'ade malo kanyo. Mondo mi mari mane yudo cha odong' adong'a kanyo. Ema odong' ka entie no. Matiende ni Onge pogruok maduong' sana ma ng'ato dhi neno e payslip ne kaluwore gi yore mag usuru ama tax ma serikal nyocha ogolo dwe mokalo ama dwe mar abiriyo bang' court wito kes oko. Kae to be nitie mago mag jopuonje mag sekondar mano kidieny mar ariyo. Ka isudo mana piny piny kanyo nitie lecturer kidieny mokwongo, senior, SNE primary mano special needs bende education mantiere kacha e primary gi jogo bende mantiere senior teacher mano mantiere e skundno mano mar secondary mantiere grade no kata group mar C3 chak nitiere C4 makoro kanyo oting'o senior lecturer nitiere kanya senior teacher SNE teacher nitiere kar kacha senior master level mar ang'wen bende nitiere kar kacha deputy principals gi mamoko kama gintiere gi head teacher mago mag primary bende nitiere kar ka principals bende nitiere kumoro ma koro gin bende gintiere gi senior master mano senior master 2 koro gin kidienje mopogore opogore nyaka Ramogi Jwang' kisome kacha idhi bedo kod ng'eyo ni kanye ma gigo bende chope e yo makare mana ka wantiere ite mokwongo kar kae bende nitie gik mopogore opogore mana kaka nondike kar kae e thuolo iwacho ni gazet mar The Standard ite mokwongo kar ka nyaka Ramogi Jwang' wadok adoga malo mondo mi wanene kendo malo kama entiere kar kanyo kokalo mano ma jatend piny Kenya bende nitiere nitiere macha code of conduct kanise bende koro owuok oko mano ka gintiere kar ka iwacho ni code of conduct churches move to self regulate magi achiel kuom gigo bende mane waloso odiochieng' ma kawuono e ite mar adek gino momi pek kawuono en wachni to bende gima gilose kawuono kae gin mago kotenore kod chike manyalo bedo kata katayo kanise ka koro sani nitiere mano ma kelo kanyakla jotelo mopogore opogore mag kanise kendo gineno ni ere kaka wanyalo bedo ka mondo mi gik manotimore Abila motimore Shakahola kik bed kod kanise mapuonjo gik moko ma koch. Ineno serikal nyocha iye owang' kabisa sana sana gik manoluwore gik manotimore Shakahola bane nitie jok manotemo wacho no hapana serikal nyaka kel chike matemo mondo oduok ama otem regulate kanise ama churches e Kenya lakini ne kero oform ama nogwelo gimiluongo ni task force mondo jogi obi kod standards ama regulations manyalo bedo ka ng'iyo kaka weche mag kanise dhi mbele lakini kata kamano jowe kanise wegi jotelo ma kanise wegi bishops gi joma kamano nobet piny ba gibiro gichako ama gikelo chike megi giwegi miluongo ni code of conduct matiende ni ka in bishop ama in pastor ama in ng'ama kanise dwa ka iluwo chik ama iluwo conducts ama ethics ma jogi otemo keto e bugni mondo otem tieko njora moro njora ama gik maricho manyocha waneno e kanise ama mwaseneno e kanise ma ng'ato kodhi kanisa to dwa mana ni M-Pesa migolo ki nitie weche mag thoe nitie jok moko nitie pastors mang'eny matindo timo gik mang'eny koro aparo ni maber kendo aparo ni nyalo miyo sirikal kik lor kanise kaka manyocha waneno machiegni nyocha gidhi register karibu kanise 5 koro aparo ka gidhi ba gitemo self regulate ama gitemo kelo chike ma temo konyogi gin giwegi ma sirikal ok odonje aparo nyalo bet maber koro shida en achiel akian nitie kanise mang'eny e Kenya ka akian gite gidhi luwo chikegi to akian gite notem manyo dhogi mondo gibe giwach en to chike mag maber ok oket ne jokanisa the entire religion ama just churches kendgi lakini aparo gin chike mabeyo nyocha somogi ok aneno ka gin chike maricho lakini akian gidhi luwogi adier ma gin agina conduct gin agina ethics ama codes of conduct ok gin law ama gin sheria mokalo e bunge ma iwacho ni nyaka ilu nyaka ilu lakini ber ka kanisa wegi dwa ka oluwo chike ma gin magiwegi ema gigolo kaka magi kaka code of conduct. Aya mano bende ka gintiere kar kanyo koro Ramogi Jwang' wabiro neno ni kanyo gin gik mage mantiere. Koa kamachielo bende obila ok omor mano ka gintiere e ite machielo bende gazet mar The Standard kae ma wachako go kawuono obila ok omor ineno kata ka girwako lewni sampuli moko manogol e kinde ma iwacho ni nyocha chieng' tich adek kendo koro sani iwacho ni obila ok omor gi medruok mar osara ka iwacho ni en gimoro matin ahinya to koro sani ka iwacho ni ero nitiere omenda kacha ma obedo proposed ne sergeants kaachiel koda ka corporal ineno kata koro salary kata osara manyien madhi bedo kata ka ichulo obila mantie rang'iny mar sergeant en 47,000 ka corporal dhi bedo kata ka yudo 36,000 en moro ma giwacho ni ooyo pod ka nitiere ng'eto mathoth moting'o kata mano mar housing levy Manyalo romo kacha 1900 kuom osara gi kaachiel koda ka mano maromo 2260 mano madhi e NSSF mabende nitiere e wiye kanyo. Ma en apisa mar obila ma osebedo kacha ka tiyo kendo osebed kacha ka yudo salary mano kapok ong'ade. Mano ka entiere kar kacha omenda maromo 40,000. Gin gimoro ma giwacho ni ooyo ma en medruok moro matin ahinya. Ineno ka oboke ni wacho ni ka in constable idhi yudo idhi medi osara maromo maromre gi ama ni between 1000 1255 gi 1390 gi 1379. Ka in corporal to idhi yudo omenda maromo 1379 gi 1479. Matiende ni en imedi osara lakini ok en meto moro manyalo miyo ifeel e payslip no nomedo osara. Ka imedi 1000 ama 1200, matiende ni ka ichopo e payslip to idhi yudo ka pesa no oseng'ad te e housing fund, oseng'ad e kila kitu. Matiende ni idhi dok kaka ne intie cha, onge pogruok madhi bete ni to ng'ani kara osemed osara marom kama, lakini kidhiyo e payslip to gimiyudo e bank to en achiel achiel kaka niyudo chon cha. To mae e ywagruok mana kaka wawacho e page mokwongo cha, mae ywagruok mabe osebete e kind jopuonje. Wacho ni dho sirkal medowa pesa lakini en pesa matin ma osuru dhi kawo te. Emomiyo aparo dwa kata ka imedo osara to dwa ka imedo adier to adhi yudo osara marom nadi e payslip, ang' ma pesa marom nadi madhi yudo e bank kaluwore gi meto osara ma sirkal wacho nomeda ni kose gini te idhi ng'adi osuru ma kadhi ng'iyo e bank natayudo ka bank nodok piny matin ama romre gi mane msara manayudo kapok ayudo kapok omeda osara cha. Matiende ni en ena ywakruok ma pod dhi bete, lakini aparo ni sirkal omedo pesa ma mondo mi gi take care ama mondo mi gi accommodate tax manyocha gikelo mang'eny e Finance Act manyocha gikalo dweche dwe achiel ama dweche ariyo mokalo ka. Kantiere kar kanyo ang' iyudgi e iteno mano mar ariyo mano kotenore kod medruok mar osara mano mag obila pacho kae. Kamachielo bende nyaka romo gi jwang' e ite mar adek mar The Standard, nitiere jonjore moko ma koro ochopo kendo koro monjo nyaka nyithindo madhi e sikul. Nitiere nyathi sikul moro e kaunti ma Kiambu mane omonji kendo nohiny mano e kar saa 12:15 mano kane nitiere kacha gwenge mano ma Ndeia mano mantiere Limuru mano okinyi ma bende koro wacho ni joma wuotho kod ojala mathoth osebedo kacha ka chando nyithindo madhi e sikul e gwenge machalo kamano. Mano en medruok mano mar nok mar arita e gwenge ma Kiambu. Ma ok ber ahinya sana sana ne jotelo mag arita kwe e gwengego. Dwa ka gi sana sana nyithi skul dwa kong'i maber ka ng'ato nyalo kawo ojala to otong'o go nyathi madhi e skul ok en gima ber. En gima dwa ka jotelo mag arita kwe yore mag Kiambu ama yore mag Limuru kono ong'iyo yo maber mondo nyithindo obed gi kwe ka gidhi e skul sana sana gokinyi. Mago kindego ma gidhi e sikul nyaka romo gi jwang' e iteno mano mar adek. Ang' isom ane siganano ang' iyude kanyo mano mar japuonjre ma somo kacha Ndungu Njanga Girls High School mano mantiere e kaunti ma Kiambu ma bende koro giwacho ni ero achiel kuom gi bende koro nochuno mondo mi owuogi oring kendo koro ne mane otemo chiwo weche machalo kamagi ma bende ne obila koro sani bende timo nonro e wigi. Nyaka romo gi jwang' e ite mar ang'wen ka nitie sigana moro ma koro wacho ni sani teko mar jatend piny Kenya gin weche moko adek. Wacho ni maneno ni matatu. Yes, maneno ni matatu. Kama gintiere kar kanyo wacho ni wuog oko ringi wuog pacho ka oteri e jela kata idhi e polo. Kata idhi e polo. Kama gintie kar ka wacho ni koro gin gik mage ma osebedo kacha ka irange e iteno mano mar ang'wen kanyo ma koro wach ni mae yo ma jatend piny Kenya neno ni onya bedo godo mar kedo kata go lweny mager ahinya gi jomibadhi. Koro kanyo mantie wach ka ker wacho ni onyalo ama kok inyal wuok e Kenya, kok inyal weyo corruption, onyalo teri e jela, kok oteri e jela tinyalo inyalo chako ama inyalo dhi e polo ama onyalo miyi dhi e polo. Koro kia ng'a ka ker wacho ni inyalo dhi e polo, matiende ni inyalo tho, inyalo negi, inyalo kanyo mane nitie wach kanyo ma ji osebede gi wach mang'eny to no ne ang'o manowacho adier? Nowacho ni kin corrupt ama kin jamibadhi to inyalo negi kose en nang'o? Kop king'iyo constitution kaka okete e oboke ni, ok owach ni ne kijamibadhi to onego kaw ngimani ama ng'ato onego otug ngimani. Nitie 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 bodies ama nitie bade sirkal kaka kaka Ethics and Anti-Corruption Commission, nitie Director of Directorate of Criminal Investigation gi Police General manyalo timo investigations ama manyalo ng'iyo weche mag mibadhi mondo otiek. Lakini ka koro biro kagima chal kagima ibuogo ngima ng'ato, jogi wacho ni mano chal kagima temo dhi against the constitution ama ok en ok luwre kaka chik mar katiba wacho e Kenya ka kaluwre gi yore minyalo tieko go mibadhi e sirikal ama e Kenya mangima. Nganya koro mogi jwang' mago kama gintiere kar ka. Som bende moko mosebedo kata ka timore e counties mopogore opogore. Mago koting'o wechegi mago mag tero achudhe gi e doho ondik e piny kanyo e ite mar 4. Iwinjo kanyo kaka weche moko nosechopo nyaka e doho, kendo Justice Odunga en achiel kuom joyal buche manochopo kar kacha mondo owinj ane weche machalo kamagi, kendo wacho ni when a judge reprimanded sugar farms over many cases. Mago bende nitiere kar kacha mabende osebed kata ka irango. Some e ite mar 4 kaachiel koda ka ite mar 5 ma bende Julius ne waselieko kae mokwongo. Rai kod joge bende koro ogolo bura mane gimako ne Mumias. Mano mane nitiere e doho, mano tiende nang'o? Gichako winjo ywak kata kwayo mar jatend piny Kenya koso oyo. E ite mar 6 ka ema koro nitiere weche mag somo ma bende ne warango kacha, medruok mar osara mag jopuonj e kidienje mopogore opogore. Ka mogik mantiere kar kae e ite mar 6, iwacho ni ero jood bura mago koro jok mantiere kar kacha ka gituo. Iwacho ni absent candidates to get supplementary test. Koro ka intiere od thieth, ka intiere kanye tionge to skul ong'eyo kama intie, onge penj midhi kelni kama intiere kuro. Aparo ni ma chik maber kapo ni bunge nyalo ama od parliament nyalo kalo chik kabila ni ok orach ka ituo inie otanda mar thieth ama inie osiptal moro to itimo penj kaka KCPE ama KCSE to kelni penj ni tim sechego to in e kitanda ituo ma kata wiyi ok inyal ting'o malo ane tim penjno nade? Ting'e nyocha kaka sani itime ni en kata ituo kata ichal nade nyaka itime. Kok itime matin ni idhi yudo marks matin ama marks ni ok dhi biro bang' golo results. Koro aparo ni ma chik maber mondo okony nyithindo manyalo bet ni osiptal. Tinde kitimo penj iwinjo ni nyathi labda odhi e osiptal konyore ama otuo ama gimoro nyawuok awoka ndalo mitimo penjno. Kop seche moko labda ilalo janyuolni kitimo penj, koro ok inyal kata dhi e timo penj, in gi wasiwasi, in gi yore mang'eny ma nya tami timo penjno. Koro aparo kapo ni jaod bura okalo ma ber en koro ang'e ni odhi miyo KNEC budget kopo nyaka gibed ni giseto penj nyaka supplementary exam ma in case ka nitie jok moko timo penj to ok inyal timo penj achiel no ka mosetim gi jok mane ngima ka. Koro kapo ni nitie jok matuo nyaka gitim supplementary matiende nyaka KNEC bed gi supplementary exams ma nyithindo gi dhi timo. Tin mano en budget moro ma kendo nyaka KNEC bed go thenge mondo gilu chik kabila ni. Aya, koro mogi jwang' wantiere kar ka bende mondo ibed kod ng'eyo e ite mar The Standard kae e ite mar 8 ka oting'o weche moko ma bende ka warango kar kanyo. Koro mogi jwang' ibed kod ng'eyo Harun Mwau bende koro notero weche go e doho. Wacho ni obila nomako nyamburko ne kuom higni buora, kendo koro sani omiye milion adi? Milion 8. Mano wach mantiere kar ka. Iwacho ni en bende osebedo kar kacha ka omedo seyo mago kuom jogo ma koro wacho ni en bende onge bura moro amora manomakne kata gi nyamburko no ma bende koro osebedo kar kacha are higa mar 2011. Mano bende gin weche moko mantiere kacha. Mano jaod bura machon ma Kilome Harun Mwau gi welo mara jal ma dhi kawo kar Nurdin Haji kaka ogai mar jomin buche. Mano koro nitiere kar kacha. Mano Renson Igonga ma bende koro nochopo e nyim od bura odiochieng' manyoro ka koro ero ne idayo dhoge. Iwacho ni ODPP osebedo ka golo cases e court maromo 10,000 higa ka higa. Mago ng'eny. Kop nyocha wawinjo cases mang'eny ma nyocha ogol e doho nikop nowacho ni onge evidence ama notergi nikop yore mag siasa, lakini ng'ano nowacho ni gigolo cases mang'eny molo kata ma nyocha iwacho e media ni jokoro ni golo cases mang'eny. Cases 10,000 DPP golo kila mwaka ama every year, higa ka higa, nikop onge evidence ama otergi e doho lakini onge gima Onge evidence madhi chung' ni ma adier ng'ano notimo ma, ng'ano notimo ma. Atiende ni mano gikelo gitemo wacho ni jok matimo investigations ok tim yo maber, ok gitim tich maber manyalo miyo judge ama nyalo sustain case e court. Aparo ni ma dwa ka DPP, EACC gi jok matimo investigations go mondo gitemie tighten ama gi gitemie medo gitemie rido msip Rido kabisa okanda e mondo- gigo. mondo gibed gi watertight case. Kizungu wacho ni watertight case. Aya, nyakoro moge jwang' weche go nitiere kar kanyo ang' isom ibed kod ng'eyo. Adhi ane ite mar 12 kod mano mar 13 ka watieko mana gazet okinyi ma kawuono kata ang' warange ite mar 16 to walore alora gi kanyo warange ite mokwongo mar Daily Nation bende waserango ang' watiek gi gazet mar The Standard kae. Iwacho ni jo Kenya Julius, ma sigana moro ma manyalo kelo paro mopogore opogore en kedo kod tuoche mago mag kute mag ayaki nyakoro moge jwang'. Koro wacho niya, wasome gi kizungu mondi kae to ang' oduog wanone mos. Wacho kanyo ni Kenyans prefer expensive alcohol but not buy condoms. Experts say. Mano nitiere kar ka. Kong'o, kong'o gi gik math. Iwacho ni mamile mile Mano ema inyiewo. Eh? Rabo oyunga go wawe kando, wawe thenge matin. Aparo ni ma en research ma nikop rabo oyunga ka ng'ato tigo to en ngima mare. Kop kaka iwacho no nitie tuoche mang'eny manyalo biro ka ji oriwre ka ng'ato ka nitie pata man gi tuo to ok itiyo gi rabo oyunga to nitie kaka tuo nyalo maki. Koro Ting'eni, yo. Kaluwore kod nonro mantiere kar kae, gik ma jolony wacho kar ka, demand mano mar rabo oyunga ma itiyogo pacho kae piny Kenya onego bed milion 424. Mano milion 424. Kaeto bende kuonde ma osebed ka itiyo godo mar pogo rabo oyunga ma kamagi romo nade pacho ka? Romo 17,854. Kaeto bende ero nitiere rabo oyunga mane opogi e higa mar 2021 mano bondik kanyo romo kacha milion 190, 110,760. Ino kacha chak nitie machielo bende ma bende thuolo mar higano bende nobed kacha ka ipogo ne mago mag jok mamine mano kirange kacha romo milion 3. Jogo ma chuo kaachiel koda jogo ma mine bende nitiere kar ka nonro margi bende ochiw. Mago lwenje mago mag kedo kod tuoni mano mar kute mag ayaki. Ka sani bende koro wacho ni jochiw sir kata donors bende koro osingo mar dhi nyime chiwo sir margi kata kony ne piny Kenya gi kedo gi tuoni mar ayaki, kute mag ayaki nyaka higa mar 2030. Aparo ni ma en nonro ma ok awach ni orach, ober lakini kendo ober e yo marach. Kop otemo kelo the other side ama otemo wacho ni jo Kenya nitie gima wahero moloyo ngimawa. Kop king'iyo ka ng'ato ohero kong'o to gima nyalo konyo ngimane ok ohero, matiende ni wan gi character moro ma koro mathenge matin. But ober otemo yawo wang' dhano mondo ong'e ni kara magi matimore e piny dwa ka waloko kama. Kop kawacho ni atamalo 45 kende mar joma chuo ma nigi higni 15 gi ma nie between 15 gi 49 years ema tiyo gi condom. Mano atamalo matin matin kabisa kaluwore gi tuoche mantie ka ng'ato ka ji oriwre ka onge condom ama ka onge rabo oyunga nikop tuoche mang'eny. Ober ber ka oyaw wang'wa mondo wanen to ang'o ma evaluate life. Aya, nyakoro moge jwang' koro watieke kar kae. Ka koro iwacho ni nitie cartoon mano mantie kacha ite mar 16 bipartisan talks nitiere stakeholder gi stakeholder mano katiere kar kacha gin jogo ma opogore opogore mantiere kar ka. Paro mapiyo nyakoro moge jwang' ka isomo gazet mari e ite mar 16 kanyo kama sigana nitiere Julius. Koro stakeholders ni gin jomage? Gin jok matemo gin ji kaka wan kama. Wanjiku. Ma pachwa ok winj. Wan e gini, wan ema ikawo iketo gi e san. Wan waketo e san ma miyo joka yieng'. Miyo stakeholders yieng'. Aya, paro machielo mantiere kar ka watieki. Ipenjo kanyo ni jo Kenya bende koro onego oyud thuolo mar nono katiba ma higa mar 2010 koso onego time nade. Review no onego tim koso paro nitie kanyo mopogore opogore. Iwacho ni mano bende dhi chopo kar kanyo ka ok dhi kelo paro makare kano bende nyalo konyo mondo mi oganda olok pachgi. Mano bende mantiere kar kanyo. Pachi? Aparo ni nitie weche moko mag tugo chien ka kowere gi weche mag siasa mbele kanyo matin. Champions League nogolo nini nyoro Draw koro margi. waritane kaka timbe dhi tugo. Ineno group F. Iwacho ni en e group of death. Kata gi PSG, nitiere Borussia Dortmund, nitiere AC Milan kod mano mar Newcastle. Team na sani onge e Champions League koro an Idhi arito gi team mane arito ka? mana neno. Nikech ka timbe mag England ineno ka gin ang'wen. An aja Chelsea lakini no, wang'ni wan oko. Aya, Manchester United dhi rakore kod Bayern Munich, mano mantiere group A. Nitiere FC Copenhagen kod Galatasaray ma bende nitiere kar kacha group B nyaka romo gi jwang'. Iyudo kacha Sevilla kaachiel koda ka Arsenal, nitiere PSV kod RC Lens mantiere kar kacha, Napoli, Real Madrid, Braga kod mano mar Union Berlin mantiere group C ma bende ibo neno kar kacha. Group mane madhi bedo ka gi paro madhi biro mopogore opogore. Ineno kacha Benfica, Inter Milan, Salzburg kod mano mar Real Sociedad ma bende nitiere kar kanyo. Feyenoord, Atletico Madrid, Lazio kod Celtic group E. Aya, kama Man City gini koro nitiere, magi joloch mag Champions League. Aparo group F kaya e group of death. To group G ma Man City koro ni mana gi Leipzig kendo gin gi Red Star Belgrade kod mano ma Young Boys. Young Boys be chako duogo Champions Young Boys League. kendo chako duogo but aparo ni ma Man City gi Leipzig nyalo dhi stage ma mbele but ma Paris, Dortmund, AC Milan, Newcastle be sani ok yot ahinya. But machan league moro wane kaka gidhi tugo. Julius, koro watieke gi kanyo. Wendo osechopo, wadachako chenro machielo kendo madonjo kar ka. Kata kamano agoni erokamano ahinya. Kawuono weche mapek midhi luwo, weekend koro chopo. Aparo ni siasa tu nyalo kawuono bipartisan team ama national dialogue pod romo kawuono. Matin ginyalo chako wuoyo kawuono, ginyalo chako weche magi mag wuoyo kawuono mondo wane ane gima giwacho. Ang'en bang' wuoyo koka giyawo gino mondo obed open media to ang'en ginyalo address media bang'e. Lakini ber ka wawinjo gima giwacho sana sana e odiochieng' mokwongo ma koro gichake wuoyo gi ayanga ma ber ka jopiny ong'eyo gima giwacho. Aparo mano gima duong' kawuono kendo waluwe labda ker nyalo wacho gimo kendo kok nyoro nowacho ni nitie corruption e court koni ka koni. Koro wadhi luwo wane ane to adier nitie corruption e court kose en mana yorni mag kaka osebedo kowacho gi ndalo ma the latest. Erokamano ahinya Julius Otieno kuom thuolo mar bedo kodwa kawuono e chenro mar Nonro mag Gazet. Erokamano. Koro winjo mane makelo e giko nyinga Cleophas Oluoch e Kisumu kanyo kwaro mokiewo nyaka Chisango warom kendo e chenro mar ng'eyo jothumbewa ka Nyasaye omiyowa teko koda ka ngima ka wan ka kod Eda Nyon, Joyce Oduor biro gi twak mokwongo mano e chenro mar Upiny ka entiere kae kod apisa moko e kaunti mano ma Kisumu. Maurice Oricho mochung' ne wechego ma apoya nono mano matimore kacha e alworawa to ahinya e kaunti ma Kisumu luoro ne kodh El Nino en ang'o madhi bedo kacha katimore. Kik idhi mabor, erokamano kuom keto Ramogi TV, med neno chenro mar Upiny. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Ne Nyasaye erokamano ahinya nikech mbesena mang'eny matinde onge. Kata jolubang'a mar ariyo mar adek mang'eny maonge. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri gi Walter Nyambaga ka okelo ni chenro marwa manyien mar Gin Kanye, Kik Bayi, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi no duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne chiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi, owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno. Mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tichne en thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Nyakora Ramogi Ajwang'a gi nono okinyi mari dhi mbele e yo makare. Gi e thuoloni wadonjo e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Ka okinyi ma kawuono thuon wach ma bende wadwa twake en luoro ne El Nino. Ma en tok ka migawo ma bende koro chal mar kor lwasi e pacho kae nolando ayanga ni koth biro bedo ka chwe e dweche 3 modong' mogik mago mag juma mag higani. Kata kamano en koth mar El Nino matiende no biro bedo pek koth mapek ahinya ma ponono pok onen e pacho kae kuom higni mathoth. Kaka jo Kenya kata counties mopogore opogore manitiere e pacho kae, ikruok mane ma bende counties oseketo piny mar rakore gi midhiero moro amora ma ponono koth mar El Nino nyalo kelo ne jodak e counties mopogore opogore. Mano momiyo okinyi ma kawuono wadwa bedo kod twak maket kod mano mar mondo mi wang'e ni gin okenge mage monego bed ni counties keto piny mar kedo kod midhiero moro amora ma bende koth mar El Nino nyalo kelo. Okinyi ma kawuono antiere kod wendo e county ma Kisumu, mano director mochung' ne chenro mag kedo gi masiche mabiro apoya kata director mar Special Programs and Disaster Management mantiere e county ma Kisumu, mano Maurice Oricho. Maurice Oricho, kiwinja okinyi ma kawuono, ichiew nade okinyi ma kawuono, Maurice? Erokamano, achiew maber. Erokamano ahinya Maurice Oricho. Mana kaka iseneno nyakora Ramogi Ajwang', mane wendo ma bende abiro bedo godo okinyi ma kawuono. Maurice Oricho otudore kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa e county ma Kisumu. Kamoro amora ma entiere nyakora Ramogi Ajwang', in bende inyalo tudri kodwa kioronwa ote kata penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, X ibiro yudowa at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. X account mara ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kapok wachako ayanga twak marwa okinyi ma kawuono, jolony e migepe mopogore opogore e pacho kae bende onyiso jopiny mondo oikre ne midhiero mano moriwo tuoche kaachiel tuoche kaka malaria ma ponono nyalo landore e kinde ma koth mar El Nino biro biro e pacho kae, kaachiel kod masiche mopogore opogore ma ponono koth mar El Nino nyalo kelo. Kapok wachako twak mar okinyi ma kawuono, we wawinjane sigana ma bende nolosnwa odiochieng' manyoro kod George Bati ewi kaka bad migawo makoro chal mar kor lwasi onyiso jopiny oikre ne midhiero moro amora. We wawinjane monde. Ka koro jorieko makoro kaka boche ringo okoni koth mapek mar El Nino dhi chwe e gwenge mopogore opogore pacho ka kochakore dwe mar 9 kendo kelo midhiero koting'o mil kod mor mar polo, yamo mapek e lowo motwo kod apaka mager e nembe. Throughout the season, it is anticipated that most areas will have a relatively fair to good distribution of rainfall in both time and space. Occasional storms are likely to occur over several parts of the country during this season. Bede migepe mopogore opogore onyiso oganda mondo obed motang' kaluwore kod midhiero ma ibiro kel kod koth mar El Nino. Kaka yor keto kenge mag neno ni jopiny obedo kod ng'eyo, riwruok mar Red Cross okoni kodhno nyalo medo tuoche kaka malaria kod tuoche mamoko ma ikelo kod koth mathoth kaluwore ni pi koro nyalo biro gudore e alwora ma ji odake kendo miyo suna medore. We need to enhance disease surveillance and early detection system for diseases like malaria, dengue, and trachoma. Dengue is mostly happens at the coast, and then the mitigation measures is to control vector populations through habitat management. We are managing the habitats where these mosquitoes the mosquitoes breed from. Migawo mar pur kod pith bende ojiwo jopiny mondo omed ikore ne tuoche mamako dhok e kinde mag koth kaka chany kod kute manyalo ketho cham e kinde ma koth mar El Nino biro bedo mathoth e pacho ka. We also anticipate to have pests and diseases that thrive under this condition, that is warm and high moisture season, and this will lead to some diseases and also pests in crops and also in livestock. Kaluwore ni koth mathoth nyiso ni boche biro tweyo kor lwasi kendo geng'o teko mar chieng'. Oganda matiyo kod sola onyisi mondo omany yore mamoko ka kata mana teko stima bende nyalo biro bedo kalal kaluwore ni kuonde mamoko yamo mapek ma omanore kod kodhno nyalo biro kelo ng'ikruok e weyni mag teko sitima, gino mabiro rocho ohelni kod tije ma itimo kod teko sitima. On the solar power, with increased rainfall, there's increased cloud cover, which causes a decrease in solar radiation. Another negative impact will be on the power supply, and with that, there's disruption that happens on the infrastructure, mainly the distribution and the transmission lines, and with that comes with social and economic losses. E kindeni ma imedo yang ne jopiny midhiero manyalo rocho ngimagi e kinde ma koth mar El Nino, jopiny onyisi mondo mi obed motang' kendo giluwre kod okenge ma oketi mag geng'o masiche ma ginyalo yudo e kinde mag El Nino. George Bati, Ramogi TV. Haya, jopiny ojiw kanyo mar mondo mi obed akicha mar kedo gi masiche kata masira moro amora manyalo jukogi e kinde ma El Nino biro chakore ayanga e pacho kae. Bad migawo ma koro chal mar kor lwasi owacho ayanga ni kodh El Nino nyalo chako e dweni mar 9 kendo biro bedo ka chwe koth mapek nyaka dwe mar 12 mano ma higani. Ka bende koth ma kamano iwacho ni biro chwe mapek e counties mopogore opogore, mano moriwo nyaka counties magwa ma Kaluo. Wantiere kod gwenge moko ma bende iwacho ni oula jamuomo moriwo nyaka counties magwa ma Kaluo. Mano emomiyo mana kaka asenyisi nyakwar Ramogi Ajwang', antiere kod Maurice Oricho, director mochung' ne chenro mag kedo gi masiche mabiro apoya. Karwaki e twak okinyi ma kawuono, Oricho, ageno ni chiew makare. Inyalo mana nyiswa ni in kaka director mochung' ne masiche mabiro apoya e kaunti ma Kisumu. Akia ni kuong kod leronwa ni migawo ma bende ichung' ne thothne kedo gi masiche kaka mage ka wachako twak marwa, Oricho. Erokamano. Migawo mar Special Programs, Disaster Management, wachung' ne weche mabiro apoya manyalo rocho ngima jopiny kamoro amora ma gintie e kaunti ka, machalo pi mabiro mang'eny mamuomore manyalo dhi gi ngima ji kendo ketho gigi ma gintiere godo. Wan gi yamo bende mabiro ga matek, seche moko waro ute, ketho cham e puothe gi gik ma kamago. Wan gi pe ma seche moko bende chwe matek, kochwe kamano ketho puothe gi gik mopidhi e puothego. Wajabedo ga gi winy bende mabiro chamo crops machalo mchele gi mamoko go bende. Gibiro mang'eny ma Nyakwar Ramogi Ajwang', wagoyo mos ahinya ewi ng'ikruok e yor tudruok kod Maurice Oricho ka entiere kaunti ma Kisumu. Kata kamano waloso weche mag tudruok kendo wabiro bedo kwatudre kode achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano, mana kaka asenyisi ni bad migawo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae owacho ni kodh El Nino nyalo chwe e pacho kae kaluwore kod koro margi. Nitiere atamalo 99 gikoro ni kodh El Nino nitiere atamalo 99 ni onyalo chwe e pacho kae. Ka bende moko kuom gwenge ma bende giwacho ni kodhno nyalo chwe mathoth ahinya, manoting'o gwenge ma Kaluo, Kisii, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Vihiga, Laikipia, Nakuru, Narok, gode mag Hoho mar Okak, kaachiel kod boma ma Nairobi. Mago moko kuom gwenge ma bende iwacho kanyo ni koth nyalo chwe maduong' ahinya. Kata kamano inyisa ni waseloso weche mag tudruok kod Maurice Oricho. Maurice Oricho, awinjo ni ageno ni winja e yo makare. E wabedo kod ng'ikruok matin e kinde ma bende ne wadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano, ka wachako ayanga twak marwa kata ka wadhi mbele, nyaka sani bad migawo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae osewacho ayanga ni koth mar El Nino biro bedo ka chwe e pacho kae. In kaka director mochung' ne kedo gi masiche mabiro apoya e kaunti ma Kisumu. Wang'eyo ni kaunti ma Kisumu nitiere gwenge kaka mano wantiere kanyo kod gweng' mar Nyando, wantiere kod Nyakach, wantiere kod Kisumu East. Mago gwenge ma oula jathoro muome jodak makono. Nyaka sani gin okenge kaka mage museketo piny mag rakore kod masiche makamago ma koth mapek nyalo kelo? Oricho. Erokamano ahinya. En adier kaka iwachono ni wa expect koth mar El Nino matek ahinya kochakore dwe mar 10. Nyalo chako matin matin dwe mar 9, but dwe mar 10, 11, 12. Jolony mapimo yamo mafuyo e polo osewacho ni en gima nyalo dhi nyaka dwe mar 1. Kaluwore gi chenro mwaseketo, number 1, nyocha wasetimo mapping, yani wagoro kuonde ma oula osebedo ka muomore mang'eny, aeto wadhi mbele kwang'iyo godo wang' aoche gi wang' pi mamuomoga, aeto gine affect population machiegni kuondgo. Koro ward ka ward wan gi list mar wang' aorego, kendo yawo wengegi osebedo kadhi mbele kochakore dwe mar 4 nyaka sani. Ma kwan wang' aore ma wasetimo gin 18 mago osetim motieki, to ma tijegi dhi mbele gin 10, aeto ma plan gi nitiere kendo ma dhi mbele gin 21. Mamoko bende biro dhi mbele kaka program wa biro medo dhi mbele. To wawacho ni wenge aore wan go mang'eny kabisa, to magi ema wachako godo nikech wang'iyo ni kowegi ma pi opong'ogi to nyalo biro affect ji mang'eny modak e alwora gigo. Kuonde ma pi osebedo ka hinyo ji mamalo ahinya machalo Nyando osekawo ng'enygi, kiluwo gi Nyakach, Muhoroni, wabiro Kisumu East gi part of Kisumu Central. Chien kacha cha bende Kisumu West area ma Central Ward gi South West Ward wan gi kuonde ma pi nyocha thage ji, bende ne wasetime gimoro. Koro en program madhi mbele. To Oricho, ka ng'adi matin iwacho ni usetimo gimoro, usetimo mapping. Ng'ato nyalo bedo ni nenowa okinyi ma kawuono to penjo ni mapping ni itime e yo machalo nade? Number 1, wan gi officers wa matiyo e ward, ward admins, sub county admins. Watudore ga kodgi to wawacho negi ni kaluwore gi kaka koth nochwe last time go oula mane nitie, miwa uru list mag wang' aoche, wang' oula ma onego tim sani mondo kata ka koth obedo ni nyalo biro mang'eny to ok nyal hinyo ji kaka nohinyo ji last time. To ma gitudore ga machiegni, list ni sama gilose gitudore machiegni gi ofis MCAs. Wan bende ofiswa MCAs bende jakelonwa ga list aina. Iwacho kanyo makare ahinya Oricho, akia kapod inyalo dhi mbele ka kaluwore kod mapping mutimo. Iwacho ni nitiere gwenge mopogore opogore ma bende usetime mapping makamano mar mondo mi une gigo ma uked makare kod oula ma bende nyalo bedo ni muomo jogo. E kinde mutimo mapping makamagi, bende uyudo thuolo mar loso kod jopiny kaluwore ni gin kuonde ma jopiny odake. Bende gin bende unyisogi kaka ginyalo ritore ahinya ahinya to gi sani ma koro koth mapek biro chako chwe ahinya e pacho kae kochakore dwe mar 10. Erokamano. Magi kosetim kaluwore gi ikruok ma wabet godo, wan gi training exercise gi drills gi community outreach. Kama koro wadhi wuoyo machiegni gi jopiny, mwanyisogigo ni oula biro bet mapek, to wadwaro ni number 1, ka dipo ni pi omako gweng' nyaka kuonde ma ji odake, to kar dak mabiro ji wabiro dwaro ni ji odhiye en kama kama. Then mar ariyo bende gigi ma gine nyalo ketho gi gik ma kamago, ka oula biro nyalo dhigo, nyalo ketho gi udi gi gik ma kamago, bende gi evacuation centers monego bed ni iterogie. Koro mano en kawuono, for example, wan gi bura mar County Disaster Management Committee, kama representation wan godo from sub county, wan gi partners wa machalo Red Cross, UNICEF, World Vision, nyaka national government. Magi program mwadhi wuok godo te, ma from today onwards onego bed ni through teams mag sub county nyaka ward nyaka village units gidhi engage communities on gik ma program ma wan godo kaka county ma wadwaro ni ji otim mondo El Nino kata ka biro to kik bi hinywa ahinya. Ilero kanyo makare ahinya, Oricho. E kinde ma bende usewacho ni wuotho e dhoot ka dhoot, to bende wang'eyo ni e kinde ma bende iwacho ni koth mapek biro biro, ok en oula kende ma ponono obiro chwalo ne ji. Wang'eyo ni ji ahinya ahinya, to kata e kaunti ma Kisumu wantiere kod kuonde ma kaka kar dak ma Nyalenda mantiere ka puothe kocha kanyo koth jamuomo ji. Wantiere kod kuondego mag Ahero kacha bende koth jamuome ji, kata gwengego mag Nyando. Kata kamano wantiere kod jogo ma ponono nyaka sani nitiere cham ma bende ne gipidho e puothe kacha, moko pok okeyo, moko osekeyo. Jopur sani bende nitiere gino muketo negi piny kata puonj mane mumiyogi ahinya ahinya to gi sani ma igeno ni koth biro chwe mapek ahinya e pacho kae? Erokamano. Ma adwa duoko e yore ariyo. Meteorological department, jok ma pimo koro fuyo mar yamo gine e polo, wasewacho wacho ni wang'i gini e yore adek. Mokwongo, koth nyalo biro mang'eny moromo, or nyalo biro mang'eny saidi, or mang'eny maketho piny kabisa. To number 1, nyaka wang'e ni pur bende achiel nitiere gik moko ma pod inyalo tem keto moloyo kuonde man gi malo ma koth ok nyal ketho gik moko. Then mar ariyo, wang'eyo ni ka pi obiro mang'eny bende obiro ketho gik moko. Wan gi program kaluwore gi line departments wa machalo mar agriculture and livestock development, ma farm inputs gi farm inputs gichiwo kothe, fertilizer, yore mag tuo manyalo biro mag jamni. Wang'eyo ni tho mar jamni nyalo biro bet, gik machalo gwen. Program nitiere under rehabilitation and recovery ma support ji, the population manyalo yudo lal maduong' kaluwore gi oula mokel gi El Nino. Partners wa machalo World Vision, UNICEF gi mamoko go, wan ba bende gi program moro miluongo ni cash transfer ma joma ohinyore saidi bedo identified, aeto yudo gima kamano mondo okonygi mondo gichak ngimagi mar pur kata moluwore nyaka te gohala mane giwito kaluwore gi koth goula mane nitie. To kiwacho ni support, useketo piny support ma bende ponono ubiro miyo kata jopur. Jopur wang'eyo ni nitiere moko makeyo gi sani, to moko ponono ka osekeyo oduma ponono, kata moko makeyo cham mopogore opogore. Bende useketo piny okenge ma jopur nyalo kata rito godo gigo ma gisekeyo e puodho mondo ka koth obiro to kik kethgi. We wach mar chiwo kata fertilizer kod kothe mag pitho ne jogo mosepitho bokeyo, okenge mage muketo negi? Wan ga gi evacuation centers ka pi obiro mang'eny, mano immediate assistance kama inyalo kete gik moko for the time being. Then within the wards gi committee, wan gi disaster management committee e ward, sub county. Koro buche bura mwadhi bet go kawuono gi wadhi bedo gi elaborate program mar gik mwabiro timo to take care of e area aina miwachogo. To kopogore kod mano, Oricho, bende wantiere kod wang'eyo ni e kinde ma bende koth mapek obiro e pacho kae, ahinya ahinya to e kaunti ma Kisumu kono kod aluora mage, ok en kata kaunti ma Kisumu ema kende ma oula thoro ywere ji, wantiere nyaka kod gwengego ma Nyatike kaachiel kod Rachuonyo mane kaunti ma Migori kaachiel kod kaunti ma Homa Bay. Wang'eyo ni jopiny ema thoro hinyore, to bende mana kaka isewinjo kaka bad migawo makoro chal mar kor lwasi owacho ni koth ma kamano kobiro to nyalo biro kod tuoche mopogore opogore. Wang'eyo ni aluora mar Kisumu wantiere kod tuono mar malaria. Ka koth obiro mapek ahinya, ponono nyalo biro kod tuoche mamoko, bed tuono mar kachocho kata bilharzia, wang'eyo ni tuono mar ponono cholera bende ponono nyalo biro. Gin okenge mage ma useketo mar kedo kod tuoche? Ponono ka tuo biro to wang'eyo ni centers ma bende ji jabede ka pi odaro gi kuondegi, mar mondo mi kata ka gintiere kacha gibed e yo makare ma ok gigamo tuo moro amora. Maurice. Erokamano. Team wa mar County Disaster Management Committee membership oa e migepe te, including nyaka mar thieth kata mar health. Program ma jabedo ga en ni non-food items, mano fall under non-food items, wadhi wa preposition, waketo ga in advance koa e the department or migawo marwa no nyaka gi partners mwawuotho godo e area ni, keto drugs, keto water, sanitizers, chemicals, nikech pi jabedo ga contaminated. Then gi mobilize ga health workers to form teams e areas mobedo affected most, mondo tuoche mang'eny manyalo wuok go bed irakruok godo kaka gimedo wuok. And then health facilities mantie machiegni gi kuonde ma obedo affected go bende bedo ga facilitated maber, mondo population manyalo dwaro thieth to dhi kuondgo to yudo thieth kata mopogore matin gi manyocha giyudo chien kacha cha, nikech sechego koro wan gi special program ma take care of jok ma tuoche mopogore opogore nyalo mako nikech weche mag floods. Then gin ga gi health camps bende bedo ga set ma teams biro ma kuonde mopogore opogore ka gilimo kuonde ma camps go bedo gine olose camps go mondo gichiw thieth ne joma nyalo yudo gamo tuoche mopogore opogore. Health team marwa osebedo katimo maber, nikech kata kane cholera owuok ka the other time, ne gi manage within a record time mar 4 days, malaria ne gisetieko. Koro kanyo the health team and the personnel te have different programs, gibedo supported gi the disaster management committee to manage tuoche manyalo wuok sama oula nitie mang'eny. To bende kindegi wang'eyo ni jomoko wakwachiwo kata kod kuom ranyisi, wantiere kod jomoko ma ponono gidak kata e gwengego mag Ahero kata mag Nyando ma pi jathoro muomo kinde ka kinde, kendo kinde ka kinde ka masira mar ohulo biro to pod wabiro winjogi ka giywak ka ohulo osedhi kod gigegi te, gikwayo kony. Bende nyaka sani ponono nitiere puonj mumiyo ji mar ponono mar dar kuonde mani piny dhi kuma malo, koso utime e yo machalo nade mondo ponono wang'ni kik wawinj ane jogo mawuok oko ka kwayo kony kowuok kuom sirikal, obed mano sirikal mamalo kata sirikal mar kaunti? Erokamano. En adier ni lal osebet ga sama pi obiro mapoya no, bende gi ot moko lal gi gima kamano. To under preparation wan ga gi gimoro ni training, search and rescue, and then gi general information mwamiyo ji ni sama koth osechako chwe ma level mar pi biro malo, osechako biro malo, nikech ok en gima timore dichiel. Ber ka waa kuonde man piny ma oula ng'enye ka wadhi kuonde man gi malo, mondo kik wabed gi lal mang'eny ahinya. To gima timore ga ni jopiny bende seche moko kama gidake go ni koro iwe dalani idwa dhi kama chielo, ng'eny gi yudo ga pek, kendo en gima gitimo ga tima ka ochuno gi. Lakini en jukumu marwa mondo wapuonjgi ni ngimagi important and ka oula biro mang'eny, wawuog kuonde ma oula pi nyalo bede mang'eny kwadhi kuonde man malo. To kotenore gi mano, wang'eyo kasara ma jopiny yudoga gi gik ma jopiny dwaro diere ma pi ma kamano biro ma omuomo kuonde ma gidake ma odhi nyaka gi gikegi. Wan gi list mag gik ma wawacho ni food items kata gik ma chiemo manyalo bi mitero ga matin matin kod non food items moting'o nyaka gi thieth miwacho ka kama shelter minyalo dake, tents, gik, yedhe minyalo thiedh godo pi, gik ma kamago. Aeto gin support mabiro koa e sirikal mar county, mar national government, wan nyaka gi private sector gi our partners. Koro en ga mana gima biro ga mos mos nyaka chieng' masira ma kama rum ma ji dog e gine dag gine ngimagi mapile. To gik miwacho gi useketo gi standby mar ponono masira ma kamano kochakore kata odiochieng' ma kinye to jopiny biro yudo resruok mapiyo, kose ponono koka ponono ka masira ma kamano biro koka imanyo kata omenda mar yudo mar kelo gi kowuok e gwenge mamoko. Wachiw kata ranyisi yedhe ma bende onego bed ni ithiedhogo kata malaria, mago mag kachocho kata mag kolera. Bende gin gik manitiere e county kose koka ka masira ma kamano biro koka ibiro bed ka idwa nyiewgi kowuok kuonde mamoko koka gichop kuma masira ma kamano timore? Okay, masira wang'e ni biro ga and mondo wa manage maber, wadwaro ni wang'eyo the number. Koro budget allocation nitie pesa minyiewo godo yath, yedhe nitie, minyalo chiw godo food and non-food items bende nitie. To seche moko obiro mang'eny mohingo kiwango ma un godo. Koro mar tiende ni emomiyo wawacho ni wan gi emergency, aeto kony gi support koro wuok kuonde mopogore opogore. In fact, kochakore ga county government gi partners gi stakeholders maka chako and then kodhi malo ahinya, national government will step in. Onyalo dhi malo bende maingo national government. To national government bende kwayo support from koa kuom the international community. Wasewuoyo And then maduong' en ni nyaka mokwongo wa rescue ji mwaketgi e evacuation center. Then mar ariyo, wang'eyo ni namba moter kuno gin adi to ang'o gang'o ma gidwaro korka gima kamano donjo. So gima temo wacho ni the very day ma gima kamano timore, watimo search to wa rescue ji, watimo evacuation kiterogi e evacuation centers. Then the following day, then koro these other items and the like will come in. To kiwacho kanyo ni u rescue ji, we amake mage kanyo. Useketo piny gik machalo kaka mage mubo konyo godo ji e dar kuonde ma gintiere mar mondo mi pi ma kamano kik nyor gi ahinya, nikech wayudo kata ka pi dar gi gik mathoth ahinya. Wantiere kod ji kacha, gintiere kacha e ot, gin joma ng'eny, gintiere kod gigegi mag ot, moko nitiere nyaka kod nyaka gig dhok kata gi rombe. Rescuing no ubiro time kod ang'o mar mondo mi kik ji hinyre ahinya kapok kony ochopo negi kata ogolgi kuma pi opong'o kiterogi kuma ginyalo dake maber? The communities themselves bende moloyo machiegni gi dho nam kuchocho nitie gik machalo yiedhi ma gitiyo gago. Then sama the community koro obedo overwhelmed, then the committee man, disaster committee man kanyo mar sub county no gi mar ward koriwore kanyakla dhi chiwo report mar the support ma gidwaro mondo obed ni exercise ma kamano itimo maber matieki maonge lal mang'eny ahinya. Wasedhiga to the extent mwatiyo gi coast guard ka biro gi motorized boats gi gik machalo kamano. To mondo chop kamano e level ma kamano, tiende ni jopiny ma kamago bende okawo time kabisa. Kapok owuok oko, kata bed ni ne gineno ka level mar pi chako dhi malo. And then sama pi pong' moloyo aora ma Nyando cha ka oburst bank mare, en gima medore gi speed ma jopiny kosechak wacho negi ni level mar pi osedhi malo, wabeduru motang', wachak uru golo gik moko. To onego bed ni wa cooperate mane mwatimo mondo kik wachop e level ma koro wan e crisis ma pi osebiro mang'eny to koro ka wa support a from this other end ka a lot of losses osebedo incurred. We asoma ne moko kuom ote ma bende aneno ka joneno mag oronwa okinyi ma kawuono. Nyakwara Mogeja anyisi ni inyalo tudri kodwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok, mano koriwo nambawa mar ote machuok ma en 23600. Facebook kacha bende wantiere live okinyi ma kawuono. Kasomo moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa oronwa kawuono, mago ote ma bende uoronwa achiel kachiel kokalo e Facebook kacha. Maureen Blessing wacho ni onenowa ka entiere Kikomba, ka bende Olago Jachuma wacho ni wuod Kisumo Kogony nie chenro. Ragi Austin Odiwuor wacho ni ikruok to dhano nyaka ikre maber, to pi mamuomore to ok nyal geng', Nyasaye emong'eyo joge. Ka bende Lilian Agai Nyarahero wacho ni wanyalo pango ka dhano, lakini Nyasaye nyalo baro El Nino. Okinyi George Orwa bende wacho ni owacho ni ote mar okinyi no, kata kamano unyalo chwalo ote mwanyalo somo e yamo. Ka bende Eric Ogutu wacho ni let us plant more trees, matiende ni wapidhuru yiende mang'eny. Ka bende ote machielo mar Dan Anfield wacho ni mago mbaka nitiere. Ka bende wacho ni olandnwa kodh El Nino machiegni norieny sipwap nono, kata kamano mago joma ponono pok oketo ikruok makare ni El Nino biro. Ka John Ong'ondo bende wacho ni ka entiere Nyamasara Kisumu osedonjo e twak. George Ouma bende wacho ni kindegi ma tinde wacho kata kinde ma koth biro chwe nyalo bedo matek ahinya. Ka bende wacho kae ni kata kamano to waket aketa ikruok makare ni El Nino nyalo biro. Mago Freddy Jawa bende wacho ni nyalo bedo ni El Nino biro, koro waketuru kata wabeduru akicha wan kaka jopiny. Ka bende Honorable Eva Peter Odinga bende wacho ni El Nino go are simple threats, kata kamano jogo makoro chal mar kor lwasi to wacho ni koth El Nino biro kochakore dwe mar 9. Koth nyalo chako matin dwe mar 9, ka tok mano to dwe mar 10 nyaka 12, mano kwatieko higani koth biro bedo mapek matamra gi nono. Jopiny obed akicha. Kapod wantiere twak Maurice Oricho, waseloso kotudore kod kaka useketo piny okenge makare mag kedo gi tuoche mamako dhano. Wantiere kod tuoche mamako nyaka jamni, wantiere kod tuoche kata kute machamo nyaka cham. Wachakane kod tuoche mamako dhok. Wang'eyo ni koth kobiro dhok bende moko koth ywero to moko nyalo bedo ni tuoche mako. Ne jopith manitiere kod dhok, useketo negi piny okenge mage mar ponono ka tuo moro amora obiro ma ikelo kod koth mapek to dhok kik tho mang'eny ahinya mabiro kelo ne jopiny lal? Erokamano. County government ma Kisumu waseloso interdepartmental disaster management mainstreaming committee ma maendi oting'o migepe 10 gi te gi ng'eyo kendo bedo gi chenro makare mar timo gik monego bed ni gitimo e circles 4 mar disaster management. Disaster management wan gi mitigation gi prevention, ma mano watimo gik moko manyalo biro geng'o kata konyo mondo gima nyalo timore apoya no kik hiny ji mang'eny ahinya. Mar ariyo en kwaseng'eyo ni gino dhi timore to bedo gi chenro makare mondo kochako notimore to oyudowa ka wan kare ma wanyalo temo geng'o mapiyo kaka nyalore. And then koro kotimore gik matimore go bende wa respond, wanyalo dhi mbele. To maduong' mogik en kosetimore, ere kaka wanyalo duoko ngima jopiny kuma ne gintie Kane gini pok okelo motimore ni ne pok okelo negi lal. Koro migawo mar agriculture and livestock development, achiel kuom gik mabiro en ga tuoche mag jamni kaka iwachono. Koro gi sani buchewa mwadhi dhigo mbele en ni giseiko giseikore machalo nade e yor thieth mar livestock manyalo biro mokel gi pi. To kaluwore gi lal ma jopur nyalo yudo under rehabilitation and recovery, giiko budget maromo nade ma ginyalo biro konyo godo jopur mondo o restock gima ne gin godo bang' El Nino. Koro en engagement ma wadhi dhi godo throughout period ni nyaka chieg nyaka December miwacho ni koro koth nyalo biro dok chien. To koro buchewago en ni ikoru maromo nade. And awacho chien kacha cha ni wan gi scenario adek mwatemo plan godo. Koth nyalo biro to biro mana kiwango matin moromo. Onyalo biro e kiwango madiere, ong'eny to en e diere kanyo gik moketho bende oromo. Or onyalo biro mang'eny sipwap ma oketho gik mang'eny kabisa ma tije bende koro kelo mang'eny kabisa. Koro planning itimo kadhi mbele gi scenario adek gi te. Ato bende inyalo wacho ni nyaka sani kaunti ma Kisumu oseikore, wawach ni e wi 100 oseikore nigi ikruok mar atamalo adi mar kedo kod masiche mabiro apoya, kaluwore ni nyaka sani iwacho ni pod untiere chenro mar ikruok. Kata kamano ikruok osechopo e atamalo adi, Maurice? Sani gi kama bete wan 70 kuchocho. Yes. Nikech ang'o? Useketo piny gik moko duto. Structures ing'e ni kiseketo and then budget bende nitie. Koro modong' en operation gi logistics. Kamano. To koro nyaka sani wang'eyo ni bende owach kanyo ni e kinde ma bende koth biro chwe wabiro bedo kod lal mar sitima. Kata kamano wang'eyo ni lal mar sitima kotimore to nitiere kuonde mopogore opogore. Wawach kanyo ni nitiere osiptende, nitiere nyaka kembe moko ma bende tiyo kod stima pile ka pile. Okenge mage museketo piny ahinya ahinya to mag kuonde mag thieth mar mondo mi kapo nono stima olal, kaluwore ni koth kachwe wantiere kod onyalo kelo mil mar polo ma bende nyalo ketho gik mamoko. Useketo kanyo okenge machalo nade mar po nono stima kolal to chenro moro amora kik bed kod ng'ikruok, obed e kambi moro amora kata obed e ute mag thieth ahinya ahinya to mago mag piny owacho? Erokamano. Korka ute mag thieth ma fall under county government, king'iyo osiptendewa machalo Ahero, Ahero County Hospital, idhi Rabuor Sub County Hospital kuchocho, Paponditi, wan gi backup generator manyalo tiyo sama stima olal. Gimiwacho chien kacha kaluwore gi report manochiw en adier ni ka koth biro chwe mang'eny to solar ok nyal biro tiyo maber nikech chieng' biro bedo ni tin. But wan kaka county government for backup we have wan gi generators e osiptendewa madongo go. And the situation sama timore ni displacement otimore mang'eny gi and tuoche bende nitie mang'eny, koro osiptendewa matiyo matimo negi referral ma onego bed ni handle cases mang'eny gin kaka sub county gi county hospitals go man gi generator for backup. Nyakwara Ramogi pod amedo paro ni okinyi ma kawuono watwak otudore kod luoro e mar El Nino. Koth mar El Nino osekoro kod jogo makoro chal mar kor lwasi ni biro bedo ka chwe e pacho kae kochakore dwe mar 9 mano dwe ni nyaka dwe mar 12 mano ma higani. Kuonde moko wacho ni obiro onyalo kelo midhiero mopogore opogore. Ka bende nyaka sani pod antiere twak kae, med chwalonwa ote magi penjo moro amora kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, X ibiro yudowa at Ramogi TV. Wakawo yueyo madundo gi sani, tok yueyo aduogo adhi mbele kod twak. Imedo mana kete e Ramogi TV. King. nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Ng'ano man gi teko? Bia bia. Ng'ano man gi teko? Bia bia. Ng'ano man gi teko? Bia bia. Adwaro ni urangna param kuom ndalo matin. Nikech adwaro ni an gi Meher. Wadhi Sabia kuom ndalo matin. In iwacho ni Meher kobiro kae, tiboloso tarik matime arus, to donge Meher sani dhi Sabia? Eh? Kata kapo ni Meher dhi Sabia, ok apar ni en odhi bet kuro nyaka chieng'. Donge obiro duogo bang' ndalo 10? Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek ka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso, sa 8 odiochieng'. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Sasa kwa tau moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thau moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Podi wantiere twaka mokwongo e chenro mar Rupiny kama watwak kotudore kod luoro ne El Nino ma en tok ka bad migawo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae lando ayanga ni koth biro bedo ka chwe kochakore dwe mar 10 dwe mar 9 ni bende wabiro nene dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 koth biro bedo ka chwe mapek ahinya e pacho kae. Mano koth ma bende iluongo kanyo ni El Nino. Mano emomiyo okinyi ma kawuono kapo ni eki tudori kodwa, antiere kae kod director mochung' ne chenro mag kedo kod masiche mabiro apoya e kaunti ma Kisumu, mano Maurice Oricho, ma bende wabedo godo kod twak mar neno ni to counties magwa onego bed ni ikore e yo machalo nade, ahinya ahinya to gi sani ma koth mar El Nino igeno ni biro chako chwe e pacho kae. Kaluwore kod lendo ma bende nogol kod bad migawo ma koro chal mar kor lwasi e pacho ka, ranyisi ni El Nino nitiere atamalo 99. El Nino ma kamano wach ni biro bedo kata koth, wach ni biro bedo ka chwe mang'eny e gwenge mopogore opogore. Ka moko kuom gwenge kata kuonde ma oula nyalo muomo, mago ting'o gwengego mag Nyakach, Nyando, aluora mar Aora Nzoia, wantiere kanyo kod dho wedhe ma Kisumu, mano ma iluongo kanyo ni Winam Gulf, aluora mar Aora Sondu, wantiere kanyo kod Narok, Gilgil, aluora ma Suswa, Mwatate kaachiel kod aluora mar Tana River. Mago kuonde ma bende iwacho ni oula nyalo muome jodak makono. Ka bende kuonde ma lowo nyalo sienyore, kaluwore ni nitiere kuonde moko ma nitiere lowo mayom yom ma ka koth ochwe mang'eny to lowo ma kamano nyalo sienyore. Gwenge ma lowo nyalo sienyore oting'o gwenge mag Kericho, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Mount Elgon, Narok, Nakuru, Baringo, Murang'a kaachiel kod Kilungu. Mago gwenge ma bende kaluwore kod migawo ma koro chal mar kor lwasi lowo nyalo sienyore. Nyakora Ramogi Ajwang', in bende kamoro amora ma intiere iseikori e yo machalo nade ne koth mar El Nino? Ijiwi kata jopiny ijiwo kinde ka kinde ni kapo nono intiere kama oula jamuomo, to ne ni ichako ikori makare kata ichako ikori mapiyo. Inyalo dar idhi kuma oting'ore gi malo mar mondo mi koth kobiro to koth kik muomi kata pi oula kik muomu. Pod antiere kae kod Maurice Oricho. Med chwalonwa pachi kata penjo moro amora kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 Facebook kacha bende ibiro yudowa live okinyi ma kawuono. Kodhi mbele kod twak marwa Maurice, nyaka sani wang'eyo ni koth biro. Koth mar El Nino kabiro, kata kamano isewacho ni pod wakia kiwango monyalo bire. Onyalo biro mang'eny, onyalo biro matin, kata onyalo biro abira mano moromo ma ok keth gik moko. To ang'eyo ni koth kobiro onyalo kelo oula ka en koth mang'eny ahinya. Kaka kaunti ma Kisumu kata ikruoge mage ma counties onego bed ni keto, nikech kaluwore kod bad migawo ma koro chal mar kor lwasi, ne ijiwo nyaka ji ni kinde ma koth chwe to onego bed ni ikungo pi ma kamano, kaluwore ni pi ma kamano nyalo konyo e kinde oro mabiro mbele. Kaka kaunti ma Kisumu, chenro mage museketo piny mar kungo pi mar koth ahinya ahinya to e kinde ma koro koth mapek igeno ni biro chako chwe ayanga e pacho kae, Maurice? Erokamano kendo wan gi department marwa mar water gi environment kod agriculture. Wan ga gi kuonde ma wakunye dams. Kuonde kaka mage minyalo wacho? Wan gi Ahero kacha cha Awasi Onjiko nitie, Wang' Yaw ma ichike pi ma ka koth chwe mang'eny to pi pong'o, aeto jamni tiyo godo kinde ma oro nitie. Mano achiel kuom gik ma biro dhi mbele. Then number 2, facilities wa mane rural areas machalo health centers gi gima kamano, wan ga gi roof catchment, wan ga gi water tanks makonyo ga store pi ma itiyo godo osiptende gi ka kinde ma oro nitie. Kendo osekonyo ga kabisa, mana ka oro dhi mang'eny ahinya eka the need mar omo pi koa oko gi water bowser bedo ga. But ka koro iwacho ni El Nino biro biro, koth biro biro mang'eny, wang'e ni enough roof catchment, these facilities in the rural areas dhi yudo moromo. Then wa encourage bende the population, rural areas at individual level, mondo gin bende gibed gi roof catchment, mondo gibed gi pi bende ma gin bende ginyalo tiyo godo bang'e ka kata ka koth osebedo ka orumo. Koro it will not be ni obiro bedo abeda gima will be wasted or will be a waste, but nitiere kama pi mabiro biro mang'eny ni in terms of storage, tiyo godo ka koth osedok, kinde ma koth odok chien biro bedo kitimo to biro konyo gi area ma kamano. To bende iwacho kae ni un kaka migawo ma bende ochung' ne chenro mag kedo gi masiche mabiro apoya. E kinde ma bende masiche ma kamago pok obiro, po nono untiere gi gino ma bende iwacho kanyo ni mitigation and prevention measures kata yore mag geng'o masiche ma kamago kik timre. Wang'eyo ni kaunti ma Kisumu wantiere kod kar dak ma Kapuothe mano Kisumu Central kocha, wantiere kod gwengego mag Nyando. Ka bende nyaka sani wang'eyo ni masira kata midhiero mar oula ywero ji kuondego en gino mwanyalo wacho ni en gino matimore kinde ka kinde ka nitiere koth mapek ahinya e pacho kae. Be nitiere okenge moseket piny mar tieko chuth masiche makamago kata midhiero makamago mar mondo mi e kinde mabiro mbele kata kose ka migawo makoro chal mar kor lwasi olando ni koth maduong' biro chwe to jomodak kuondego kik bed kod goruok mar chuny kata kik gibed gi wasiwasi ni yawa koro koth biro adhi timora nang'o adhi dar adhi kanye. Be nitiere chenro maler moseket piny mar tieko chuth masiche mag oula ywero jodak mago manyando kata kuondego mag Muhoroni wantiere kanyo kod Kisumu East kaachiel kod kata ka puothe Kisumu Central kocha. Erokamano. His Excellency Governor ma Kisumu County, Professor Peter Anyang' Nyong'o osebedo ka wacho ne national government pile pile ni tieko Koru Soin Dam biro bedo okang' maduong' ahinya duoko flooding mosebedo katimore e Kisumu County ka nikech ng'eny koth gi pi ng'eny pi madaro ji koni giwuok Nandi gi Kericho to koger dam cha malo kacha cha nyalo biro geng'o pi mang'eny aeto matin ema biro koni. Mano gima national government ema nyalo timo. Gedo mare nochakore chien kacha cha to odhi mbele kidam kidam ok anyal dwa wacho mang'eny but en gima national government ema timo en under national government. Then mar ariyo en kata kosebed notim mano River Nyando gi dikes mageng'o River Nyando mondo kik wuogi e wang'e moringe no. Nosetime chien kacha cha to ne ok otime mogik e Lake Victoria e border mar Nyando gi Nyakach. Biro dwarore bende en mar national government mondo otime mochopi e nam mondo pi kata ka ng'eny e River Nyando to kik duogi chien ka hinyo joma ni Ombaka gi Ogenya area nikech kanyo nikech dike onge mochopo e nam ka pi ng'eny e Nyando kabisa ema nyaduogo ga chien e area ma Ombaka kanyo gi Ogenya. Then kama Nyando donjo godo e Lake Victoria, the position mar kuoyo ni malo koro en bende biro dwaro gima neno kitime Indian Ocean kuchocho otimne dredging mondo obed matut mondo pi kadonjo to odonje nam kadhi ei nam to ni dong' gi e dhoge ka mang'eny nikech dhoge ka thany thany. Koro mago programs ma ka national government otimo to problem wa ni dhi bet matin. Dike mar Nyando no area mar Magina East Kano Wawidhi sirikal isaidia ne ng'eny chien kacha cha to nyaka ne ger area no mano emisebedo ka iwinjo ka sirikal isaidia area mar Magina odok chien. To sani because of activities the population, some of the people around there osebedo ka dike no dok piny. There will be need mondo obed rehabilitated mondo kik wabed gi incidences mag Nyando muomo kanyo kendo kaka notimore chien kuchocho ka pi obiro mang'eny ahinya. Area ma Kapuothe ka akwano kuonde moko mane wasetime desiltation, nwatimo Badouru gi Wigwa. To nitiere kuonde ma ji ogede ma kata kama ne ogede tie pi kabisa ma kata kama ne excavator nyalo ringo kakalo mondo olos kuondego mabeyo was a challenge. But wang'eyo ni wang' Nyamasaria kodonjo godo e nam, River Nyamasaria, mano bende onego bed ni ibiro itimo mondo area ma Kapuothe kanyo gi flooding mondo bende obed ka odok piny. Koro maduong' ma wawacho en ni gigi ok nyal tim gi county government kende, nitiere moko bende mantiere e lwet national government. Erokamano. Kiwacho ni moko mantiere e lwet national government, mano koru Soin Dam no kende kose ma, mane kendo? River Nyando, River Nyando en under national government. Koro diking works mitimo mano nitie national government, kwayudo support bende koa e ofis MP. Ilero kanyo makare ahinya. Ka bende Ochieng' Wuod Ahero bende anyisa kokalo e Facebook kae ni wan wakwayo sirikal ni koru Soin Dam olosnwa kapok weche okethore. Mago ote ma bende joneno magwa medo chwalonwa okinyi ma kawuono. Ote bende anyisi ni unyalo chwalonwa kokalo e namba mar ote machuok mar 2 3 6 0 0. Richo ka watieko twak marwa okinyi ma kawuono, thuolo marwa manomiwa neno ka rumo okinyi ma kawuono. En jip mane minyalo jiwo godo oganda duto e pacho kae, ahinya ahinya to gi sani ma koro osewach ni koth mar El Nino biro. Jomoko to wacho ni koth jokor chal mar kor lwasi po nono wacho awacha to koth ok bi chwe. Kata kamano, ber kwaketo geno marwa kuomgi kaluwore ni gin ema ging'eyo pimo lwasi kaka chalo. Gisenyisowa ni El Nino biro. Jopiny onego bed ni ikore e yo machalo nade mondo midhiero mikelo kod oula, midhiero mikelo kod yamo mang'eny, midhielo mikelo kod kata sienyruok mar lowo kik mak jopiny. Erokamano ahinya. Adwa ni awach ne jopiny ni kowachnwa ni El Nino biro biro, ber mondo wabed gi ikruok ma kata kobiro to yudwa ka waikore mondo kata kasara koro mwanyalo yudo odog matin. To kata ka iikori to kobiro, lal mang'eny bende aneno ka onge. Koro first at our individual level, mierwa ma wantiere, wagouru mtaro mondo kata ka oula nitiere to kik go odwa ot ma wantiere no piny kata cho gima kamano. Mar ariyo, watiuru machiegni kendo wawinjuru gima ibiro bed kiwachonwa gi komiti mane gweng' ma wantiere gi, kaluwore gi gima onego watim mondo kik pi mabiro biro mamwomore mang'eny hinywa. Kowachnwa ni wawuog kuonde man piny, level mar pi biro malo, wadhiuru kuonde man gi malo, mano e gima onego bed ni watimo mondo kasara mang'eny lal mar man wanyalo wito ngimawa gi gima kamago obedi ni nitiere piny. To county government nigi program madhi mbele mar mitigation gi prevention mar yawo wenge aoche. En gima dhi mbele wards mopogore opogore, nocho chakore chien kacha cha, pod odhi mbele. To wawacho ni wenge aoche gi gin gima nyaka tim higa ka higa nikech moko bende kuoyo di iyawo to kuoyo dino wang'gi every year bende. To wakwayo jopiny ni kama otime diking gi embankment, ang'e ni wayawo ga pi ka wachannel e puothewa, kwadwaro ni dhok odonje e kuma pi nitie omodhi and the like, to wabed gi ng'eyo ni koma waseyawo to ok wachak wadino ka oula obiro to magi kuonde ma pi biro wuok go. Koro wan bende wan gi responsibility e area go mondo wakony godo pi manyalo biro mang'eny kuonde ma wantie. Otherwise wan ga gi nembni ma wayawo ga ma ng'ato ka ng'ato nyalo goche koneno gima timore marach. Magi wabiro dhi miyou after today's meeting. Otherwise, erokamano, wameduru tiyo kanyakla kwang'eyo ni El Nino kaka owachnwa gi jolony dhi biro. Erokamano. Erokamano ahinya Maurice Oricho, mano director mochung' ne chenro mag kedo gi masiche mabiro apoya e kaunti ma Kisumu, kata director special programs and disaster management e kaunti ma Kisumu. Oseleronwa kanyo e yo makare kaka kaunti ma Kisumu keto piny okenge mabeyo kata makare mabiro konyo e kedo kod midhiero moro amora ma ponono koth mar El Nino nyalo kelo. Wang'eyo ni gwenge ma Kisumu nitiere gwenge moko ma oula jathoro muomo. Osenyisowa kanyo ni gin kaka kaunti ma Kisumu gisechako yawo wang' aoche, giseketo piny wechego mag yedhe mabiro konyo e geng'o tuoche manyalo bedo ni landore mokel kod pi mang'eny ahinya. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora ma intiere, jogo makoro chal mar kor lwasi osenyisowa ni koth mar El Nino biro. Bed piny mar mondo mi ipang chenro magi e yo makare. Kapo nono ni idak kuonde mani piny, dar kanyo idhi kuma ni malo. Ket ikruok mapiny, ket ikruok mabeyo mar mondo mi koth kik kelni masira moro amora. Iwacho ni koth en wuon chiemo kendo koth en gweth. Gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Opinyi okinyi ma kawuono. Wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch ikore e yo makare mar donjo kod chenro mar ng'e jothumbewa. Imedo mana kete e Ramogi TV. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. I pay tax. Achuloga tax. Mok dwar kata mana subu ring'o, eh? Gini olos mamit ma ayie. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos. Mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga. Kata ajawa. Wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogenyo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musa jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM, kar chuny jaduo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Valentino Eda Ayona. Ayono tugo banjo nyaka nyamwa. Jabero linge waya nyaluo. Nyagi Gor Mahia. Oke walego kora dengo. Kiwero jaber darling daddy. Osiep chunya silwal mamiyo yamo. Pana marego na mayo. Osekorego gode duto mayande chanda eraka. Aluongi jaber bika. Jahera na baba makibada. Osiepa dadi bika. Nyakwara mogi wuothie koda. Dadi nyisa kaka igombo. Nyisa kaka idwaro. Dadi nyisa kaka igombo. Nyisa kaka idwaro. Rosanna Samba Nyanya. Siem mager ne ulimwengu. Ng'ani donge mara ok Kitugo to ngumo maki to kata mana tanga donga yega dhini. Otugo joka, boy no tugo joka. Oketho wiya, boy child oketho wiya. Daddy daddy, sudi gikoni. Ng'et nani, nani baby baby, sudi gikoni. Nyakwara mogi achwa, osiep chunya yaye, sudi gikoni. Jahera bina gikoni. Daddy daddy daddy, jahera bina gikoni. Eh, najua nimepotea sana, lakini simnaelewa maneno ya ile social media. Tuko pamoja saa zote kama sio. Ah, nyamayo, kuachana iko, lakini sio leo. Faith Nyarabani, Mama Zwela na Zwele. Jachira bebona, osiepna makani butata winjo kai. Jachia silwal nani, combination ni donge ber nyaluo gi jaluo. Otugo joka, Gunia Wardrobe. Boy no tugo joka, rawera ni to ketho wiya. Ono leo oko, jahero dhi omanyo, aninda ninda to itani oko. Nano makinyi ga jaherana, mama tali jaherana. Dr. Catherine Alum, it is what it is. Aluongi jaber bika, jaherana baba makibada. Osiepa dadi bika, nyakwara mogi wuothie koda. Slim Nyarawendo, Dadi nyisa kaka igombo, wapi salamu za Felix Salamu? Nyisa kaka idwaro. Dadi nyisa kaka igombo, nyisa kaka idwaro. Marco Kelo Cox, Wuod Seme Katieno. Siem mager ne ulimwengu, ng'ani donge mara ok adware macheso. Kitugo to ngumo maki, to kata mana tanga donga yega dhini. Otugo joka, boy no tugo joka. Oketho wiya, boy child oketho wiya. Daddy daddy, sudi gikoni. Bet nani, jahera bina gikoni. Nani baby baby, sudi gikoni. Nyakwara mogi achwa, jahera bina gikoni. Osiep chunya yaye, sudi gikoni. Jahera bina gikoni. Daddy daddy daddy, jahera bina gikoni. Skill Rabunyo. James Okoth, Ramogi TV. Wapi salamu za Sami Molo Bunga, Janyakati. Baba Melanie na mimi. Machiegni nyakora moge jwang' chenro makoro nie yamo sani winje kanyo mana ni mano otugo juoka iwinjo kacha mana kidi mano wer ka giduto ne timore kacha achiel kachiel ne gin gik mage matimore machiegni chenro en mar ng'e jothumbe wantiere kodi kachiel kachiel nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokew nyaka sango to koro kawuono wadam mana chamo ngolo mana mos mos ino toka kanyo gino mantiere en picha nyadendi ma bende osegolo thum kendo weche otugo juogi mopogore opogore okinyi ma kawuono wantiere ka kod Eda Ayon koso nyinge Ida Eda koso okonwa nonro mar wende ma thuolo machielo ma oyudo mar biro e Ramogi TV odiochieng'ni ma kawuono ma bende wantiere kode ka achiel kachiel. Ang'eno kote matin ma intro mara omiwa mana akapela mar otugo juoka ni kende ka intiere kar ka achiel kachiel Eda Ayon machiegni akapela koro kawa kawa kanyo tikonya kwa Ramogi Ajwang' ni wendo mane mwantie go kawuono. Siem mager ne ulimwengu ng'ani donge mara ok adware macheso kitugo to ngumu maki to kata mana tanga donga yiega dhini. Nyakwa Ramogi Ajwang' biwinje. Okay. Biwinjo mano winjo ni kikele micheso to Adhong'o romi. Adhong'o romi. Adhong'o romo dendi. Machiegni Eda. Thank you so much. Inade? An maber sana. Ndalo mang'eny, ndalo mokalo ka nibiro kar ka nwawinjo awinja wende moko ariyo adek ka gintiere kaka sani Eda Ayon kama osechope sani wende mane obiro go kinde ka pod gin marom gi mobiro go sani koso gimedore? Sani tasemedo wende. Yes, asemedo wende. Ma biro na mar adek. Tasemedo wende adek. Yes, to on Sunday be nitie wer madhi drop Imedo kendo. machielo. Yes. Aya, Nyakwa Ramogi Ajwang' moro nitie kawuono penjo ni Eda Ayon to en ng'a? Kawe thuolo ni ifulri afula ni Nyakwa Ramogi Ajwang' ni Eda Ayon koro chieng' ma koro idhi receive Grammys meki malo kocha kata Grammys mekwa mago nagi. Iwacho ni kinde ma gintiere koro Eda Ayon koro nitiere kar ka. Eda Ayon koro nyakanye to thum ochako karang'o? Gi nyinga koro adawacho nyingena manie kipande. Nyinga manie kipande. Yeah. Nyinga en Eda Achieng' Ayon. An nyar Kanyamwa. Kanyamwa ni e Ndhiwa. Ji mang'eny penjo ga ni Kanyamwa ni kanye. An nyar Kanyamwa. An jawer. Nachako wer higni 3 mokalo. Yes, nachako wer higni 3 mokalo. Gi sani asegolo wende mang'eny sana. To nachako gi wende Kiswahili. Sani koro atimo mag Dholuo. Oh. Yes. Lokruok ma kamano biro nang'o? Nikech mano awuo ni mano ok amako kinde mokalo. Nichako gi Kiswahili? Yes, nachako gi Kiswahili. Yeah. Nachako gi Kiswahili actually. Yeah. Mane wacho datero ji Tanga ng'amokelo koko kuomi. Mana dhong' ng'ama otimo matek bende nya tere Tanga. Koro mar niwero bongo koso nidhi Tanga mana limbe. Tanga pok anyono mago mana wende mwandiko but nawero awera wende Kiswahili, nawero bongo actually. Yes, Okay. yes. Mano wendi mokwongo. Yeah, wenda mokwongo. Nakwongo atimo cover mar telenovela mar Kidum. Then koka achako timo wende na mag Kiswahili. Then ji ochako wacho, you can sound good kiwacho kiwero wende Dholuo. Koro achako wero wende Dholuo, kanyo mana achako switch from Kiswahili to Kijaluo. Manyiso ni mano ne gineni ka gintiere e mbui magi mago mag tudruok, kama ne gitudre kodi achiel kachiel. Yes, yes, yes. To e kindegi bende, thuolo ma isebedo kacha ka iwer, higni 3 ero osedhi kacha ka rumo, gin gik mage ma po nono isebedo kacha ka isomo, mamiyo sani ichopo kama intiere, kit thum ma igolo, quality medore, audio mari medore, video bende bedo kae e yo mopogore opogore. Jothum mathoth ok gol video. Gin lessons mage ma po nono iselan e thuolo mag higni 3 ma koro isebedo e industry? Higni 3 masebedo e industry, songwriting skills ga ndiko wer ose improve. Then aseng'eyo genre manyalo wero. Kit thum mowinjago sani. Chon nok ang'eyo, doneno ka nachako gi bongo. Yes, nachako gi bongo. Then sani koro ago rumba. Koro Ma sani miwero sani ni en rumba. Yes, mawero sani en rumba. To en ng'ama miyi mijing'o machalo kama? Jothum mawero rumba kata kaluo bende wasewinjogi kata ma nyidendi kata mang'eny po nono. Ng'ama miyi mijing'o mar wero rumba machalo kamae in kaka nyadendi ma koka chako industry? An kane pok achako wer nahero Musa Juma sana. Yes, the late Musa Juma. Ne o inspire ga kata kane high school nahero wendene ahinya. Koro ng'ama dawach nomiya inspiration sana sana mar timo wende Dholuo en Musa Juma. En Musa Juma. Yes. Ma kanyo ema iyude weche mopogore opogore minyalo bedo Yeah. kata kindiko. Thumbe gi tindiko kendi sani. Koso Yeah, ng'ato moro ndikoni? Andiko ga thumbe na kenda. Inspiration But yudo kanye? En real life koso gin moko mawuok kuom lek, ichiewo gima kama ileko to wacho niya we awer. Koso en juogi? No, moko ing'e ni jathum ka obet ni koro isebet kichako iparo thum ahinya. Kinindo iparo thum, kichiewo iketo thum, kinindo iboleke. Koro moko ileko, moko yudo inspiration from the real life experiences. Yeah, moko be inanenena mar ng'ato, like you want to relate with someone's life, then igo thum machalo Igo thum kamano. machalo kamano. Aya, thum machielo Nyakwar Ramogi Jwang' mabiro wacho ni sama waloso mana matin to thum koro biro mana ka liech. Nitie thum moro kaluongo ni sorry. Niwere nang'o? Nigone ng'ato mos koso ng'ato notimo ni gicha? Nandika ndika, nandika ndika, naneno ka chuo kwa ng'uono ahinya to nyiri ok kwa. Koro an be naamua koro Nyiri ok kwa wer. ng'uono? Ah, wan joma nyiri ok wakwaga ng'uono sana. Mondo nyako koni ni sorry, I'm very sorry. Ah, ok en gima yot. Maybe otim gi actions, but ni koro ni I'm sorry, ok en gima yot. Koro wacha ni sorry. Okay, Peke okang' iwachi. dhoga, peke dhoga. Okang' iwachi. Kanyo kora Ramogi Ajwang', I am sorry. Mano e thum mabiro sani nyakora Ramogi Ajwang' mano mar Eda Ayon. Pod wan kode ka awegi ngolo ma kamano. Ka waduogo pod wadwa ng'eye matut. Ni en kidieny mar ng'eyo thumbe wa. Thuolo manobiro ka nyaka sani. Lokruoge mage mosebiro kato wago mbaka e wi ngolo mare ma bende ogolo chieng' Jumapil ni en to en gi lek mage kapod entiere e safar mare mar wer. Kik dhi mabor, wawinja winja mano mano mar sorry wawinja sani kaeto kose imiwa kapela kwadonjo koso donjo donjo kode direct sorry ni mondi. Gima chuny ji dwaro. Chuny gombo Koro nang'o? chaka chaka gi akapela alafu DJ nitiere kar kacha cha mano DJ Liz, DJ Roba koso DJ Bob, DJ Bob gi DJ Rosie ero gite gi wan gi DJs adek gitiyo manoma. Koro akapela. Nimejua, minajua nimekukosea mara si moja ha. Na moyo wako mi nikauvunja bila kungoja. Sorry that I had to make you go through this. Najutia yote na kuomba Ninajua nimekukosea mara si moja, na moyo wako mi nikauvunja bila kungoja. Machozi yako mi nimeyaona kisa mimi, kwa hakika umenivumilia ila sikomi. Umesema kuwa umechoka nami, unaenda makosa yangu pia umeyavumilia. Hey, umechoka ana siku dugo yeyuena nichuni mai babanguna dano donge makoso yae. I don't wanna let you go, oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this. Oh baby, najutia yote na kuomba msamaha. Oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this. Oh baby, najutia yote na kuomba msamaha. Nakumbuka zile enzi nilikuwa naingia homeless kama mimi nimelewa. Little did I know I was going to lose you baby, baby. Simu za usiku zimekuwa nyingi, madharau kwako pia yamezidi. Umeshindwa kuvumilia, ukaamua kuniachilia. Simu za usiku zimekuwa nyingi, madharau kwako pia yamezidi. Umeshindwa kuvumilia, ukaamua kuniachilia. Anaseko dogo yeyuena, nichuni mai babanguna. Dano donge makoso yae. I don't wanna let you go, oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this. Oh baby, najutia yote na kuomba msamaha. Oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this. Oh baby, najutia yote na kuomba msamaha. Anaseko dogo yeyuena, gichunyi mai babanguna. Dano donge makoso yae. I don't wanna let you go, oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this. Oh baby, najutia yote na kuomba msamaha. Oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this. Oh baby, najutia yote na kuomba msamaha. Nyakoro Ramogi Ajwang' odong' mana matin tamiel. Beni kana ntiere kae kod Vicmas Luo Dola. Eda nokona kanyo ni Mano to miel mane no? Mano miel mane? Jamani. Kwani ma mielo nade? Koro assume mana ni wiyi koro imiel. Iwer. To koro kimiel oh baby. Ah, Kawuono titemo, kawuono Oh, ti kawuono adhi kawuono maber. improve. Odhi makare nyakoro mag jowa mantiere kar ka iwinjo mago wendego mag sori. Wadhi e kidieny machielo ma bende wantiere kar ka mana mondo mi wakoni ni wantiere kanye. Ka koro wantiere e kidieny mar awacho ni pod wantiere kae e ng'e jothumbewa. Ote pod nitie ma gin ang' wayudo achiel kachiel ka mondo mi wakoni ni in to iwacho nade. Ng'e jathumbewa kawuono wantie ka kod Eddah Ayon ibed kod ng'eyo matut kotenore kode wende ma bende owero. Eddah, ng'ato nyalo penjre ka ni ero higni adek tisegolo video, waneno ka video madhi adek kata ariyo, ere idhi golo machielo koso giromo nade video gi? Video ga gin abich. Abich. Yes. Mago ma isegolo. Yeah. Man gi official audio mekgi koso man gi gin visualized koso gin gi video ma ng'ato record ka untiere oko kata ka untiere the actual production. Gin actual videos. Actual videos. Yes. Koro e kinde ma gigi duto timore, ng'ato penjore ni safar ni en mane? Ng'ato chako wer osewero higni 10 en gi video achiel. Ng'ato wer ng'ato chako higa achiel osegolo video madhi abich. Ponono jothum yudo changamoto machalo nade kata pek mane ma giyudo e kinde ma gigolo videos machalo kama? Samoro nitie jothum manyalo golo video ka nigi pesa nikech gin gi pesa to nitie jathum maonge pesa ga. Wawach ni koro in gi pesa mar audio to mar video onge go. Ibo yudo ka ng'ato golo audio kata ang'wen to pok ogolo video. Idhier ni kwani ng'ani ok dwa golonwa videos. Mano challenge mar pesa. To be nitiere ng'ama neno anena niya ogolo wer to wer osetimo maber. Wer osetimo maber koro onge haja mar golo video. Koro luwore ga. Kane chako nigolo video immediately koso nirito ma thuolo moro okalo to ma fans gi ne wacho ang'o kapok ineno video meki? Kaeto bang'e ka giseneno video pachgi nolokore kata nopogore gi gino mane giparo mokwongo? Gima ang'eyo ni mafan gima gihero gin en thum manigi video. Mano is one thing I'm very sure about. Ng'ato dwaro ni kigolo wer tigolo gi video. Koro king'iyo ga wende inya yudo wer ma ogol to manigi video nigi views mang'eny molo manigi audio kende. Koro gima ang'eyo ni mafans to ohero ga thum manigi video. E thum manigi video ka nyiso ni omenda bende nyaka iketi. Yes. Thum ikawe kaka tich makelo ni yuto koso en thum ma igoyo agoya ni an Eddah Achieng'. Eddah Achieng'. Eddah Achieng'. Yes. Achieng' namako. Eddah Achieng'. Ayon, koro wati gi Eddah Ayon. Nyingi mar thum. E kinde ma gintiere kar kacha. Thum ni ikawe ka tich koso in gi gima chielo bende ma itimo bathe ma ponono bugo mana thum kaka idhi kode? Sani takawe ka tich, chon ema nakawe kaka side hustle, natimo gimoro tatimo thum. Koro sani iwe gima nitimo no? Sani awe gima Nitimo? natimo. Na an sales woman. Ni uso? Nauso. Iuso udi lowo koso ni uso loan e bank koso? Nauso simu, nauso Niuso simu. simu. Yes. Mane kuma nakuongo yude pesa na makuongo adhi go studio. Nauso simbe Kisii. Mane county ma Kisii? Yes. To Actually Kisii ema achako goye thum. Yes. En ang'o manomiyi transition kiwuok e chenro mag uso mag uso mwandu mopogore opogore wacho mano mar simu koro idonjo e thum full time. Koro niwacho ni saa ok inyal pogo koso nobedo machalo nade? Ing'eyo ng'ama kaka an nauso simu, itiyo ndalo auchiel, 6 days of the week itiyo. Koro ionge saa mar dhi studio. Koro naneno ni gino nyalo kawo na time sana. Koro nawacho ni a drop wach uso no, akaw thum, akaw kaka tich koro. Yes. Mano kinde ma wantiere kar kata. Sani koro ka entiere kendo en moro machudo kendo en gimoro ma machudo. Ponono thum oseteri kanye minyalo wacho ni ero ni we moro ni sani kama isechope gi thum en nikech thum ma bende isebedo kacha ka igoyo. Ponono platforms mosemiyi ma kadineno ni kadok adonjo e thum kata kane ok atimo videos mopogore opogore de antiere mana kama ne antiere e county ma Kisii. Thum kata koro adachako wacho ni thum osemiyo kaka arwakora sani ni en thum. Chon to nok anyal kata yudo pesa moro matin minyalo kata nyiewo ketogo credit kanachako. But sani at least aneno ka pesa donjo matin matin. Ok anyal wacho ni akoso pesa sani kaka nakoso chon. To nikech sani thum ema goyo, gimoro amora kaka chiemo, kaka arwakora, gimoro amora matimo thum ema omiya sani. Kiwacho ni thum kelo ni yuto mopogore opogore, ng'ato penjore ni en ojathum kendo kawuono wan gi thuolo mar bedo kodi ka. E kinde mabiro kata mokalo, nwayudo jothum moko ma kata mbui magi mag Facebook, YouTube, kuonde ma iwacho ni nitiere music distributors moko mantiere kar ka, wang'e maber e kambi marwa mar Royal Media Service ka wantiere kata kod Skiza na Citizen. Ma bende iwacho en ga od jothum duto kendo kama gintiere. Oganda yudo yuto mopogore opogore. Nitie mago mag Skiza gi moko bende kama gintiere. Yuto mar thum, mobiro e live performance koso en uso mag thum. Nikech erin In gi experience mari koro e wechego mag uso. Thumbe gi iuso nade mondo mi iyude yuto? Gima anya wacho, nitie joma yudo yuto e distributors go eko. Kaka iwach Skiza no, YouTube. To nitie ng'ama yudo pesa maber e performance. Koro luwore. In mari yudo ka? E kind ariyo kod adek. An ayudo performance. Performance. Yes. Mano nyiso ni iluongi kuonde mopogore opogore. Yes, Koro yes, Edda yes. Yon, i-perform kanye? Kawuono ero iyude jogo man gi birthday mopogore opogore kar ka to koro iyud ni ero Sharon Ong'awo koro nigi birthday to koro odhi bago birthday mare e county ma Mombasa. To koro ka entiere kar kacha to Joyce owacho ni koro oda surprise Sharon gi birthday party moro mapek e county ma Mombasa. To owacho ni Edda koro bi. Edda chajo koso jok moko ema koro manage. In gi management ma nyalo donje deals machalo kamacha koso Edda en full package. An aonge management. An ana kaka an nieri. Yes. Ka Gimoro nitie amora deals to matimo. gibiro kuomi kendo. Yeah, directly. Aonge ng'ato ma manager. Koro imanyo gi nade? Nikech kanyo bende thuolo moro mantiere. Kata penjo ni nyalo bedo ni jok moko siri to bende wacho ni ka market mari nitiere to en mari kata imi ng'ato moro kaka onyalo bedo ka obero thumbe kata kaka o package herself kata en bende ka en ng'ama dichuo gik mage monyalo bedo ni otimo kata jok moko nyalo approach wacho ni eh wadhi akaw Edda odhi e gima chalo kamae. Branding mari kaka itime e mbui meki te. Ing'e kata sani bende WhatsApp en mbui ma ji tiyo godo. Itiyo kod mbui ni e yo machalo nade mondo mi package Edda Ayon mondo oganda ong'e ni mae kit thum ma otimo to ma bende en ka otimo kode ohala ma e gima onya timo kode. An mokwongo atiyo gi marketers, joma market na thum. Nitie kaka sani kadwa golo thum, nitie joma achulo pesa matin gi post na. Yes, then anyalo sponsor gimoro, owach kaka ads mag Facebook kae. Gik ma kamago eko. Magi kaka iyudo thuolo mar kono oganda gino ma itimo. Yes, Aya. yes. Nyakwara Ramogi Jwang' ne walidhu ne lidha gigi. Sigana pod thothie ka dakika 44 osekalo kanyo tok saa ariyo. Med oro ote kikonwa ni iyudo yo machalo. Wakale otego mana kama gintiere ka. Evandro Obuya wacho ni great sister, family, as a family we are fully behind you. Owacho ni do it mano nya kobodo, sky is the limit. Yeah, that's my brother. Aha. Yes. Mano Evandro Obuya. Ah, erokamano. Family Thank bende. you, thank you, thank you for watching. Yeah. Family bende ka support kama ne gimoro makare. Erokamano ahinya. Sharon Daisy wacho ni mit sana kendo entiere kar kae. Beatrice Dea wacho kanyo ni ler kendo duond jaber no mit aduwa. Aya, nitiere jal machielo ka iluongo ni Nancy Ayon Mboya. Wacho ni sis tuko nyuma yako, the sky is the limit. Ah. Thank you. Joka Ayon odonjo kate. Ber ahinya. Nitiere ote machielo ma pod donjo kar kae. Nyinge mar ariyo kokona, kata kamano iluonge ka ni Greg. Oko wacho nyinge mar ariyo to penjo ka ni penjna Edda Yon ka en gi ng'ato koso en kende. Oduogo mondo okoni ka en gi ng'ato. To koro sani nitiere thum machielo mabiro kar ka. Koso duoke duoke ane. Openjo ni ni ban gi ng'ato. The last time ma ng'ato nopenja penjo no nadwa faint. In fact na faint momeda ma glucose. Koro penjo no en gima nyalo tieka kata sani. Ma kata mopenja nawinjo maka gima nyalo chiero juoki. Ai, ochiero juoka sani. Aya, machielo ni koro ne ji machalo kod Greg gi jok ma oko ma penjo penjo machalo kamago ni ero gintiere kanyo kose Newton. Ero, jogo mantiere iye kanyo duto. Iwinjo ka gipenjo ni ero ka en gi ng'ato. Owacho ni penjo ma kamano ka nopenjo nomiye glucose mondo mi omed teko nikech nolwar. Koro mondo kik olwar, okonwa ni ang'o miyo kwako sitoki nikech ikonwa ni mane mabiro next. Okay. Koro kwako sitoki, jok ma koro ni kagi, ero kwao utoki. Migami a kapela kae to DJ Zodek ka. Koro timno gicha koro. Koro thum koro chaka goyo. Kwako sitoki koso waketa keta kwako sitoki direct. Waket kwako sitoki. Aya, kwako sitoki koro nyisanya kora moge jwang' kwa biro kodi kanyo kapod wantiere kar ka mondo mi mathoth mano wera mar adek ma wawero ka kata ka Edda Yon ni kodwa ka achiel kachiel. Kik idhi mabor pod wan ka kod jathum Edda Yon waduogo. Love me on this. All along it was a fever. Oh my God, it made me shiver. I look into your eyes, all I see is future. You're always on my mind, unanimaliza. tunawe, acha waseme na watupinge. Kwako sitoki, sitoki kamwe, mpaka kiamani mimi tunawe, acha waseme na watupinge. Kwenye giza wewe ndo mwanga wangu, kwenye jua wewe kivuli changu, kwenye huzuni wanipa furaha. Anagombo agombo ahinya muda teri dala yeye. Jogipenja gipenja nitaki bi mose mama pacho. Anyango bende penji la kure, atieno ose mako gwenoneko. Bai ose puoyo chak nene, nyaginera ose twangola wondise. Kwako sitoki, sitoki kamwe, mpaka kiamani mimi tunawe, acha waseme na watupinge. Kwako sitoki, sitoki kamwe, mpaka kiamani mimi tunawe, acha waseme na watupinge. Kwenye giza wewe ndo mwanga wangu, kwenye jua wewe kivuli changu, kwenye huzuni wanipa furaha. Kwenye giza wewe ndo mwanga wangu, kwenye jua wewe kivuli changu, kwenye huzuni wanipa furaha. Nyasachiel iwacho ni kae kae en mana iwacho ni kwenye jua wewe ndio kivuli, iwacho ni bende iwacho ni kwenye giza ine mwanga koso mwangaza, kochopo kar kae to iwacho ni kwenye huzuni wewe ndio furaha. Wanipa furaha. Ah, wanipa furaha mm, Ramogi Ajwang' gine mit. Kwenye njaa Kwenye njaa to tek, kwenye njaa to Chakula. nyaka imiya miya chiemo. Chakula, kwenye njaa chakula. Nogodwa kia matin. Nyakwar Ramogi Ajwang' wantiere kar kae, iwacho ni kinde ma kech ng'eny bende iwacho ni imedo mana gi chiemo, iwacho ni ka en bende kinde ma in gi kuyo to en ma bende okelo ni mor e dhod chunyi ma iye. Nyakwar Ramogi Ajwang' bede gi mor e kama intiere kar ka. Ma niwero ne boy moro koso? An onge wer masewero ne boy moro amora. Wende nago andika andika, andika andika, I just imagine things tandiko. Oh, alafu wan makoro waduok penjo kendwa. Yes, Wan yes, yes. makoro Un makoro maonge kama chiegni. osemiyi furaha koso jok mosemiyi furaha to nitiere to koro kikwamaki kar kanyo. Nyakwar Ramogi Ajwang' Awiti Jarodi wacho ni Cleo aneno weyo makare kare ka ntiere Tausi Massive, owacho ni mosago ahinya ma Awiti Arwako, arwako. Jarodi kan kod Collins Kolunje. Owacho ni ka wan Tausi Hotel kone ni keep up the good work. Mano ote mowuok kuom Awiti Jarodi. Erokamano. Ochopo e yo makare. Rugi Austin Odiwuor wacho ni Cleophas asedonjo e budho kendo wantiere kodi kae. Nyadendi no mor ahinya, omed mana tiyo matek. Odhiambo Joseph Kombo wacho ni Cleophas oyawre, owacho ni oyawre mar atatu. Mosna jathum, amor ahinya kendo awinjo maler kantiere dala ma Nakuru. Erokamano ahinya. Wechego bende biro ni Nyakwar Ramogi Ajwang' achiel kachiel mana ka wantiere kodi kae. Konwa ni to iyudogi e yo mane. Odong' mana dakika 9 kende watieko chenro gi duto, to bende gima wang'eyo ni e kinde ka kinde ka wayudo thuolo mar bedo kod jathum to bende wapenje lek mage ni en ang'o ma entiere godo koparo. Sani wantiere gi chenro ma iwacho ni wamiyi thuolo mondo mi ikone oganda. Kiyudo thuolo mar timo kolabo, kinde mokalo ka nitie niwacho ni pod idwa miye break, pod ok idwa timo kolabo moro. Nitie thuolo mar kolabo kodi kata kiparo jathum machielo ma oko kata mantiere gweng'wa kata e pinywa ma kaluo, mane ma diher timogo kolabo kata ma po nono iseloso nie ndalo biro? Kolabo asetimo wende 2 gi Javan Makajudo. Yeah, en ma actually nondiko Tugo Juoko. Tugo Juoko ok andiko, Javan emondiko. Ok adwa kawo credits go. To jathum madagomb kendo wer kode en Osito Kale. Ositokale. Yes, Ositokale. Itimo ang'o mondo mi ichopne? Macha legend, daktari. Adwa temo matek mondo agikne. Waneno Ramogi TV okinyi ma kawuono. Sama wuoyo kodi ni entiere chenro. Ng'i ang'iya kamera cha. Kiseng'iyo kamera no, ichiwo achiwa ote mari ne Ositokale kawuono. Kopo ni nena Ositokale e interview ma kawuono, akwayo ni mondo watudre mondo watim wer. In ng'ama asegombo wer go ahinya. En legend. He's a legend, yeah. Erokamano ahinya. Ageno ni ero oyude e yo makare nyakoro jong wantiere kar ka kikonowa ni in to yudowa e yo machalo nade mana e kinde ma wantiere sani. Ang'e ni ka waduogo nitie thumbe moko ariyo moluwre. Ang'e ni mabiro sani wadabiro kata gi wero wer machielo mano winy bende herore. Winy bende herore kapare gima biro e wiya mokwongo en wer manower kod jathum moro machon Olima. Yeah. To bende inspiration moro mondo mi owache winy bende herore ni wende hera gi ng'eny ahinya. Kendo imiwa mana historia matin mar werni mondo mi ka waduogo watiek atieka gi mar wuon baby. Werno ne nitiere presenter mok abi mention. Gokinyi ka gokinyi kane pok ochako show ne to nokete. To ndalogo ne pok achako wer. Nahero werno sana. Dong' ka ongima to ka ongima kata kosewewa te mose amosa. Ongima en jalas, jalas nohero werno kabisa in one of the radio stations. Nochiewoga gokinyi kapok Mano ochako show. mheshimiwa. Yes. Kapok ochako show na an fan ne sana. Kapok ochako show mano e wer manokwongo keto. Yeah. Aya. Koro nahero werno. Imiwa kapela mar werno kato wadonjo adonja straight e iye kanyo. Mano mar winy bende herore. Ka watieko kanyo to koro DJ Liz, DJ Bob gi DJ Rosie wacho ni on the ones and twos koro miwa gik mane watimo ka wantiere kocha kane wadhi go lweny mager ahinya mar manyo thumbe mopogore opogore akapela e wiye kanyo koro ka wadhi adhiya kod achiel kachiel. Yawa kunena osiepani, hey. Kunena jatendani yae. Akosango. Chip chip. Windonge herore windi manie polo meri kierorigo matiketango. Windonge herore windi manie polo meri kierorigo matiketango. Lelelelele mama. Aye, lelelelele mama. Yawa kunena osiepani, kunena jatendani aye adwaro chogora tekani adwaro sungo jatukani aniko maka kama tawinjo kama komulo kaeri tawinjo ni eri aniko maka kama tawinjo kama komako kaeri tawinjo ni eri donge herore wingi manie polo meri kierorigo machiketango Windonge herore wingi manie polo meri kierorigo machiketango oturo tienda osiepani okan mabayo kendo kakodimba ne mang'eyo oromo koda jaherana orita dhano puoyo mato mara be kirumayo sama koso to piela piny jahera chwada boka piny oling' thi jahera wuoyo dhano huma huma jatukani ong'eyo dimba omiya tugo nduma aniko maka kama tawinjo kama komulo kaeri tawinjo ni eri aniko maka kama tawinjo kama komako kaeri tawinjo ni eri donge herore wingi manie polo meri kierorigo machiketango oromo koda osiepani mayo donge herore wingi manie polo meri kierorigo machiketango Ajigida, jigida. Ai. Charles Preston Wameo. Nikihero ng'ato to nikore koso. Slim Nyarawendo. Ramogi TV. Chi, chi. Mogejwang' nyakwara Mogejwang' iwinjo kanyo ni winy bende herore in to koro kiherori ga chieng' to koro iketho Nyaka ang'o? winyo nigi jaherane. Eh, Ei, nyaka winyo nyaka winyo. aya wachopo e kidieny ma koro watieko jogo te ma koro wacho ni koro sani kama giwuok ka wang'e maber ni timo gima opogore opogore mantiere kar ka moriwo nyaka donjo nyaka inbox mare mar Facebook donjo e inbox mare mar TikTok donjo e inbox mare mar Instagram odhi omanye LinkedIn be odhi omanye YouTube konwa ni giyudi kanye kawuono gimanyi kama koro ginyalo dhi ko wacho ni kama koro ginyalo tudre kodi gikoni ni Eda bi miel bi bi lombe jowa e nyasi mopogore opogore Across all platforms, kamoro amora online, tek ni in gi simu madhi online, iyuda kaka Eda Ayon. E double D A H A Y O N. Amigi namba simu. Eh, inya chiwo mar tich Ah, Eh, we nikech amigi. nikech namba kichiwo sani to jogo chako thagi e simbi kata gi simbe moko mopogore opogore ok ang' iket ne Ramogi sani koro kichiwo to chiw achiwa gintie ka giriti e iwinjo jok mawacho ni Newton Greg gini madwa penjo ni in gi ng'ato ka eh gin be Gidhi ginyalo biro. penja, gidhi apenja donge? Ka gin gi penjo ginyalo nikech wach ni in onge management in e manager chiw achiwa namba kare tidhi adhiya nyime Jiwe hiyo story ok ane ka chiwo namba. Ok ine kichiwo namba. Gimanya Facebook, gi Twitter, gi kamoro amora, gi inboxa kamoro amora, lakini from there aneno ka anya miyi namba kata ok anyal. Yes. Aya, nyakora Mogejwang' mano bende mawacho ni kelowa e giko to ang' watiyo kacha gi wer mano mara wuon baby kendo kama intiere kar kacha wakale mana e ote moko ariyo adek ka Beatrice Dea wacho ler kendo duond jaberno mit aduwa Nelly Akum wacho ni wend Eda no otugo juo ka erokamano ahinya Eva Majuma wacho ni ber ahinya Eda Ayon ka idoa e yo makare Joanna Ochieng ngoma nega yawa Eda you are talented wacho ni ne anindo to koro sani wamiel mwasud mana gi koni mos mos ero erokamano ahinya Obar Joy wacho ni mit mar atari mano nyar gi Gor Mahia mano ka nyaluo donge Kanyamwa. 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 Ero. Yes. Aya, nyakwara Mogejwang' wan kanyo koro iwinje e yo makare. Minzone aneno ma maler owacho ni mosna Eda Yon Kennedy Ochola Senior wacho ni watching you live from Homa Bay County ngoma iwaki. Aya, ngoma iwaki oduogo waki ne be sa apar kanyo kod DJ Vic wuod Obonyo. Tom Omino wacho ni Cleophas wuod Kanyakwar ero nitie gik ma kara kacha wacho ni invite Eda Yon mondo mi ochop e reception party. Owacho ni opening event dhi bedo kacha 2 hours then the DJ will take over. Cleophas link me up to her email address na bende chiwo kar ka. Ero, ochiwo Erokamano, address. Koro erokamano. mano bende ang' waoro ni email address to mondo mi koro ne ka nitiere tije moko maneno oko kacha ochop ni Tom Omino namba koro ang' iyudi en ang' oorni email ma kamano. Aya, Oji Stacy Feli wacho ni Cleophas ni maber ahinya ka nitiere Bondo. Puoch gi pak ne jaberno. Awacho ni aneno chenro ka nitiere Onyimbi ma Stacy erokamano ahinya. The Dews wacho ni beautiful voice Eda keep up. Evandro pod duogo kar ka owacho omor ahinya. Pastor Bernard Otieno bende nitiere kar ka. Frank Komolos bende ni kar ka nyakwara Mogejwang' ote gi thoth. Mano moting'o nyaka Chelsea Achieng', Kevin Jakoyugi aneno makare kendo wacho ni mos ne Eda mano kama gintiere kar kacha. Tom Omino ote chako duogo ang' wayude kinde mabiro. Nyakwara Mogejwang' mane thuolo mane wayudo mondo mi wakoni jathumwa mar juma e chenro ni mano mar Rupiny to ahinya e ng'e jothumbewa. Nakeloni chenro anyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango ma kawuono ni ka kod Eda Ayon mano nyaka Nyamwa. Kawuono koro tieko mana gi wuon baby kagoni erokamano ahinya kuom chopo odiochieng'ni ma kawuono. Ambe agoni erokamano kuom rwaka kawuono. Yes. Kiny ni Ramogi Radio. Kinya ni Ramogi Radio by the way, kinya ni Ramogi Radio Donze Donze. Yes. Chakre saa 9 nyaka 10. Saa 9 nyaka 10. Yes. Mano ang' in gi Kasuku Rafaeli kod DJ Vic. Yes, yes. Aya, nyakora Mogejwang' mano bende ing'eyo kaka itime kaka pile. Wachiw mana support madwarore e kindegi duto ka en puoch gi pak ni gigo duto ma utimo. Wuon baby koro koso min baby. Aya, wuon baby koro. Aya, wuon baby ema koro watieko chenro donge? Watieke, watieke. Aya, nyakora Mogejwang' DJ keta keta kata koro direct. Kwagoye, to wagoye ni to Joyce donjo kata koro gi chal mar fwambo. Kik idhi mabor, pod wantie ka kod Eda Ayon. Kapar nindo ok koth chwe makata chieng' rieny. An tek ni in e batha wuon baby, chunya ng'ich misoko. Hey! Makata kech nega, makata koth goya, makata chieng' chama, tek ni in e batha, chunya ng'ich misoko, kodi ta onge luoro baby. Makata kech nega, makata koth goya, makata chieng' chama, tek ni in e batha, chunya ng'ich misoko, kodi ta onge luoro baby na. Ikawo pacha te, iketho wiya ka, ijuolo denda ka, imiyo chunya mor, baby tera mos, ai, ai, ai. One baby rundo wiya ka, one baby juolo denda ka, one baby nyiri dwa nega, ai, ai, ai. One baby rundo wiya ka, one baby juolo denda ka, one baby nyiri dwa nega, ai, ai, ai. Oh my, oh my, oh my, oh. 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 Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. We understand your dreams and we are powering them by having fully stocked shelves with all your back to school essentials. Naivas saves you money. I pay tax. Achuloga tax. Mok dwar kata mana sub ring'o, eh? Gini olos mamit ma ayie. Mani buogo ng'a? In to ero pod ipenjo. Adwa ni manyna ja ja yang jayeng'o. Chunya ma iye iye kona niya ning'e gima dhi mbele. Chunyi no be ka en ng'ama ber to we wuondi pare. Ok tong' adag e ot ka kenda Omondi. Ok anyuomora kenda. Sani an gi weche moko ma important monego bed na deal godo, in be koro kiketa gi weche gi yawa. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche lakteche molony to gileroni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical. Mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saa aboro odiochieng'. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Ne Nyasaye erokamano ahinya nikech mbesena mang'eny matinde onge. Kata jolubanga mar ariyo mar adek mang'eny maonge. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri gi Walter Nyambaga ka okeloni chenro marwa manyien mar Gin Kanye, Kik Bayi, mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja twajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Wekelea na shabiki kaende kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kiseka Mang'wari na mimi nakaa upande ya Dagureti. Nashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigiwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasendi ya kanisa. Nilikuwa na ahidi mitambo yao si mzuri. Na ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Yeah. Kiasi hii kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Nyakwar Ramogi Ajwang' en dakika 14 tok sa 3 mar okinyi, manyiso ni wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Pile ka pile e chenro mar mbaka oromo wachako kod chal mar fwambo, kama bang'e to wabedo kod twak e chenro mar mbaka oromo. Kawuono en chieng' tich abich, kisechako ka niluwo chenro marwa chakre okinyi, ing'eyo ni Cleophas Oluoch osekelo ni kanyo chuny banjo. Iwacho kanyo ni mziki bila jasho, ma bende nisewinjo kanyo. Gi sani antiere kae mar mondo mi ami chal mar fwambo. Ka wachako ayanga kod chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono, mineno ka Nyakwar Ramogi Ajwang' ondik kanyo ni e-bodaboda, matiende ni mano en bodaboda matiyo kod teko mar sitima. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro bedo wendo modhiali e chenro mar sidho ayanga bodaboda matiyo kod teko mar stima mano e kaunti ma Mombasa. Ka bende chenro ma kamano biro bedo katimore Mama Ngina Waterfront e kaunti ma Mombasa. Ka bende migawo ma bende ochung' ne wechego mag kembe mano Ministry of Investment, Trade and Industry kotudore kod migawo ma bende ochung' ne wechego mag wuoth. Chano mar loso kata sidho ayanga apiko kata bodaboda matiyo kod teko mar stima kaka yorno mar rito alwora. Ka bende chenro ma kamano biro bedo katimore e kaunti ma Mombasa. Kendo mana kaka asenyisi kanyo, jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro bedo wendo modhialo odiochieng' ma kawuono e kinde ma bende ibiro bed ka isidho mago bodaboda matiyo kod teko mar stima. Chenro ma kamano biro bedo katimore kar sa 10 ma midhiambo mar odiochieng' ma kawuono. Wabiro bedo kwaluonu odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wang'isi ni gin bodaboda adi matiyo kod teko mar stima ma bende ibiro bed kisidho ayanga odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, ka wadhi mana mapiyo piyo mineno kae Nyakwar Ramogi Ajwang' ma en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Odiochieng' ma kawuono jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga igeno ni biro bedo kata biro chopo e kar chung' od bura ma Bondo mano e kaunti ma Siaya. Jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Siaya biro chopo kacha mar mondo mi onyiswa ni to Raila ochopo Bondo nikech ang'o po nono nitiere chenro mopogore opogore mobiro bedo kochwalo e kinde ma bende obiro chopo Bondo kata e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya. Ka wadhi mana mapiyo piyo odiochieng' ma kawuono, wang'eyo ni twak nolos kamiti ma bende biro bedo ka twak mano kamiti mar duond bura mar mano mar riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod mano makelo kanyakla riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza. Odiochieng' ma kawuono kamiti kata jokanyo mag kamiti ma kamago mano kamiti mar mokelo jokanyo mag Azimio la Umoja kaachiel kod jokanyo mag Kenya Kwanza kanyakla odiochieng' ma kawuono gibiro dhi mbele kata kod twak margi e kar romo mar Bomas of Kenya mano buore Nairobi ka. Wang'eyo ni kweth ariyogo mano mar Azimio la Umoja kaachiel kod mano mar Kenya Kwanza. Kenya Kwanza otelnegi kod Kimani Ichung'wah, Azimio otelnegi kod Kalonzo Musyoka. Nyaka sani ne gisechopo e moko kuom gigo ma bende gibiro bede ka gitwake. Odiochieng' ma kawuono gibiro dhi mbele kod twak margi e kar romo mar Bomas of Kenya. Ka bende ne gisesingo ne kinde ma twak margi ma kamano biro bedo ka dhi mbele kuom thuolo mar ndalo 60 mabiro. Moko kuom gigo ma gibiro bedo ka gitwake to giwinjo ni kata gineno ni jopiny owinjo one gigo achiel kachiel, gibiro bedo ka gitudore kod ute fwambo mopogore opogore mar mondo mi chenro mar twak margi okelne jopiny achiel kachiel. Kata kamano twak ma kamano biro bedo ka dhi nyime e kar romo mar Bomas of Kenya buore Nairobi odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele Nyakwar Ramogi Ajwang', mineno kae ma en National Safety Net Program mano mar Inua Jamii. Odiochieng' ma kawuono chenro no mano migawo ma bende ochung' ne wechego mag tije kata Ministry of Labour kaachiel kod Social Protection. Odiochieng' ma kawuono gibiro chako ayanga chenro mar ndiko jogo ma bende onego bed ni imiyo omenda no mar Inua Jamii. Wang'eyo ni omenda no mar Inua Jamii en omenda ma bende imiyo jodongo kata jogo ma hikgi oniang' e counties mopogore opogore. Omiyo odiochieng' ma kawuono chenro mar ndiko jogo ma hikgi oniang' monego bed ni yudo omenda mar Inua Jamii biro bedo ka dhi mbele e county ma Homa Bay. Ka bende moko kuom gwenge ma bende chenro ma kamano biro chakore odiochieng' ma kawuono e county ma Homa Bay kono kochakore saa 3 okinyi kawuono, gibiro bedo e kar chung' od bura ma Homa Bay, gibiro bedo Homa Bay Town Chiefs Camp. E kar chung' od bura kata e sub county ma Ndhiwa gibiro bedo e DC's office compound. Ka bende kar chung' od bura ma Rachuonyo South gibiro bedo Kodera South Chiefs Camp. E kar chung' od bura ma Suba South chenro ma kamano biro dhi mbele Lak Nyiero Chiefs Camp. E kar chung' od bura ma Rachuonyo East chenro ma kamano biro dhi mbele mano Ramula. Ka bende chenro ma kamano e kar chung' od bura ma Karachuonyo biro dhi mbele Kamodi Sub County Office. Ka e kar chung' od bura ma Rangwe chenro mar ndiko jodongo monego bed ni yudo omendano mar Inua Jamii biro bedo Gonga Chiefs Camp. Ka e kar chung' od bura ma Suba North chenro ma kamano biro bedo Gembe West Chiefs Camp. Mago moko kuom kuonde ma bende jodongo nyalo chopo kacha odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi gindikre mondo gibed ka giyudo omendano mar Inua Jamii ma bende sirikal ma pacho kae oketo tenge kaka omenda monego bed ni konyo jodongo ma nyaka sani moko kuomgi onge kod teko kata onge kod nyalo mar wuok oko mar dhi timo tijegi ma pile ka pile. Chenro ma kamano jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich biro luwonwa machiegni kendo wabiro ng'isi kuku kaachiel kod tiende e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Obiro leronwa ni to gin jodongo adi ma bende ochopo kacha mar mondo mi gindikre kaka jogo ma bende biro bedo ka yudo omenda mar Inua Jamii mano dwe ka dwe. Kawuok e kaunti ma Homa Bay wadhi nyaka e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono min od gavana ma kaunti ma Migori mano mama Agnes Ochilo Ayako kotudore kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono biro chako ayanga chenro mar chiwo thieth manono. Wang'eyo ni migawo mar thieth e kaunti ma Migori kotudore kod migepe mamoko kata riwruoge mamoko odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichiwo services mopogore opogore mag thieth mano moriwo menyo mar kansa ma bende mako dhod nyodo. Gibiro bedo ka gichiwo menyo mar tuono mar diabetes, gibiro bedo ka gimenyo tuono mar hypertension, gibiro bedo ka gichiwo chanjo mar tuo mar COVID-19, chanjo mar HPV, ka bende gibiro bedo ka gichiwo chanjo mopogore opogore ma bende onego bed ni miyo nyithindo kaachiel kod ng'iyo kata nono kaka nyithindo dongo ahinya ahinya to nyithindogo ma bende nitiere e bwo higni 5 kaachiel kod chiwo tiegruok makare kotudore kod wechego mag chiemo. Chenro ma kamano biro bedo ka timore mano Dede Market Center ma bende yudore e sub county ma Wendo e kaunti ma Migori. Chenro ma kamano mar chiwo thieth manono chakore ayanga odiochieng' ma kawuono mano e Dede Market e sub county ma Wendo e kaunti ma Migori. Chenro ma kamano jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Migori kono mano George Juma biro bedo ka luonwa machiegni mar mondo mi onyiswa ni to en ji adi ma ponono biro chopo kacha mar mondo mi omenygi kotudore kod tuoche mopogore opogore ma bende gintiere godo. Adwa ni watiek kod chal mar fwambo gi kanyo nyakwar Ramogi Ajwang'. Kata kamano pod nitiere weche mathoth ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Mak mana nok awacho gi duto, tinyalo bedo kod geno ni weche ma kamago kata kaachiel kod mamoko ibiro neno kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. To nyakwar Ramogi Ajwang' pile ka pile tok yudo chal mar fwambo e chenro mar Mbaka Oromo, wadonjo e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Twak marwa mar odiochieng' ma kawuono, kineno ka nyakwar Ramogi Ajwang' kawuono wadwa twak kotudore kod ting' ma bende rowere nitiere godo e lokruok mar kor lwasi kata youth and climate change. Mineno kae magi e welo ma bende wabiro bedo godo odiochieng' ma kawuono gin rawere. Gidwa nyisowa ni e kinde ma bende koro mano Africa Climate Week biro chakore ayanga juma manyien. Gin kaka rawere gintiere kod ting' mane mar e lokruok mar kor lwasi. Rawere mopogore opogore mana kaka ineno gisechopo e studio kanyo. Wantiere kod Victor Kelo mano jachak West Forest International, Pauline Owiti jaked ne ratiro mar alwora, Tobias Odhacha japuonj weche alwora, wantiere kanyo kod Tabitha Ogutu jalony e weche telo, Lawrence Ochieng rawera kaachiel kod Martha Akinyi japuonj rowere. Magi rowere ma bende wabiro bedo kwatwak godo odiochieng' ma kawuono mar mondo mi gilernwa ni gin kaka rawere ting' margi e lokruok mar kor lwasi en mane. Omiyo kete mane Ramogi TV, wakawo yweyo madundo, tok yweyo to waduogo kod twak kata mbaka e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. iwacho ni Meher kobiro kae, tiboloso tarik matime arus, to donge Meher sani dhi Sabia? Eh? Kata kapo ni Meher dhi Sabia, ok apar ni en odhi bet kuro nyaka chieng'. Donge obiro duogo bang' ndalo 10? E Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie go. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogejwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogenyo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino duong' ni kit mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Tabaro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical. Mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso, saa 8 odiochieng'. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny Jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukari ore, ng'ich be no ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonjra kodi nyathini ang'ara chuo. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae. Reggae, Ja Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mag jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mag jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngomo wake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Ase mentor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something wenye iko na value. Sherehe o'clock nyakoro mugeji wangu ochopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Mano je ote ka ineno ka thoth nyikoro Mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Kalgina mwana. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Acting like them want the best for me. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ika. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Oyawre kendo machiegni nyakoro mag jwang' okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo tarik 1 dwe mar 9 higa mar 2023. Ma e chakruok mar dwe mar 9. Warwaki ni machiegni ni mar en ng'uono ma Nyasaye omiyo wantiere kar ka. Iwacho ni ka ichopo kar ka Mana kaka neno Januar tek, neno dwe mar 9 nitie jok magombo to kochopo, en mor marwa chopo kar ka kendo wakwayo ni hawi makare ka wachako dwe mar 9. Ichiewo yo machalo nade? Keri kod Ramogi TV e kidieny mogik mano mar chenro mar Mbaka Oromo warwaki ni machiegni ni mar odiochieng' ma kawuono watwak kod rowere kendo wadwa winjo duond rowere kotenore kod lokruok mano mar kor lwasi. Kata mano kotenore kod romo madhi bedo kachakore romo mar galamoro mano makelo pinje mag Afrika kanyachiel mondo mi wane ni ere kaka inyalo ked kod lokruok mano mar kor lwasi kaachiel koda ka keto mise motegno mar neno chopo kare. Romo midhi bag buore Nairobi kae mane ka romo mano mar KICC e kind kuonde romo mamoko madhi bedo kachakore chieng' wuok tich. Magi duto katimore nyakwar Ramogi Jwang' jotend pinje maromo kacha 12 dhi yuoro e romo machalo kamano buore Nairobi kae ka jatend piny Kenya William Ruto dhi bedo kacha kaka en ng'at ma koro rwako welo kata jatelo marwako welo nikech wang'e ni en e jakom ma ochung' ne komiti no mano mar rango chal mar kor lwasi e Afrika mano ka okalo e riwruok mag pinje Afrika mano mar AU. Gigi duto bende katimore nyakwar Ramogi Jwang' jokanyo kata jogo madhi yuoro romo machalo kamae ohewo 30,000 tiende nang'o mago jogo ma oseyudo puoth makende. Mae twak madhi bedo go kawuono warangne ni kaka Afrika kaka jo Kenya rowere duondwa gin mage ka otenore kod lokruok mar kor lwasi to twak masani dhi nyime omenda ma ichwalo mag dongruok e kuonde mopogore opogore ma kale achiedh nade mabiro kod lokruok mar kor lwasi. Mago kod mathoth wadhi bedo kacha ka walose sani nyaka orom kata saa 5 mar onyango. Machiegni chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo Nyakach Sango. Mana kamano nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka isewinjo ka Cleophas olero kanyo. Mane twak ma bende wadwa bedo godo okinyi ma kawuono. Mano Africa Climate Summit ma bende chakore ayanga chieng' wuok tich tarik 4 dwe mar 9 higani kendo biro dhi mbele nyaka tarik 8 dwe mar 9 higani mano buore Nairobi ka. Romo ma kamano biro kelo jokanyo mopogore opogore ma bende gin joked ne ratiro mar alwora. Jogo ma bende nitiere ong'ala manyime mar neno ni lokruok mar kor lwasi ni to inyalo konye e yo machalo nade mar mondo mi wan kaka jo Afrika kik wahinyre ahinya. Wang'eyo ni pinje mag wagunda e kama bende onge nitiere lokruok mar kor lwasi marach ahinya. Kata kamano wan kaka jo Afrika emwathoro hinyore. Omenda michwalo kacha nyalo konyowa kaka jo Afrika e yo machalo nade. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono wabago twak kod rowere ma bende wantiere godo e studio ka mondo wang'e ang'e ni to rowere kata rawere in kaka rawera ting' mari en mane e wechegi mag lokruok mar kor lwasi. Twak ma kamae kata mbaka ma kamae wabro goyo kochakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kodwa nyaka giko kendo machiegni. Nyinga Joyce Oduor. Joyce, iwacho ni kata e kinde ma gigi duto timore nitiere gik mathoth ahinya mosebedo kae to bende wanyamana penjo mana ka wachako twak ayango odiochieng' ma lokruok mar kor lwasi ni ten ang'o kotenore kod welo ma bende wan godo e studio sani nyakwar Ramogi Jwang'. Ipenjre ni twak ma kama yo machalo nade yudwa achiel kachiel e mbuiwa mago mag Facebook, X wantiere live kacha bende YouTube wantiere live yudwa kacha achiel kachiel kaeto bang'e ang' ikonwa pachi kotenore kod twak wan go kawuono. Duond rowere kotenore kod lokruoge mag mano kor lwasi. Ka okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang' wantiere ka kod yawuot Luo kod nyi onagi ma bende wadwa twak go achiel kachiel. Gikonwa ni gin to lokruok mar kor lwasi e wang' gi to en mane gin ginene e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono Joyce wan gi welo. Welo wantiere kod welo mathoth e studio kae. Wantiere kod welo 5 e studio marwa Nairobi kae. Wantiere kod wendo achiel ma bende biro bedo katudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor Zoom kowuok e pinyno mar India. Wachak kod rwako welo mantie studio ka, Cleophas. Kamano Joyce. To nyakwar Ramogi Jwang' ero ikonwa ni wadhi India mondi. Nikech eka waduoge pacho ka. Ing'e gimomiyo Bobo wacho ni wadhi India? India agichiewo mbele wa. Koro wachak kodgi eka waduog koni. Kane gichiewo ne pod jomoko pok owuok kata e onget. Welo man go ka thothgi. Kata kamano ero wasechopo kar ka wendo mantiere e studio matudre kodwa kowuok India mano Victor Okello. Ma Victor Okello bende en jal mosebedo ka kedo ne ratiro mag alwora ma bende otudre kodwa achiel kachiel ka owuok India. Victor, kawe thuolo ni mondo imosie oganda wa bende wantiere ka twak dachako ayanga ifulrie ni Victor to wuod kanye to nyaka sani kedo kod lokruok mar kor lwasi ni okenge mantie romo mabiro Nairobi in gi paro mane motelo ne twak mwabedo go kawuono? Okay, erokamano ahinya Cleophas kod Joyce. An iluonga ni Victor Okello, ajasakwa Bondo. Aya e kamoro ni Got Winyo, e ndara kidhi Siaya. To amosou noyawre uru koni to en sa 6:14, wan mbele matin gi seche 2:30. Koro An machako group moro miluongo ni We Forest International. Wan rowere, sani wachopo rowere karibu 300 ma e Kenya. Watemo kedo ne alwora marwa gi pidho yien, waloko nyaka yugi mondo obed gima inyalo tigo e yo makare. Ero uru kamano kuom shoni, kendo ang'e ni wabotudre malach aming'a nikech ma en mana lerruok ni an ng'a. Erokamano ahinya Victor Okello kowuok e pinyno mar India. Wacho kanyo e yo makare ni un kaka rowere onego bed ni wantiere ong'ala manyime mar rito alwora marwa. E studio marwa nyaka Ramogi Ajwang' bende waseng'isi ni wantiere kod welo 5 odiochieng' ma kawuono. Anga chak kod welo ma bende obet mane bada makoni, mano kora acham. Kora, en kora chich. Kora chich. Anga chak kodi Pauline, ichiew nade okinyi ma kawuono? Inyalo mana fulrinwa. Ting'iso ni in kaka rawera. Summit ma bende chakore ayanga wuok tich mano ma juma manyien e pacho ka, in kaka rawera ikawe yo machalo nade? Erokamano maduong'. An iluonga ni Pauline Owiti. Achung' ne rowere innovations mabiro mag African Climate Summit. Koro wan wa organize event miluongo ni African Youth Climate Assembly machakre kawuono mabedo graced by His Excellency Dr. William Ruto. Koro summit ni wasebet kwa organize chakre Mei dwe mar 5 higani. Koro ne wakawe kaka opportunity mar mi youth mondo okel innovations gi mondo jok mawuok kuonde moko mag Africa obi one. Koro mano opportunity ok nwan kende but ni yudhe mawuok Africa mondo giyud kaka digi ng'e about climate change, mondo giyud kata opportunity mag kaka giyud pesa, kaka gilos pesa e yore mag climate change gi. Ilero kanyo makare ahinya. Bende kwa dhi mbele kod twak ibiro nyisowa ni ponono gin innovations kaka mage. Don Cleophas me jiwo rowere mar mondo mi oter kacha. Tobias, ichiew nade machiegni e twak? Inyalo mana fulrinwa. Erokamano ahinya. An Tobias Odhacha, awuok Kanyada, Kanyabala. Koro an ajapuonj weche mek alwora, to kaluwore gi weche mag climate change be. To kaluwore gi Africa Climate Summit ma timre next week, chakre Monday, en thuolo malong'o ahinya ne rowere mar jiwo duolgi korka kaka pek ma gikadhe kaka rowere kaluwore gi weche mek lokruok mag kor lwasi, to kendo dhi miyowa chance mar jiwo solutions ama gik minyalo tim mondo at least communities gi wambe kaka jo Africa gi jo Kenya wang'e kaka wanyalo mitigate gi duoko piny weche mek lokruok mek kor lwasi gi. Kamano. Machiegni ahinya e twak mar okinyi ma kawuono. Lawrence, inyalo mana fulrinwa inyiswa ni in to ponono e weche gi mag alwora itudori godo nade? Gi kaka nyinga iluonga ni Lawrence Ochieng'. Ji mang'eny ong'eya ni Onduru. Koro e wach mar bura mar climate mabiro madhi riwo jodito mag Afrika ma idhi tim e kar romo ma KICC ni, e pacha aneno ka en gima ber kendo ago erokamano ne ker marwa kuom manyo opportunity no mondo mi okel ne jowa mondo gika. Jotendwa dhi yudo thuolo maber mar kawo paro moko mabecho ahinya ahinya jotendwa kaka Jared Okello Manyando gi Tom Odege ma janyateki, nikech kuondego ema jowa modak kuondego thoro yudo hinyruok ka koro chal mar kor lwasi dhi bedo gi lokruok ni. Koth mar El Nino jolony nyisowa ni biro. Koro jotendwa go dhi ochik itgi maber mondo gimbe gikwaye mondo giyud thuolo moro maber ma ginyalo yudo go solution ma idhi geng' godo gik mabiro hinyo jowa kinde ma koro El Nino dhi chakore no. Kamano. Koro kipacha aneno ka en gima ber. Rowerewa gi youth akwayo ni mondo obi odhi kuro chakre tarik 4 nyaka tarik 6. Koro gibi gidhiyo mondo gidhi gichok paro moko kanyo manyalo konyowa. Erokamano ahinya Lawrence Ochieng'. Onduru, nitie gik mathoth kanyo miwacho kar kanyo mabende dhi loso twak ma wan go odiochieng' ma kawuono. Joyce motelo ne twak kawuono nwaloso kacha weche mag omenda kata kony ma ichwalo kawuok e pinje mag jowagunda kaduogo piny koni. Iwacho ni Global North ka gisewang'o piny malo kucho, pek biro nenore mana piny koni e Global South. Tiende nang'o? Kenya ka ni Africa, to Africa ka bende ma koro nitie Global South. Tiende nang'o gi kinde ma gigi timore? Ka ineno picha mane toki, nitiere pogruok. Kama otuo gi gimoro mang'ich man kacha. Lokruok ma kama ka iyude, pinje moko biro kod yore mopogore opogore. Wawach kacha weche mag innovations ma Pauline gini bende mendo luwo kar kacha. Gin okenge mage mamoko ma pod nitiere kar kae? Nyakwar Ramogi Jwang' ateri kamachielo ma koro ang' ami jowetewa thuolo bende kar kae. Martha, isebedo kacha ka ipuonjo rowere e weche mopogore opogore. To ahinya okinyi ma kawuono wadani warangane wechegi mage mag climate change ma bende koro sani nitie lokruok mar kor lwasi ni kor ka kori ang' kaka thuolo mondo ihulri mondi mondo mi ang' ikone oganda ni in bende to inya kanye to kawuono twak mwan go kae weche mag climate change en ang'o minyalo wacho mokwongo to ahinya madhi chako juma manyien. Erokamano ahinya. Nyinga Martha Akinyi to asetiyo kuom muda mang'eny e youth empowerment. Tiende ni imanyo yore ma inyalo konyogo youth. To shida mwasebet go mang'eny maduong' mwasebet kwa temo loso en youth employment. Koro kian mane gima mane area matemo mwatemo loso, especially sani mwadhi e climate summit ni wadwa ng'iyo ni youth nyalo yudo nade opportunity mar tich, nikech en gi a lot of opportunities kuom geng'o gi kuom loso. Atiyo ne masani atiyo ne organization iluongo ni Ngong Road Children Foundation. Koro kacha deal gi alumni, joma osetieko somo to gionge tich, gionge kaka ginyalo konyore. Koro watemo ng'iyo be nitiere yore moko ma ng'ato nyalo yudo go tich ma ok ochuno ni nyaka odhi samoro university. To wasefwenyo ni nitiere yore mang'eny, especially gi tije mag lwedo. Koro ke climate summit, climate change nigi a lot of climate action, climate adaptation manyalo miyo youth the skills manya ginyalo be gitiyo gi skills go konyo area mar climate change, especially e area mar green economy, green jobs, blue economy. Koro nitiere gik mang'eny ma youth nyalo change ma youth nyalo kelo. To gima onego be wang'e niya, youth en 70% mar Kenya kae. Gin e joma ng'eny mogik. To gin ema gin gi energy, gin ema gin gi knowledge gi skills. Koro kok wakelo gi pamoja, to kata gik mwadhi wuoye gi te ok bi konyowa. Nikech gin ema onego gibed mbele. E tich kende, but ko, be biro gi policies, biro gi ideas, gi innovation ma Pauline wacho. Wate nyaka nyaka waket youth mbele. Eka wanyal loso kaka wadwaro. Wadwaro wabed lolos piny obed kaka wadwaro. Piny ma green ma koni ni. Ok motuo. Ok motuo. Erokamano. Erokamano ahinya Martha, in bende kuom lero e yo makare. Kwaloso e piny motuo gi piny moloth kata piny moro mamiyo ma gik moko nyalo bedo kacha ka donge. Waloso wechego mag pur. Pinje moko mantiere Afrika ka go okenge moko malach kata kama wantiere kodi. Ang' iyud thuolo mondo mi ilernwa. Ulri mondo nyakwar Ramogi Jwang' twak odiochieng' ma kawuono. Intiere gi weche moko ma bende itimo wechego mag pur. Nyalo madhi nyime mondo mi ilernwa tudruok mari kod kor lwasi gi kaka romo madhi chakore juma manyien bende dhi bedo. Mokwongo apani onego agone Ramogi TV erokamano makende kuom jiwo twak makelo rowere kumoro achiel mondo giwach weche monego bed ni giwachoga. Nikech yudo nafas kod platforms machalo kama, magi gik ma rowere osebedo kamanyo. Nyinge iluongo ni Tabitha Ogutu, an anyagem Kagola. Dendwa ni nyaka kwany mokwany gik molwar. Koro kawuono Mago jok mane ok oyudo thuolo mar pakruok, uwinjo? Owacho ni opakre to. Koro kok ipakori ang' ipakri koro kitieko kare. Kamano Tabitha. Weche mag alwora makare kwang'iyo achiel kuom the SDGs kata gik moko 17 mane ka riwruok mag pinje mag piny mangima nokelo. To achiel kuom gi mane en SDG namba kata gik mane onego bed ni pinje moriwre e UN kata under UN ne onego bed ni timo ne en mitigation kata weche malure gi kor lwasi ma gin climate action. Tiyudo ni pinje te kata pinje kata these nations, African nations kata pinje mamoko mag milambo ka gitemo ng'iyo ni What are some of the policy frameworks kata hatua mage mwanyalo kawo as countries, individual countries, mondo wago hatua e weche mag loko mar kor lwasi, mondo wakony jowa, mondo wajiw wabed gi lwasi makare. To Kenya osebedo katiyo matek. Apani onego mondo wa wami pongezi Erokamano. President marwa kuom waneno ka o lead the talk, kata obedo jatelo mawacho to timo. Kendo sani kwawe weche mag kor lwasi to waneno kaka yudhe okel kendo omigi hatua mambele. Kendo nowacho, even the president, the former president nowacho, Uhuru Kenyatta nowacho ni every youth mabro take part in the climate action, kata obed mana ni pidho yien, obed timo ang'o, to nitiere a special award. Iyudo ni weche ma concern climate kata kor lwasi ok nyal wach kata ok nyal tim ka yudhe ok oket kata ok osir kata ok omi opportunity mondo To owuoye. nyaka sani inyalo mana nyiso ni kaluwore kod climate summit ma bende chakore ayanga juma manyien, mano kochakore tarik 4, bende rowere nitiere kod lwasi, gin nitiere kod lwasi mane kata chance mane mar bede achiel kacha mar mondo mi kitwak e wechego mag lokruok mar kor lwasi to rowere bende ok Gibed e owe chien. mesa. Gibed e mesa ma kamano. Statistics wacho ni 50% mar the total world population en yudhe. Mano nyiso ni Kenya kaka wabiro, 50% mar population, maybe 50 plus, en yudhe. Statistics no be wacho ni by 2030 the total world population bro bedo ko increase to 57% youthful population. Nyiso ni effects mag climate bro affect mostly the youth progressively, nikech gin ema gin oyudo gi sani kwadhi mbele boyudo ni population bobedo nang'o, the youth. Emomiyo kwawe weche mag kor lwasi to youths nyaka to winji kendo migi opportunities. Emomiyo nawinjo kowacho weche mag innovation, for example, we can only, kata wanyalo mana bedo gi innovative ideas manyalo konyo kendo nyalo mitigate climatic effects ma kuom yudhe, nikech kaka wawacho pile, iyudo ni samoro I think tarik 12 August dweni ni wa celebrate International Youth Day, to our focus ne nitiere on the green skill job for the youth. Koro iyudo ni Tabitha, Yes. adwa ni mak gi kanyo mondo mi kinde ma ang' intiere kar kanyo ka ang' waduogo mondo mi wane ane chenro mopogore opogore. Wacho ni wachake to bende wadhi kode ng'wech ahinya. Microphone mari nwadwa ni olosni gi sani mondo mi japiny otudre kodi e yo moro makare mondo mi sani ang' warang ane paro machielo ma pod nitiere kar kae ka ang' wadhi nyime. Sani wadhi ane wachak gi Victor Okelo. Victor Okelo, kama intie kacha e piny mar India, en bende ang' okonwa mathoth mantiere. Joyce. Kapok wadhi Victor, ken waduog ir Pauline koni. Aya, wachako. Pauline bende onyisowa ni yudhe nyaka sani ijiwo yudhe mar mondo mi kata rawere mar mondo mi owuog oko otim innovations mopogore opogore manyalo konyo e weche gi mag climate change. Gin innovations kaka mage? To bende yudhe kata rawere giwegi bende gisewuok oko to gin thuolo mar chako timo innovations ma kamago? Kaluwore gi innovations mane wa request, ne wa request innovation kaluwore gi themes mag African Climate Summit, to ne wayudo more than 100 innovations. To kuom 100 innovations gi, moko ne gin ni agriculture, innovative ideas ma ni agriculture, moko ne ni thothne ne gin ni energy, renewable energy, moko ne gin ni renewable energy, mostly ne gin solar briquettes, kod nini moko ma malure gi themes modongo. But koro abich ne wayiero, abich mondo oteri the main ACS, gidhi compete mondo giyud $1 million. Koro mano luwre gi kaka in ijitetea mbele kuro. To nitie kendo ma wamiyo award mar $5000. Mano to mwayiero waneno ni gini wanyalo replicate, kata mae en idea ma ng'ato nigo to ber inyalo konye e yo ma kama kama. Mano wamiyi $5000 ni diteme idea ni ma in go ni. To nitie kata other opportunities kaka donor speed dating ma wan go be, ma gin mana mag yudhe, magi mag yudhe, an achung' ni kor yudhe. Koro donor speed dating ni be ing'isi ni ng'ani en interested i gima chal kamae, tibe in gi idea kata innovation ni be ni i sector ni. Koro ibe dhi ijitetea kuro, ing'ise mondo one ka onyalo konyi kata kaka unyalo dhi mbele. Koro imano konyruok ok en mana mar pesa kende. Nitie konyruok mag mentorship, nitie jok madwa mana mentorship, nitie jok madwa mana skills, gin gik mopogre opogre. Koro summit ni wan gi broad opportunities mag yudhe madhi konyogi in either innovation e gimoro amora ma gitimo, to innovations gi te lure gi themes mag African Climate Summit. Mana kaka ilere kanyo e yo makare, nitiere chenro mopogore opogore madonjo kendo e wi gigi duto en penjo maduong' ni ojende manooro kwayo innovations machalo kamago gin gik mage mantiere kar kanyo. Kamachielo Tobias, nitiere chenro ma koro sani walose mar lokruok mar kor lwasi. Bende ojende ong'eyo ni lokruok mar kor lwasi ni to en ang'o? Nikech e kinde mwalose sani ero ji dhi e summit, ji dhi e rombe mopogore opogore, ojende dhi bedo kumoro. Bende pano ojende ma pacho ka, in kaka japuonj mapuonjo rowere e weche mag lokruok mar kor lwasi kaachiel koda ka moko bende mag rito lee, ka nikech mondo mi lwasi obed makare, lee bende nyaka dag e yo makare kaachiel koda ka mwandu mamoko mapod nitiere e bwo piny kae. Gigo mantiere, ojende bende ong'eyo weche mag lokruok mar kor lwasi e kit puonjo ma ipuonjo. Koro anyalo wacho ni ojende bet ong'eyo, but pod wamedo puonjo ji kaluwore korka weche mek alwora gi lokruok mosebet katimre e higni mokadho. Ng'enyne e puonj mondo ojende ong'e wechegi maber, watiyoga gi joma dongo be samoro. Wawuoyo joma dongo go gikonwa ni ndalo machon lwasi ne chal nade, to kata ka en kaluwore gi korka weche mek koth, korka weche mek kata drought gi kaluwore gi kaka koth ne chwe, like nitie seasons mane ong'e ni ma ndalo ndalo pith, ma ndalo keyo. Koro seche moko watiyo gi jogo mondo at least okony jogi history kaka ne chal. To kata ojende gi gin be gineno, nikech bien ni lokruok mar kor lwasi en gima samoro inyalo wacho ng'ato kia, lakini kaluwore gi gik moneno kikone niya in chakre ne nyuoli seche moko ka opogore gi El Nino mane timre 1999 chien kuneko 97. 97, ang'o kendo ma iseneno? Iseneno drought moro aina ni? Ang'o kendo miseneno? Nikech jamni, nikech iyudo ka ji mang'eny, rowere moko osewito jamni mekgi, rowere moko oseneno kaka floods timre, nikech bien ni wan Kenya ka kata Africa, the global south, iyudo ka effects mek climate change gi gihinyo ji ahinya. Ipo ka seche moko higa mokadho kata nyaka January higani nwaneno kaka piny notwo kata Nairobi ka nyaka lee notho, nyaka jamni be notho. Koro wamedo puonjo ji, wamedo manyo yore mayot mek puonjo sana sana rowere kaka ginyalo ng'eyo weche alwora margi. Koro watiyo gi seche moko kaka gi sani e Africa Climate Summit, nitie game moro ma kama watiye kaka an atiyo Tony Wild Foundation, nitie game miluongo ni Nexus Dicey. En gima game matang'o ne individual responsibility towards mitigating climate change. Otang'o ne ji gik makelo mamedo climate change, kasto gi gima in owuon kaka ojana inyalo timo, obed pidho yien, obed at least activism, nikech iyudo ka alwora en gik mang'eny, chakre Indian Ocean, Lake Victoria, like the wetlands, our forests, kata grasslands be, ecosystem mopogre. Iyudo ka gigi kopo oritgi, nikech iyudo ka gik ma cause ahinya climate change en degradation, kethruok, ketho alwora mar kuma nitie, kata ka en pollution ma iyudo ka timre ahinya ahinya global north, iyudo ka gin ema kuchocho gi pollute ahinya environment, kasto effects go bironwa koni. Koro wan koni ang'o mwanyalo timo as an individual and also as a community as well. Koro mano e puonj ma uchwalo ne ojende. Koro To mano bende inyalo nyisowa ni puonj ma kamano thothne kata usepuonjo ojende adi, to bende gisebedo ka ging'iyo alwora makare mar mondo mi lokruok mar kor lwasi kik hinyo ahinya? Koro ng'enyne to wajatiyo gi ojende matindo mapod nitie e skul. Iyudo ka seche moko primary kata university students be. Koro ng'eny to wase pok akwanogi ahinya, lakini gin thousands mwasepuonjo. Koro wapuonjo gi mondo gimbe at the community level, local community, ojana ni ang'o minyalo timo e alwora mari, dalau kanye, kata within your school environment. Koro ahinya ahinya to aneno ko ojende very positive, gitemo timo gik ma ginyalo. Opportunities ema seche moko iyudo ka moko pok ong'eyo opportunities aina climate summit matimre ni. Iyudo ka nitie seche moko ojende moko mantie pinje maoko Afrika ka kata e pinje maoko obire gini. To iyudo ka seche moko ojende ma Kenya ma nyalo bedo kata ni en gi tree nursery ne moro kata e dho wang'a yo kumoro ama dalagi. Tiyudo ka en bo temo timo matin monyalo. Lakini iyudo ka seche moko nok ong'eyo ahinya. Nang'o? To un kacha un e jopuonj. Watemo kendo at least anyalo wacho ni ojende mang'eny sani eki biro kendo attend gigi. Chon gigi nok wayud thuolo mar attend gi, lakini gi sani to anyalo wacho ni ojende mang'eny ma Kenya nitie climate conversations gi. Aya, mano twak madhi nyime Joyce e wechegi mag lokruok mar alwora. To gima nalose mar omenda, ochalo e yo machalo nade? Gimachielo mantiere wang'e ni sani wadhi e piny India mondo mi watudre kod Victor Okello. Victor Okello oseyudo mich mopogore opogore, mano ka otenore kod chak mare mano mar riwruok mag ojende ma osebedo kacha chaka konyo e pidho yien kaachiel koda ka bero kor lwasi. Victor, kama intiere to bende ka iduogo pacho kae in gi riwruok kanyo mohewo jokanyo 300 gi wiye kama gintiere kar ka. To sani walose weche mag omenda monego bed ni igolo gi riwruok mar piny mangima monego bed ni rango ni ere kaka omenda gi wuok kendo chopo nyaka e Global South kama Kenya bende nitiere kar ka. Kama ibet kikedo ne ratiro mag lokruok mago mag alwora kod mano mar kor lwasi. Bende iparo ni en gimoro madhi bedo gi mise motegno e twak machako juma manyien mano chieng' wuok tich tarik 4 kanyo kadhi nyime nyaka giko make e kind rombe mamoko madhi bedo kar ka. Weche mag omenda ma ichwalo mondo mi okony e pinje moko mayudo achiedh nade mag lokruok mar kor lwasi. To bende Cleophas, bende onyalo mana medwa ni pinje mag Afrika nyalo yuto nade makare kowuok kuom omenda ma bende ichwalo mar mondo mi okonya e kedo kod lokruok mar kor lwasi, Victor. Okay, erokamano ahinya Cleophas kod Joyce. Koro e wach omenda ma ichwalo sani mondo pinje mag Afrika kaka nya yudo omenda ni. Mokwongo jokanyo mag Afrika onego ng'e ni kaka gitimo application mar omenda ni. Iyudo kaka nyocha ka nitie oro Kenya, ute moko yamo yalo wi mabati, mine chandre kabisa, ji nindo oko, ute moko iyudo ka jomoko chandre manindo kech. Koro sirikal onego los yo makende ma irichopo ne nyaka mama man piny e gweng' piny kocha cha mondo ong'e ni onego bed nopidho yien to yien mane monego bed nopidho kaka ker marwa nochako ni agenda ma by 2030 wapidh yien bilion 15 matiende ni ng'ato ka ng'ato onego bed ni pidho yien 300 to ok nowacho ni yien mane mipidho kaka limbe mara India kae ayudo ka asewuotho e grube mag vijende makoni tayudo ka kijende gitelo mbele ahinya kendo giyudo pesa e yore mar kedo ne alwora to yien ma gi insist kabisa en yien ma nyachon kaka iyudo ka sani luwo kocha ji opidho bao gravelia mokogo tiyudo ka iwinjo ka ng'ato wacho ni kipidho bao but ot to yamo nyago nyaturo bao kanyo bao ok ber kipidho sani kaluwore gi wuotho masewuotho koni ayudo ka ji pidho yien machon kaka iyudo kaka yago yien nitie kaka ober yiende nitie mang'eny to yiende gi nigi advantages mang'eny iyudo ka moro en kata yath inya ti kode yiend nyaluo yiende moko be gin matunda kaka maembe to yiende gi nigi tipo maber gin gi ber moingo moko koro an akwa mana ojende gitema tema timo itemo timo matin lakini iyudo ka vijende ma e gweng' ok gionge gi ler makare kaka ginya timo gigi koro wan kaka wan rowere ma osewuok oko kaka gi jowetena man kanyo onego bed ni wamedo jiwo kidhi e gweng'u kucha iteme timo achiel iwuoye gi rowere moko kata kawuono adich but kawinjo ni adwa wuoyo gi jokanyanam takoni nyaka ket mana sacha mondo awuo kodgi nikech ng'ato achiel kata ariyo nyalo yudo lokruok kaka be nachako mana an nyathi skul podi an e mbalariany mar Riara to nachako gini kane first year nyaka sani koro asebet gi higni 3 e campaign ni to nayudo mana barua koya India foundation moro kane gi acknowledge gima asebedo katimo e alwora takwayo mana ojende gin iyudo ka ng'ato timo finance kata under accounting onego bed ni ging'e ni ng'ato ok onego stick mana e course ne ni onya chako pidho gweno onya chako pidho anguro onya chako timo gimoro makelo pesa nikech climate change ni oduoko nyaka yuto mag jonyuolwa nyaka wan kaka ojende iyudo ka kijende sani jomoko tong'o yien maka mondo ochulgo school fee mondo oyudgo kaka gichiemo koro iyudo ka ne wan gi project moro Mbaga Hills tiyudo ka dani moti kabisa to Oonge dichuo to oonge pesa iyudo kotong'o yien gokinyi mondo koro mama kaila ni ok inya make. Iwacho ni gi dho ngere ni a poor man cannot conserve. Koro onego puonje ni yien mage monego bed ni opidho, opidho kaka siala. Siala kitong'o achiel to obo chako medo loth. Lakini ok wa advocate for tree, tree, plant, tree cutting. Wakwayo mana ni rowere wetewa oriwre kodwa kaka wan be ginya join wa, website wa We Forest International gibo yudo puonj mang'eny. Kase aseriwre gojende makoni mang'eny to wakelo programs mang'eny mabo konyo jothurwa. Erokamano jatelo. Aya, erokamano ahinya. Mano Victor Okello, ilero yo makare. To kendo mano e thuolo ma wayudo kanyo. Ka watwa kendo wapenji ni in kama intiere kacha, iyude e yo machalo nade. Mano lokruok mar kor lwasi bende kama intiere kar kae. Gik mathoth osewach kanyo kod Ramogi Jwang', to bende nitiere paro ma Lawrence Ochieng nitiere godo Joyce. Onduru, kama intiere kendo ka iluwogi achiel kachiel, iwacho kanyo ni jotelo onego bed ni donjo kar ka. En romo ma jotelo bende dhi chope. En ang'o minyalo kwayo jotelo kata e kinde ma intiere sani? Nitie jotelo matindo, nitie jogo mawuok e gwenge ma oro osebedo ka chando, kaunti ma Migori e gwenge ma Nyatike, kuonde ma ohula osebedo kacha ka theke. Ang'e ni ng'ato ka Martha to wuok e wi god mesa Nyabondo. En samoro okia weche mag ni pi daroga ji. Ting'e jogo mantiere e piny Sango ni gin to pi thagogi e yo machalo nade. Mago jogo mantie kaunti ma Kisumu. Lawrence, jotelo bed gi ting' machalo nade e kinde ma romo gi koro chako? Wang'e maber ni gin jotend siasa, kama wang'e bende ni nitiere siasa maduong' matimore e piny mangima kotenore kod weche gi mag lokruok mar kor lwasi. Gikoro gini jowa onego kaw ma serious. Ok onego kawe ka gir tugo. Jolony osewuoyo manyiso ni en gima koro nyaka timre, odhi timore. Koro kae ma jotendwa dhi yudo opportunity nikech gini gima rach. Ka koth mabiro mar El Nino ni, obiro gi gik mang'eny, odhi kelo malaria, cholera dhi bedo e iye ka, mwandu ji mang'eny dhi kethore, cham gini dhi kethore, kasto okelo kech. To Lawrence kiwacho ni jotelo onego kawe ma serious, onego bed ni gikawe ma serious e yo machalo nade? Wang'e ni romo ma kamae, jotend pinje 12 mawuok e pinje mamoko mag Afrika bende dhi yuoro e romo ma kama. Mano kopogore kod jotendwa manitiere e pacho ka. Inyalo kata wacho jatelo e gweng' miwuoke, ang'o monego gitim? Kiwacho ni onego Adwa chiwo gikawe example serious. gi jatelo ma Nyando, Jared Okello. Sani koro onego bed ni kik oriti ma gini dhi timre korka owuok oko ni wagolo gima kama kama, wagolo jowa ma ka watero e skul. Sani monego bed ni koro ochako chon. Nikech gini jatimore ga taneno ga ka kosetimore korka gibiro. En ang'o matimore? Flood timore ga. Mano oula madaro ji. Oula madaro ji timore ga kano. Ka koth chwe. Sani oselande gi Naweya ma ka jatendgi ong'eyo. Koro sani monego bed ni ochak kawo ting' mag jogene chon kapok gino ochopo. Mondo ong'e ni joma nitiere kama e river Nyando biro po mowuog oko kaeto odhi e dry land to odhi affect gige ji kucho. Koro joma ni kuondgo onego bed ni sani ing'iyo measures maber migolo kuondgo. Tabitha Ogutu, in gimoro mida medo e wiye ka nikech koro ka nitie gik mathoth ahinya madonjo iwinjo kanyo nitie lokruoge madonjo jotelo timo ang'o? Apani microphone nani sani tiyo maber. Otiyo makare. Adwa ni jokenam Owinj. owinjo gima wacho. Kama. Koro apani osiepwa ka wacho wach moriere kabisa. To ma ok en mana wach ma jotelo kata jatelo man Nyando kata man kure kure ema onego bed ni winjo. Our level of preparedness national disaster samoro niga piny ahinya kaka a country. Tiyudo ni ndalo mang'eny koro ka gigi osetimre kwawuok oko ni wadhi chiwo keni mogo, wadhi chiwo kony to ng'ato odar bodar gi gige te, gik moko oywe oko, ohula daro ji e miere, ohula ketho cham. To sani wawacho weche mag kech nikech kech en achiel kuom gik mokel gi lokruok mar kor lwasi. Koro iyudo ni telo ma kor miere onego kaw gini gi jing'o monego bed ni gimiye. Ema owacho cha. Kik warit, osenyiswa ni Nino biro December, no, December, donge? Ere gimomiyo Kochakore dwe mar dwe mar 10. 10 nyaka December. Ang'o ma koro penjo Penjo maduong' mopenjo ni kata ka gidhi e conference cha, summit ma dhi timre cha, apani nitie innovative ways mantiere kata manyalo ma joka nya dhi learn na. Kata mana jok ma kuonde mantiere ga gi oula ma riembo ji e miechegi, ginyalo dhi somo kucha cha, kata yudhe ka mondo wabed in front line ka weche mag oula go ochopo kata El Nino ochopo, to wakonyur kor gwengewa koluwore gi innovations, flood innovations madhi bet kacha cha, mondo kik gigi yudwa in a way moro ma koro kosetimore ka jotend owuok ni, nikech kimiya mogo kilo 2, to an chamba na naketo eka achiel, to ulo biro bogolo oko. Ing'e ni seche ma ofula obiro boywero puotha mar oduma cha, atiyo gi fertilizer, nitiere pi kumoro kanyo kata mokalo kumoro kanyo ma nitiere, wawach ni rech nitiere iye kacha cha, wacho ni life underwater, ma bende is one of the SDGs, kwang'i ahinya. To with extension there's a lot of effect. Koro this is a climate crisis maparo ni ok onego bed ni wang'iyo ang'iya kamano. Koro aparo ni is right to jotendwa ma kor miere gibi mondo gisom kacha cha. Gibende iwacho ni nyaka koro wasom paro, donge kacha en kar somo paro. Apani mano e gima owacho. Kanyalo wacho mana matin, Cleophas, wach mar climate, natemo wacho seche ka seche mane microphone odagi tiyo, tarik 12 dwe mar aboro, dwe ma wantiere ni, nyocha wang'iyo the International Youth Day. To International Youth Day, achiel kuom gik mane wang'iyo ne en the green skills, or the green economy, kaka onyalo create employment. An kang'iyo ahinya e weche mag dongruok, yudhe nyaka to koro nikech sani gik ma wantiere go manyalo miyowa tije, iyudo ni idhi e skul ionge tich, samoro ibet mana dala kata idonje kuo, gik machal kamano. Iwachre UN wacho ni kapo ni wanyalo mitigate climatic issues, gik mwawacho mag lokruok mag kor lwasi, to by 2030 wadhi bedo gi more creation out of the blue, I mean the green skill economy, ma en weche mag alwora makare. Wadhi bedo gi 8.4 increase, 8.4 million increase of jobs across the world. Mano wak ing'e ni sani kaka waonge tije ni nyaka wabed gi alternative ways, yore mopogore opogore mar create jobs. Koro sani an gima dajiw rawera moro amora kuma intiere, kapo ni inyalo yudo nafas mari mondo ibi e summit ni, kata ni se apply bo osemiyi accreditation mibiro kacha cha, kata kok inyal to luw ahinya mondo ing'e ni to yudhe mamoko mantiere within this agricultural sector, kata within the green skill economy ni, gin to ere gima gitimo mondo giyud tije mopogore opogore, nikech koro sani to nyaka koro wiyi obed oko kata isesomo kamano mondo ing'e ni ka UN owacho ni kata riwruok mar piny mangima wacho ni green skill economy ka inyalo miyo yudhe tije 8.4 million, in kaka rawera mantiere dala kacha cha, nitiere Ugenya kacha cha, nitiere Homa Bay, nitiere kanye cha, in ere kaka inyalo somo, ere kaka inyalo somo paro, en ang'o minyalo ng'eyo mademiyi tich moro amora kata nyalo miyo mondo i create employment out of the green skill, kata wawacho ni alwora makare gi the environment Lero kanyo makare ahinya. Martha, korka kori, in kaka japuonj mar rawere ma bende wantiere godo kae okinyi ma kawuono, iwinjo ka Tabitha owacho kanyo ni onego bed ni wamanyo yore mag tieko kata mitigating climate change. Wang'eyo ni wacho ni kinde ka kinde rawere e jotelo makiny, matiende ni thuolo mabiro mbele ponono ka climate change omiyo alwora marwa okethore, onge kuma wabodake wan kaka rawere. Rawere onego bed ni wuok oko e yo machalo nade mar mondo mi gi mitigate climate change? No, erokamano. Kuom tem wasewacho, nitie gimoro ma pok wang'iyo ma kwawuoyo e rawere, onego wang'e ni wan gi mine to wan gi vijende, the male. So sasa mikelo lokruok, nyaka ipar ne mama paro mopogore gi wuoyi, ng'ama dichuo paro mopogore. Koro kibiro gi solutions, nyaka iwach ni, for example, kaka floods gini gi, mama ema dhi bet affected. To kikelo Mama gi nyithindo mama gi matindo. Nyithindo matindo. To kikelo solution ma kaka sani wa e summit, wakia ne mine gin ji adi to joma dichuo gin ji adi, to solution ma gidhi biro go en odhi bet mar dichuo, ma en solution ma dichuo emokelo to odwa ni ji te otim, koso en gima dhako emokelo. Akia ki uelewa kanyo. Yeah, koro mondo mitigation otimre, nyaka wach ni mae shida ma kwa solve kamae to o affect mine ahinya, to onyalo bet odhi bet maber. To kwakelo ke shida ni chalo kamae to vijende ma dichuo Wachne gin ema ginyalo idhe solar gi repair solar for example. Mama mama ok nyal repair solar ewi tado. Yeah. Koro an adwa wacho ni sa asaya kata kwaparo wach lokruok, mitigation, nyaka wapar ni mama ere solution ma mama nyalo kelo to nyalo loso area no. To dichuo nyalo paro ne en mane. Lakini kwaketo gi te solution achiel, kanye most of the time wa fail. Kaka for example program motimo, kidhi training, mama nigi nyithindo e dala. Idhi iluongo training, dichuo ema dhi biro mang'eny nikech wachne odhi tich okalo. Koro kata idhi yudo ni training number motimo no 90% gin dichuo. Koro joma mine ni kanye? Mine iwe e ot. Owegi koso ok gibiro. Kose po nono ka gichwalo Koso ok giyudo kwayo. lendo kata kwayo ma kamano. Ng'enyne ok oonge time cha nikech en gi iketo time ni saa 7 nyaka saa 6. Sano ema mama loso ne nyithindo chiemo, otero nyithindo skul, oduogo. Koro kipange, iwach ni kiluongo ji e seminar to dichuo nyalo biro, lakini mine idhi e door to door kata idhi e clinic, kama gidhi e clinic cha kata chieng' sama gidhi omo nyathi skul. Koro iloso solution mopogore, ok iket solution achiel mating'o ji te. Kaka sani summit dhi bet Nairobi KICC, ji adi madhi chopo KICC? Joma ni Nairobi. Lakini climate change effect ne ni kanye mang'eny? Dala. Yeah? Koro kintiere kaka nonyalo loso smaller summits e dala, e village, mwacho gi ni nitie gima chalo kamae to dhi losore KICC ma jodongo dhi bire, lakini karwa kae ang'o mwanyalo timo dala kae. Koro an gi parona, aparo ni de ber ke summits gi olos gi matindo tindo e rural areas, kato maduong' ni biro koro choko koro jodongo ma koro wacho niya magi winjo mwasewinjo e dala kucha to wakelo nu. Nitiere kaka unyalo loso uloso wachni. Sani pesa mang'eny ang'ene after the summit bobet gi pesa mang'eny, lakini joma dhi nyalo apply for pesa no gin still jo Nairobi. To Nairobi madhi apply pesa ni, ka gise apply pesa ni kia ni gidhi time nade, lakini dala kucho gima nyalo chopo en training. Ok pesa, ok pesa. To mage weche omenda. Pauline. Omenda mane waloso. Ni koro kowuok malo to chopo. Un e jok matimo weche go miwacho ni maga biro kod riekni manyien, innovations miwacho ka. Omenda ka koro biro, iwinjo ka Martha wacho ni omenda gi chopo, un e joma ni Nairobi ka. Nairobi ka miwacho ni pesa ni chame boma ka. Gima dhi piny en mana training. Omenda mioro mondo mi okony ane weche mag kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel koda ka achiedh nade mabiro kor ka kori ka gichopo to jopiny ok nene nikech Nairobi ka to ero weche thoth. Ka ema nitie nyamburko mathoth moloyo nyamburko mantiere Nyatike. Nyamburko mathoth moloyo machung' Ahero mowuok Kisumu. Nyamburko mathoth ahinya moloyo machung' e gweng' ma Homa Bay town kiridori Sofia. Kama gintiere kar kacha. Tiende nang'o in kama intiere bo Nairobi ka? Omenda chopo ero. Omenda chopo Nairobi. Otieko tich Nairobi ka koso dala bochope. Omenda chopo nyaka dala. In Chopo fact, dala e yo machalo nade? In fact, innovations mane wayiero kendo jok mwa put forward, ok naneno ja Nairobi. Gin jok innovations mawuok dala dala. Ne wachako, kane wachako process ni, ne wachako gik miluongo ni consultations. Koro consultations gi ne chakre piny ma ikawo pach yudhe man piny kae, kasto wadhi national consultations ma be ne watimo regionally, ne watimo wiga 2 mokalo, Kisumu, Isiolo, Kwale, Marsabit kod Nyeri gi Nairobi be. Koro consultations gi ne riwo jok mawuok e regions kaka pach yudhe. To ne wakwanyo ji according to kuma giwuokie. Nitie ga priorities ma wachiwo, either in indigenous, either nitie category ma women, nitie ma disability, like nitie jok ma nyaka wa include i consultations gi. Koro priority be wami ji ainago. Ko ok wawach ni biuru Nairobi to pok wakawo pach ng'ato. Koro consultations gi kosetimre at local level as to national level, yaka koro declaration iloso at in Nairobi. Koro summit ni dhi kelo African declaration, but iluonge ni Nairobi declaration nikech ogole Nairobi, but notim kata consultations gi regionally West Africa, South Africa, regions te man Africa be, to kata local regions te man Kenya. Koro pach ji okaw i gigi te. And then kirango kaka ichiwo kata mana pesa, tinde applications kuyawogi unenogi, like inyiso ng'ato ni wabo mi priority nikech Mibadhi moro amora onge? Oh, mibadhi onge. Onge kata matin nikech priorities image either in indigenous kata iwuok e local communities nikech mage ma be jok ma sani biro gi innovations mang'eny. All about floods omiya paro example moro ma wan go. Innovation sani nini exhibition dhi mbele sani sama waloseni. Koro ka in gi badge ma ACS inyalo kalo KICC amphitheater ine exhibitions ma yudhe nigo sani. Inyalo follow kata African Youth Climate Assembly social medias mondo iyud link mar donjo kaka ineno virtual exhibitions. Nitie exhibition miluongo ni drip flow. Koro drip flow ni en owuok Kiambu, en ma o capture floods kasto nitie kaka in a way gibo release during drought. Koro en pi water mag floods mang'eny go gi capture kasto gi release bang'e. Koro mago some of the innovations. Ber ka ng'at mano register ACS nyalo kalo KICC kacha one innovations gi kata ojoinwa virtually. Ilero kanyo makare ahinya kaluwore ni yudhe mathoth sani koro osewuok oko. Matiende ni wanyalo wacho ni nyaka sani kuma wachope yudhe kata rowere mathoth ong'eyo gino ma climate change en. Kadhi biro korka kori Tobias, bende in kaka japuonj mar alwora, bende iparo ni romo ma kamagi tok ka romo ma bende chakore chieng' wuok tich nyaka chieng' tich mano chieng' wuok tich tarik 4 nyaka chieng' tarik 6 mano dwe manyien ni, romo ma kamano obiro bedo kod impact mane ne piny Kenya kata pinje mag Afrika tok romo ma bende biro kelo jotelo mopogore opogore mawuok e pinje mag Afrika mar mondo mi wane ni wakedo kod lokruok mar kor lwasi? Kamano eko, mokwongo anyalo wacho ni wan kaka rowere ma Kenya wamor ahinya ni Nairobi dho biro Nairobi ka wayudo opportunity ama thuolo mar host gima duong' kama. Gima duong' to kaluwore kaka oromni biro ne Kenya ka tiende ni rowere me Kenya be yudo thuolo ama yudo more opportunities ma wa position our country globally maber mondo omiwa thuolo me communicating ama communicating climate change issues. Miyowa thuolo mar piny ng'eyo ni Kenya wabedo affected marom nade. Piny ng'eyo ni Kenya gik ma kama kama osebedo katimore. Iyudo ka ero Pauline okoni ne gidhi nyaka to the locals mostly gik ma jok midhi yudo opportunities gi mostly wuok local kuonde gi. Iyudo ka thuolo ni miyo rowere me Kenya ama miyo the Kenyan citizens as a whole chance mar wacho gik ma thago gi back e gwenge kuonde ma gintie. Kasto miyo be ojende gi ama rowere be thuolo mar at least apply ging'e kaka gin be ginyalo apply for opportunities make funding ma ginyalo mitigate godo gik mathago gi. Koro kaka Lawrence be nowacho ni jotelo be dhi biro. Iyudo ka kaka obiro Kenya ni ng'eny jotendwa ma the policy makers be dhi attend gini. Ka gi attend gini eki, ka gidok e bunge, gidhi come up gi policies ma be nyalo konyowa kaka jo Kenya mitigate ama be prepared for kaka wasewinjo ni El Nino ni. Nitie project moro ma anyalo wacho ahinya e Homa Bay County wa, nitie Oluch Kimera mantie but Nyangweso ka. Waseng'eyo ni El Nino biro. Ineno kaka gichich omiyo karachuonyo ma kuonde manotuo ji puro kendo piny gine chiek maber. Gimoro aina Oluch Kimera cha waseng'eyo ni dak obed replicated kuonde moko ka River Nyando ama kuonde moko be kuonde motuo. Wan adak wa but dho nam to iyudo ka nam en kanyo lakini piny otuo. Piny otuo sa asaya ma yudo ayuda kata kaka wanyalo timo irrigation mondo wan be wayude kata kayo malong'o bet matek. Koro an kaka rawera ma Kenya amor ahinya ne biro ne gini ka kech iyudo ka koro omiyowa kaka wan be kaka jopuonj weche alwora. At least sama wapuonjo ji to in gi tich mayot nikech iyudo ka ji mang'eny bet oseng'e ni nitie wach climate change, nitie gima kama kama to en gima ok ni en gima tin ma seche moko inyalo puonjo ng'ato to oparo ni gimipuonjo no en mana gi shida gweng' gi kanyo. Lakini ka ng'ato ng'e ni ma is a global crisis, at least miyo ji kawo puonj mimiye no ma serious ahinya. Cleophas wanyalo wacho ni nyaka sani rowere mwantiere godo e studio kae gin rowere mong'eyo makare lokruok mar kor lwasi. Kendo ageno ni jogo ma bende nenowa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono bende yudo puonjruok mopogore opogore. To kaka pile chenro mar Mbaka Oromo, watudore kod jofwambo magwa mayudore e kor gwenge mar mondo mi wang'e ane ni to en ang'o matimore e counties mopogore opogore kama bende gintiere godiochieng' ma kawuono. Ka nyaka sani nyakoro moge jwang' wadhi kawo thuolo mondo mi warang ne gik matimore e counties mopogore opogore. Wadhi ane achiel kachiel e county ma Kisii kama wayudo kanyo ni nitiere ng'anyo mano mar jochiw thieth mane nitiere e bwo weche mag chiwo thieth e nengo moyueyo mawach kacha ne ji te oganda duto mano UHC. Wayudo ane koro kaka giloso achiel kachiel kowuok e county ma Kisii kaeto bang'e ang' wadhi nyime kod twak kama wantiere kae kod welo. And we are planning to address it. What is the problem? I mean, he is our governor, and we voted for him. Yes, and when we need to speak to him, why should we have stumbling blocks? Why should we have a curtain between us and the governor? He should come out and address these matters. And for sure, these guys, you can imagine somebody waking up in the morning, going to offer services. These guys are not able to pay even border to their jobs. These guys, remember, they stay in people's houses. They feed. They have children to take to school. They pay school fees. They have other bills to pay. But all we are getting is that we are waiting, we are waiting. For how long is this going to continue? For how long? We are still at work. Is there a plan perhaps to down tools? We are not intending to down tools, but all we are asking is that the governor, we want a sitting with the governor so that he is able to explain to us. Yeah, we are demanding and we need the governor so that we have a sitting with him like other counties. We saw Siaya sit with the Governor James Orengo. They ironed this out, they agreed. And that is what the conversation we want. We are not downing tools. In fact, even from here, we are straight going to go to our places, to various places of work. We are going to continue the services, but all we are doing, we are saying, is that we need to sit with our leaders. Even if we have maybe squabbles within the county, they need to explain to us, because we live here. Why can't we have access to our governor? What is the big deal? We are no politicians. We are not fighting him. All we are asking is our right. Amonchek Musiori. A lady. Nyakora Mogejwang' mineno kanyo mago jochiw thieth e kaunti ma Kisii ma bende nondiki mano e bwo chenro mar sirikal mar chiwo thieth e nengone mayot. Ka bende nyaka sani koro gibago ng'anyo ka giywak kotudore kod osara margi ma odeko. To mana kaka asenyisi ni e chenro mar Mbaka Oromo watudore kod jofwambo magwa. Achiel kachiel adwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Migori, watudre kod jafwambo marwa George Juma ka entiere kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mar chiwo thieth ahinya ahinya kotudore kod wechego mag chiwo chanjo mar COVID-19 kaachiel kod chanjo mamoko e kaunti ma Migori. George Juma, kinyalo winja ka entiere kaunti ma Migori koni chiew nade? To nyaka sani nyalo mana nyiswa ni chenro ma kamano ma bende obag kanyo kod tudore kod migawo mar thieth kotudore kod min od governor e kaunti ma Migori dhi nade? George. Erokamano awinji makare nyaka sama wuoyindi wantie e chiro no mar Dede mayudore e sab-county no Mawendo kama bende chenro ni mar thieth kata mano mar chiwo pim kata chanjo bende nyaka sani koro king'iyo toka kanyo en chenro bende nyaka sani koro ikruok dhi nyime bende koro dhi chakore kinde dakika mochoko bende biro. Moko kuom gigo bende nyaka sani koro idhi time chenro ni en pim mar tuo pim kaachiel kod chiwo chanjo mar tuo no mar midhusi no mar corona kata COVID-19. Ka bende moko gin kaka mano mar menyo jogo ka otende kod tuo no mar kansa kod chanjo mopogore opogore moting'o kata tuochego mag adundo. En nyasi bende obagi kod piny owacho mar kaunti ma Migori ka otende kod riwruoge moko ma oting'o riwruogno mar Agnes Ochilo Foundation kaachiel kod AMREF ma bende igeno ni dhi miyo oganda thuolo mar ng'iyo chalgi ka otende kod tuoche mopogore opogore to ahinya mago mok gam ma idendo kaka non-communicable diseases kaachiel kod chanjo mar tuono mar COVID-19. Antiere kod achiel kuom apisas matiyo e piny owacho mar kaunti ma Migori bende ong'ere kod yorego mag chwalo chenrogo mag thieth idendo kaka health Health Promotion Officer. Ma bende wadwa twak ni to wang'e ni thoth oganda osebedo ka paro ni tuono mar COVID-19 oserumo. En ang'o ma bende omiyo koro pod wabiro kod chenro ni mar koro timo chanjo mar tuono mar COVID-19. Adwa ni mondo ichori machiegni kama mondo koro watwak kodi matin. King'iyo kamera kacha adwa ni kuongi iyangna gi nyingi to wang'e ni chenro ni ang'o momiyo ubiro kod chenro machal kod mae. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni James Oguk. Atiyo e County Health Department ma Migori. Kendo aduoko erokamano no yawa ma studio kuom miyowa thuolo ma kamae. Gima duong' ma ne watimo kawuono en ni nitiere chenro mwachako gi Department mar Health koriwore gi Amref Kenya. Kasto watudore gi Mama Ochilo, Agnes Ochilo Foundation ma Migori County ma otelne gi First Lady ma Migori. Ing'eyo maber First Lady ma Migori osebedo kokawo kitho mambele mar chwalo weche mag thieth sana sana ni jom nyithindo manyiri kod jodongo. Koro odiochieng' ma kawuono watimo launching mar program mabodhi nyime ma kabeto chenro ni bodhi kuom muda mabor ka wabotudore kod jo Amref gi First Lady's Office ka wachoro ni jo county ma Migori weche mag thieth sana sana kotudore gi tuoche machalo kaka non-communicable diseases, tuoche ma mako jomadongo gi jomamoko, tuoche mok landre. To sana sana wang'iyo kendo gima duong' waketo mbele chanjo mar nyithindo kod joma nyiri. Ung'eyo maber ni nitiere chanjo mar joma nyiri mondo ogeng'gi kik giyud cervical cancer. Mano achiel kuom migawo mwaketo mbele e program mwachako ni chanjo mar nyithindo matindo. To kendo ok wawe chien weche mag COVID. Ung'eyo maber ni COVID-19 kanobiro to norocho chenro mang'eny. Kaka Migori County wasekawo mstari ma mbele kendo nyaka gi sani king'iyo coverage marwa kaka county wan around 55% coverage mar target mane wang'iyo. To pod ok wadok chien, pod wadhi nyime kod chanjo ji. Ung'eyo maber ni COVID pod ok orumo. Koro gimwatimo kawuono, watimo launching mar mobile clinic maboluorore e sub counties wa. Ma mobile clinic ni obedo donated kata okele gi Amref Kenya, to support mare watudore kod Health Department kod Mama Ochilo Foundation. Kwang'iyo iwuoyo tuo mar COVID-19, kinde kwang'iyo higa mar 2022 ma bende chal gima piny owacho ne oduoko gik mane girito ka ne giduoko piny matin. Ji maromo 84 nowito ngimagi gi tuoni, kod ji maloyo 2,500 nogamo tuo mar corona. Nyaka sama wuoyeni, be nitie joma pod gamo tuoni kata mawito ngimagi momiyo wabiro kowo chenro machal koda ma? Gima duong' madwa nyiso yawa ni COVID pod nitie. Ting'e ni kane chanjo obedo introduced, ji noyudo chanjo first dose, second dose, manyaka booster ji oyudo. Koro ing'e ni COVID odok chien, to gima duong' ma anyalo wacho ne oganda ni chanjo ma nokel mar COVID ni otiyo. Mane omiyo iyudo ka tok chako chenro mar chanjo, COVID kata obedo ni pod nitiere, to ok obed malich ahinya kaka mane nitiere mokwongo cha. Koro joma oseyudo chanjo iyudo ka kata ka COVID omakogi, to ok obi bedo serious kaka ne en chande. COVID to pod nitie kendo pod ji yude. To chanjo osetiyo kendo chanjo tiyo, emomiyo iyudo ka ji mang'eny sani ok ibi yudo ka ji odhi e ward ni COVID, to pod to ji game. Katieko kodi, kinde mane COVID obiro ne ji oringo koni gi koni, ne onge kuonde miketo joma tuo, ne onge gik mag geng'ruok mag lakteche. Sama wantiere ni, kapo ni tuo machal gi COVID nyalo biro kaka nobiro cha, ikruok marwa kaka migawo mar thieth chalo nade? Wan kaka migawo mar thieth waikore. Ing'e ni tuoche kaka piny medo dongore e kaka tuoche be medo biro, to tuoche gi biro nikech development ma ji donje. Koro ka COVID nobiro, nomiyo wapuonj moro ni kare onego bed ni waikore sa ka sa. Kendo wan kaka Migori County, ka okalo e ofise Mama Agnes Ochilo Foundation, ofis governor to gi department mar health, waseketo chenro ma kapo ni tuo moro amora otuch bila mane mar COVID chande, to chenro County Health Department oketo allocation mar emergency services, to partners magwa bende watiyo kanyakla achiel ma gimoro amora madwarore monego ket e store, monego ket tayari gi healthcare workers magwa wabedo chonjo. Anyalo paro, aparo ni ing'eyo ni nyaka gi sani achien ka wasebedo gi ng'ikni ni kipindupindu osebet ka gowa. Nyocha wabedo gi cases mag kipindupindu e dwe mar 7 kaendi, kendo pod entiere. To iyudo ka ok en serious ahinya kaka yando jabet ga. Ma luwore nikech chenro ma wantiere go mar tiyo kanyakla achiel, CHVs magwa kata community health promoters, wapuonjogi, waketogi alert kendo wamiyogi commodities ma ginyalo tiyogo. Gima adwa kwayo oganda me Migori County ni wabeduru kwang'eyo ni tuo mar kipindupindu pod nitie, to wabed alert. Kipindupindu, COVID gi tuoche mabiro matuchgi, gite ginyalo geng'o chenro mar dongruok moro amora manyalo bete. To mana kwatiyo kanyakla achiel, nikech wan kaka health department tichwa en advice, guide kendo chiwo direction monego tim. To tij japiny en luwo protocols moketigi mondo ogeng're kik oyud tuochegi. Koro mano ema wakwayo oganda ni mondo tim, mondo kanyakla achiel wati, wayud kaka wanyalo geng'ore, mondo tuoche manyalo biro apoya nono kaka COVID nobiro chande, wayud kaka watiyo kanyakla achiel mondo wagore kodgi. Erokamano kuom ler machal kamano. Inyalo winjo mano apisano bende ochung' ne chenrogo mag chwalo wechego mag thieth, ka bende olero ni nyaka sama wuoyo ni tuono mar COVID-19 koro pod nitie, kendo oganda nyaka bed kod arita makare mar neno ni koro gigeng'o tuoni kaachiel kod tuoche moko. Pod wago kambi ka mar ng'iyo ni to chenro ni dhi chalo nade. Oganda mopogore osebedo ka molo kae mar yudo pim ma opogore opogore kaka mano mar tuochego mag kansa kod mamoko. Ka bende koromo seche mabiro nyime wadhi nyime mathoth ka otenore kod chenro ni bende nyaka sani koro dhi nyime e kaunti ma Migori. Iwache e yo makare ahinya kendo ileronwa kotenore kod chanjo. Oganda ni penjore ni bende chanjo mar corona ni bende en gimoro ma pod ochuno koso onyalo bedo e yo machalo nade. Joyce en obwok ni pod ichiwo chanjo. Chanjo nyaka chiw. In nikawo duto nyaka booster kose? Nayudo message mar 2. Kawo mokwongo. Kata kamano koro Jo Juma ogoni erokamano ahinya kendo koro aweyi mondo iluw chenro ma kamano ahinya kelonwa gi weche manyien mago mag migago. Ka koro sani chenro mar mbaka oromo osekalo dakika 40 tok saa 4 mano mar okinyi wakawo yueyowa mokwongo. Ka waduogo twak dhi nyime, pod wantiere ka gi welo ma wigi otimo jere. Kik idhi mabor, waduogo ka twak en mano mar lokruok mar kor lwasi e wang' rowere. Wawinj ane duondgi. Kik idhi mabor, ket mana e mbaka oromo e Ramogi TV. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Opaku Yesu, iluonga ni Maureen Benson. Mondo mi iyud wer mar Kad Koda Yesu ni kaka skiza team mari, di *812 *784#. To parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Amen. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Wekelea na shabiki kaende kaende. Naitwa Alice Mutindi, nimetoka Embu. Nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika, nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shabiki. Nikakumbuka, oh, ulikuwa umecheza. Nilikuwa nimecheza. Oh, sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru? Ati At least ni enhance my business. Chezeni mazi, tawin pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Ne Nyasaye erokamano ahinya nikech mbesena mang'eny matinde onge. Kata jolubanga mar ariyo mar adek mang'eny maonge. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri gi Walter Nyambaga ka okeloni chenro marwa manyien mar Gin Kanye, Kik Bayi, mana e Ramogi TV. Machiegni nyako Ramogi Jwang' thuolo machielo ma wakawo kendo mar duogo e chenro mar Mbaka Oromo. Kendo en mor marwa ni pod ikete kar kae mondo mi wamed puonjore ka wang'eyo gik mopogore opogore kotenore kod lokruok mar kor lwasi ahinya e tong wang' rowere ni wan to wanene e yo machalo nade kaka ojende to ahinya e gwenge ma Kaluo bende wantiere kod ng'eyo. Joyce, ote thoth ahinya. Ang'e ni kama ochope sani wadarango kama chielo mwanyalo yude e weche mamoko mantiere. Kata kamano otegi magi gimedo donjo kacha e mbui mag SMS no koni en 2 3 6 0 0 kaka machielo bende wantiere kod ote mamoko ma pod medo donjo nwa e Facebook marwa kaachiel koda ka mbui mar X kaachiel koda kamano mar YouTube. Kapok wadhi kata ir Victor Okello ka entiere e piny mar India, yienwa mondo mwakal ane ote 2 3 moko mantiere kar kae. To ang'e ni ang' wayudo ne otego achiel kachiel. Nitiere moko ma ang'e ni ang' wanegi e mbui kanyo Joyce, ka wanyalo somogi mana achiel kachiel mano ka gintiere kae. Engineer Lazaro Kanyambok wacho niya, organizations mathoth ochak encourage local entrepreneurships. Owacho ni history wacho ni colonial governments ne oloro ne oganda jo-Kikuyu e tije andika. Owacho ni mano during Mau Mau uprising. Owacho ni to ne giduoge. Iwacho ni ohandegi mago mopogore opogore. Owacho ni kendo ma ne omiyogi gi succeed e loso mwandu. Joluo opuonjre mano e riwo. Owacho kanyo ni opuonjre riwo paro. Owacho ni kaeto giwe apply nyiego e everything. Nyiego odonjo kar kanyo. Wenda ang' kona weche mag nyiego gi joluo. Aya, owacho ni mano dakiset penj ma in michak itimne kata nonro kendo. Itimne kendi mano penj mantie kar kanyo. Nyaka wawe kila ng'ato play part mare. Ng'ina Lazaro Kanyambok mano ma ja Kariobangi Jamaguje Kanyada. Joyce, nitie ote machielo ma pod nitiere kar kanyo mar Mama Ryan. Mama Ryan bende wacho kanyo ni anenou maler ka ntiere Sondu kae. Wacho ni gini onego wakaw ma serious. Wacho ni an Mama Ryan. Mano wechego ma bende otudore kod lokruok mar kor lwasi ma bende nyaka sani owacho ni nyaka kawe ma serious. Mana kaka rowere ma wantiere godo okinyi ma kawuono wacho odiochieng' ma kawuono. Akia ka wantiere kod ote machielo. Kose wasoma ne moko kuom ote ma bende aneno ka nitiere kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Ka bende wacho ni maendi Peter Okungo ka entiere Siaya County. Owacho ni wan waseikore gi yiende mathoth. Ka bende wacho ni en oseikore kod yiende mathoth. Owacho ni pidho yien bende nyalo konyo ahinya ahinya te kindegi manitiere lokruok mar chal mar kor lwasi. Mano okinyi kokinyi bende iwinjo e chenro mar kaka wanene ka jogo ma ohero pidho yiende. Iwinjo kanyo bur ka bur nyaka pidhe yien. To bende iwacho ni ka sani po nono ija higni 50, onego bed ni isepidho hiki, ipidho yiende 50. Joyce isepidho adi? An asepidho hika. Aya, kik iwache ka sani. Nyakoro Ramogi Jwang' wantiere ka ote machielo. Engineer Victor Okuna wacho ka ni migawo mochung' ne wechego mago mag alwora mano environment wacho ni came up with the climate change bill 2023 ma bende ne ok omako weche mag tiyo kod yore mopogore opogore manyalo neno ni ogo okenge mag rito alwora e yo makare. Owacho ni ang'o ma joma tindo dhi timo mondo mi sirkal okal bill machalo kama. En paro moro mantiere kar ka. Nitie jotelo mopogore opogore ma bende nitiere e mbui kaachiel koda jogo mantiere e ute bura mopogore opogore. Welo pod wantiere go ka. Koro welo chenro mar mbaka oromo wantiere kar kae. Mano ka otenore kod weche ma wantiere go ka twak achiel kachiel. Koro kik udhi mabor kendo ukete mana kar ka nikech wawinj ane pach jopiny bende ni giwacho nade kopogore kata gi paro marwa manie studio kar ka. Joyce, koro wadhi ane kaunti ma Mombasa kama wadhi yudo kanyo George Aoko mondo omiwa ane pach jopiny mano kotenore kod twak ma wantiyo go odiochieng' ma kawuono. Kaeto konwa bende gino ma oluwo mano ka entiere kaunti ma Mombasa. Kaunti ma Mombasa ka wantiere kacha kod George Aoko. George Aoko, wadamosi kanyo ni oyawre kendo machiegni e mbaka oromo kawuono. Ikonwa jo ni oganda to koro wacho nade kotenore kod twak ma wantiere godo e studio odiochieng' ma kawuono e chenro mar mbaka oromo. Machiegni George. Erokamano ahinya Cleopas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Kawuono atimo limbe e gwenge ma Maweni mano nitiere e od bura ma Nyali, kuma adwa nawuoye gi jodak e alworani gi to giwacho ang'o koluwore gi twak mag weche mag kor lwasi to chutho rowere ang'o gini ma giparo ni onego bed ni itimo, lokruoge monego bed ni iketo to chutho kotenore gi area wa kata e pacho kaendi to chutho e kaunti ni ma Mombasa. Awuo ane gi moko kuomgi mondo awinj ane pachgi ni to gi to giwacho ang'o. Suda suda machiegni ka, chakna gi nyingi to inyisa ni wang'e ni twak ma kor lwasi biro e pacho kaendi, in ang'o ma diher wache? An gi nyinga iluonga ni Samuel Okinyi, ajadak mayudre Maweni e Nyali ka. O twak mabiro ni an gima dagombi kata madagomb ni sirikal ong'inwa koluwore gi kaunti wa ma Mombasa ka. O mtaka mwadake ni chuodho ng'eny sana ka koth ochwe kendo drainage rach sana. Koro wagombo ni ka sirikal twak mabiro ni to wagombo ni sirikal mondo olonwa kaka onyalo losonwa drainage ni mondo obede maber ma ka pi obiro to yudo kama mol madhiye maber kabisa. Alafu mar ariyo, awinjo kaka program mar pidho yien bende dhi to Mombasa ka kwang'iyo to program mar pidho yien ok wanene kabisa. Kendo yiende tin kendo Mombasa ka to yien gima ber sana keto environment bedo maber. Koro an mage madagomb ni sirikal mondo owuoye mondo one kaka nyalo losonwa. Ero uru kamano. Erokamano ahinya. Wayude jadak machielo. Karibu sana, unazungumza na Ramogi TV. Hebu tuelezee kuhusiana na masuala ya climate change. Pengine kwa mtazamo wako, ni masuala yapi yanayostahili kuzingatiwa hasa kwenye kongamano ambalo linatarajiwa humo nchini? Okay, kwanza kabisa kwa majina naitwa David Ameso. Mi ni mkazi wa Maweni, sehemu ya Nyali. Okay, kulingana na masuala ya weather na changamoto ambazo naona zinakumba especially mji wetu wa Mombasa. Naona drainage system iko chini sana, ambapo kama sasa hivi wanaangazia El Nino inakuja mwezi wa 10 mpaka Disemba. Naona tutakuwa na changamoto ya mwafuriko, alafu sisi waendeshaji pikipiki, barabara nyingi serikali pia haijatengeneza. So unapata kama wewe ni mgeni kwa barabara, unaweza jipata umeingia kwa shimo yenye ulikuwa hujatarajia na ukaangusha mteja ama wewe mwenyewe pia ukaanguka ukaumia. Na hii yote inachangiwa na weather. Sasa kama venye mvua ikinyesha, maji ikijaa, huwezi jua kama hiyo place iko poa ama ni mbaya. So ningependa kama serikali pia iangazie sana mambo ya barabara. Kuna sehemu zingine mwafuriko ikikuwa, unapata mteja akikwambia huo umpeleke saidi, hauwezi fika huko sababu unaona maji ni mengi na unahofia pikipiki yako inaweza zima ama ikaleta shida. Na kwa hiyo jambo sasa uta balance kurisk hiyo 50, ubebe 50 ama 100 uharibu pikipiki, ambapo utaenda itakucost kama thousands of money kuitengeneza tena. So unaona inakuathiri, ambapo hata El Nino inakuja, lakini kuna ile wasiwasi, ile hofu kwa sehemu zingine. Alafu kitu chengine tena, drainage system, utaangalia maybe nyumba zingine zime direct nini zao sewage kwa, nitasema hizi tunnel, mabomba ya nini, alafu inapeleka baharini, ambapo inachangia ku affectia aquatic life. Na unapata ile ni uchafu inaenda inakuwa nini, inakuwa drained kwa bahari. Kitu wengine tena ningesema, watu wanakata miti baharini kama mangrove forest. Utapata mtu akitaka kujenga nyumba nyingi, nitasema saa hii labda watu kidogo wame, sababu ya technology watu wanajenga na mawe. Lakini vile vile pia mangrove forest imekuwa tumika sana huku mitaani. Utapata mtu amechukua ile mikoko na mahali ambapo ametoa hawajapanda ingine. So unapata bahari ile msitu wenye inakuwa around inaisha, lakini hakuna ingine. So with time utapata kuwa tunasema kuwa miti ndio inavuta mvua. Lakini with time unapata kuwa hakuna miti hata alongside the coast region, hakuna hiyo mangrove forest. So with time sasa unapata hata aquatic life inakuwa very difficult, sababu kuna samaki zingine mpaka zikuje huko chini ya mangrove zipate kufanya breeding ndio nini kwe. So with time unapata zikipata hakuna miti pale, hakuna nini na nini, so unapata ile ecosystem yao pale inakuwa affected. Ni hayo tu. Tupate mwingine hapa wa mwisho. Tuelezee tu pengine wewe hisia zako ni zipi na ni masuala yapi unayohisi kwamba yanastahili kuangaziwa sana katika kongamano hili la kimazingira ambalo linakuja humo nchini. Anza kwa jina. Kwa majina naitwa James Kiari Gikonyo. Mimi ile kitu naweza nikasema katika hii mtaa yetu ya Nyali ni kama yani sisi twajiona tumetengwa. Sababu ni vijana wa hapa Nyali hawapewi kazi za kufanya, na wakija wanakuja wakisema vijana wa hapa Nyali ni waizi. Kama kijana ukimpa kazi kesho kesho kutwa atakuibia. Kwa hivyo hiyo kitu pia natamani sana nione, hata kama si mimi ama ndugu yangu akitoka, mimi pia nimetoka, si ndio? Kwa hivyo yule mwenye ambao amesimamia vijana hapa, si wamama peke yake ambao wanabebwa wakitoka hapa. Wamama wengi wa Kisumu ndogo, wa Mnazi Mmoja ndio wanachukuliwa na waezi hata kurusha hata gunia kwenye gari. Sisi vijana ambao tuna nguvu hatupewi kazi. Kwa hivyo kama kuna vile ambao itawezekana tuangaliwe pia, sisi pia tunajitetea. Kwa hivyo kama itawezekana, tumeomba hii ujumbe umfikie na tena umfikie, na hawa ndugu zangu wa bodaboda pia waangaliwe. Sababu ya nini? Kitu ambacho naweza sema, huwezi kuambia mtu wa boda ati uwe na reflector uwe na nini. Naona? Kwa hivyo hiyo yote muangalie reflector na jezi. Asante. Tupate wa mwisho chakina chakagi nyingi tinyisa ni weche ma climate change ang'o gene miparo onego bed ni ilose twak monego bed ni dhi nyime pacho ka. Mimi naitwa Noah Hassan na Secretary General Nyali Sub County Boda Boda, na niko na mawili nataka kuzungumza kuhusu mazingira ya Mombasa. Mazingira ya Mombasa imekuwa ni swala ambalo limetusumbua kutoka kwa uongozi wa Joho mpaka sasa tumeingia katika uongozi wa pili. Ni masuala yapi hasa unahisi kwamba yanastahili kujadiliwa kuhusiana na masuala ya mazingira na masuala ya mabadiliko ya hali ya anga? Kwanza ni utaratibu wa kukusanya hizi garbages, hizi takataka. Kuna mpango ambao governor alikuwa amekuja nao wa kuweka kazi nini, hii inaitwa Mombasa ni yangu. Hii ni program ambayo ilikuwa ni mzuri na sisi tuliunga mkono, japokuwa ni kitu ambayo inakuja in phases. So hii in phases imetu affect kwa sababu kunatokea wakati hawa vijana hawapatikani. So kwa kuangalia vizuri ni governor angalie ni washikadau wapi ambao atawashika kuwaleta katika county wamsaidie kuweka hiyo utaratibu ili vijana wakuwe kazi kila wakati, ili itagenerate employment kwa vijana wetu ambao wako ndani ya Mombasa. Asante sana. Asante, karibu. Asante sana. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, weche ng'eny iyudo ka wawuoyo weche mag lokruok mag kor lwasi, weche mag nok mag tije, to gi weche mamoko bende pod sieko manyiso ni nitiere weche mang'eny, to kata kamano pod wabiro medo mana luwo weche kaka gimedo tuch. Kopogore gi ma kawuono wageno yudo jatend piny mano migosi William Ruto monego bed ni sidho ayanga pikipiki miluongo ni electric motorcycles e alwora mar Mama Ngina, ma mano bende e achiel kuom gigo mwadwa luwo e odiochieng' ma kawuono ni. Kowuok e alwora ni, mashauri yako ni Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Wawinjo kanyo paro mar jodak e kaunti ma Mombasa ahinya ahinya kotudore kod wach ma bende watwak e studio kae ma bende otudore kod lokruok mar kor lwasi. Kowuok e kaunti ma Mombasa, adwa ni wang'ad kendo mar mondo mi wadhi e kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay tang'e ni kawuono waluwo gimopogore. Nitiere Shauri Moyo. Shauri yako. Shauri yako. Koro hali abich to nie kaunti ma Homa Bay to koro kodhi, akia ne en koro dhi, akia ne en koro ang' odhi Shauri Moyo. Koso dhi Shauri Yako, Homa Bay koso cha dhi ema nitiere Sofia. Shauri Moyo. Shauri Moyo cha be ni Kisumu donge? Eh, nyakwara Shauri Moyo. Moyo koro nitiere counties mopogore opogore. Eh, koro kowuok Shauri Yako mano kama jojaoko oloso kodwa achiel kachiel. Wayudo thuolo mar dhi e county machielo bende mondo mi ang' wawinj ane ka thor wach odiochieng' ma kawuono. Mano en lokruok mano mar kor lwasi kama gik madwa bedo ka waloso odiochieng' ma kawuono. Joyce, ka koro achiel kachiel bende nitie sigana mane ikelonwa kanyo motelo e wechego mago mag rito. Nitie mago mag ngima jodongo, ngima jogo modak kod achiedh nade mopogore opogore. Gi kanyo nyakwara Mugajwang' wadwa dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa Ali Abich ka entiere e kaunti ma Homa Bay kama odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay nitiere ndikruok mar jodongo ma bende ibiro bed ka indiko mar mondo mi gibi giyud omenda mar sirikal ma sirikal chiwo ne jodongo kata mano ma hikgi oniang' miwacho kanyo ni en omenda mar Inua Jamii. Ajo Ali Abich kinyalo winja e yo makare ka intiere e kaunti ma Homa Bay inyalo mana nyisowa ni gi sani intiere gi kanye kama chenro mar ndikruok osechakore to ponono gin jodongo adi mosechopo kanyo mar mondo mi gindikre. Ali Abich. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Wabiro achiel kachiel ka wantiere e ofis mar chief ma boma ma Homa Bay kaendi. Mana kaka wachono endo, sirikal ne ochako e anga chenro mar ndiko jodongo kaachiel kod nyithi kiye kod jogo eko modak kod kit ng'ol mopogore e bwo chenro mar Inua Jamii ma itimo e counties 47 ma pacho kaendi, kendo county ma Homa Bay kaendi chenro ma kamano chakore ayanga e sub counties 9 ma Homa Bay kaendi, kama jogo eko mani kod ng'ol mopogore, nyithi kiye kaachiel kod jodongo ma hikgi oniang' ma bende biro bedo ka yudo omenda ma sirikal ogolo e bwo chenro mar Inua Jamii chako ayanga chenro ma mondo mi okaw nonro margi e chenro ma kamano, ka en thuolo ma chenro mabiro dhi nyime kuom thuolo mar dwe achiel mabiro kochakore tarik 1 odiochieng' ma kawuono nyaka tarik 30 dwe ni endi. Kaka inyalo neno achiel kachiel pichni ma wan go kaendi en ni jodongo oseyuoro kaendi kaachiel kod jogo eko modak kod kit ng'ol mopogore mondo mi chak ayanga chenro mar ndikogi e system kata chenro ma sirikal dhigo nyime e bwo chenro mar Inua Jamii, ka bende en chenro motele kod jalup commissioner e sub county mar Rangwe e lo county commissioner ma Homa Bay kaendi, ka bende apisas go eko mowuok e migawo mar nyithindo bende oyuoro kaendi mar ng'iso jogo eko ni to gin ang'o gini midwaro kaluwore kod chenro ma gichako ayanga odiochieng' ma kawuono. E Homa Bay county kaendi chenro no idhi tim e sub county 9 mana kaka nasewacho, kendo chenro chalo kamaendi e sub county ma Homa Bay kaendi. Chenro no ochaki ofis chief mantie Homa Bay e town ka kama wantie odiochieng' ma kawuono. Ka e sub county ma Ndhiwa chenro no idhi tim e ofis DCC mantiere e sub county ma Ndhiwa. Ka e sub county ma Rachuonyo South chenro no biro timore e ofis chief mantiere Kodera South location. Ka e sub county ma Suba South kata ka chung bura ma Suba South chenro mar ndiko jodongo ma hikgi oniang', jogo eko ma nyithi kiye kaachiel kod jogo modak kod kit ng'ol mopogore chenro idhi tim e Lak Nyiero Chiefs Camp. Ka e sub county ma Rachuonyo East chenro ma kamano obagi odiochieng' ma kawuono e Ramula e ofis DC mantiere e sub county mar Ramula kono. Ka Rachuonyo East chenro no idhi tim kama Rachuonyo North chenro idhi tim Kamaudi mantiere e Kendu Bay town. Ka Rangwe chenro no dhi nyime Ogongo Chiefs Camp mantiere e ward ma Kagana. Bende sub county mar Rachuonyo North e ma Suba North chenro ma kamano itimo e West Gembe ofis chief mantie West Gembe, kendo ibiro bedo kodhi nyime kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro tiende kochakore odiochieng' ma kawuono nyaka chopi tarik 30 ma sirikal biro dhi nyime kar kawo nonro mag jogo eko ma gin jodongo ma hikgi oniang' kaachiel kod jogo eko ma nyithi kiye kod jogo modak kod kit ng'ol mopogore mondo mi giyud omenda ma sirikal golo dwe ka dwe ne jogo eko ma nitie kidieny masekwano go eko. Joyce, an aka kod achiel kuom jodongo ma sani koro oyuoro mondo mi kaw nonro margi kaluwore kod chenro mochakore ayanga odiochieng' ma kawuono e boma ma Homa Bay kaendi. Jaduong' machien ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kawuono sirikal chako ayanga kawo nonro mag jodongo. Bende isebedo ka ineno ka chenro ma sirikal kawo go nonro mag jodongo kod omenda ma sirikal chiwo dwe ka dwe ne jodongo en omenda manyalo konyo e chwalo ngima jodongo e pacho kaendi machiegni? Erokamano. Erokamano. Wabiro ka. Erokamano. Wabiro ka kaka an miluonga Musa Kong'o, Juma Kong'o Otieno. To gimomiyo wabiro ka sirikal oluongowa mondo mi okonywa. Koro wan dang' waduok erokamano ka sirikal oyie mondo okonywa nyalo bedo maber. Kaka an Aonge tich matiyo to nyaka nae tinna. Nyaka koro hika oromo 70, onge tich matiyo. Koro ka dang' sirikal yie konywa gi ma matin, anyalo yudo kar sabun moro kata ka nyathina moro nie sikul, anyalo po kaketone moro matin. An dang' ago erokamano. Koro sirikal onena kaka wuotho oganda te, kata ok an kenda. Oganda moro amora mobiro kama oseromo higa 70, sirikal onena kaka tiyogo, ok ni an kenda. Bende mae thuolo mari mokwongo mabiro temo koso bende isetemo chien kaendi mondo mi ondikri e chenro ni? Mae mokwongo, aonge okora moro, mae ema birogo. Kata mane biro no ok abi ka hika pok oromo. Koro kane hika romo emomiyo abiro. Kapok awe dhi mondo udhi ondiki kacha cha, waneno ka jodongo moko osebedo ka ywak e kor gwenge ni samoro nitie kaka mibadhi kwako chenro ni endi, mayudo ka jodongo ma gisechopo 70 kaka in kamaendi iweyo ka samoro jogo momi ting' mar timo ndiko jodongo ka machalo jodong gweng', chife kor gwenge, samoro gisebedo gi mibadhi moko ma nyamolo tamo jodongo ma higi ochopo 70 ndiki. Ok ang'e ni kaka achiel kuom jogo moyuoro kaendi, be ineno ka ang'o ma sirikal onego bed ni timo mar duoko chien mibadhi ma samoro kwako chenro mar ndiko jodongo e bwo chenro ni? An awuon kik awach miriambo, jodongo moseromo machoromo hikgi oromo mane hae ber ondiko e mbele kanyo, to naneno ka dhi maber, kendo ka chieng' ma pesa no ogik to aneno ka gidhi. No ok ane okora moro kata ma giywago mano dang' ariambi. Kamano. Erokamano ahinya Joyce. Mano ne wan kod achiel kuom jodongo ma sani koro oyuoro mondo mi ndike chenro mar Inua Jamii Project program ma sani koro ochakore ayanga e sub county 9 ma Homa Bay kaendi, kendo obiro bedo kodhi nyime chakre odiochieng' ma kawuono nyaka thuolo mar ndalo 30 mabiro, ka jodongo eko ma hikgi osechopo 70, nyithind kiye kaachiel kod jogo eko modak kod kit ng'ol mopogore opogore mawuok e gwenge ma Homa Bay kama pok norwaki e chenro mar Inua Jamii biro yudo thuolo mondo mi ndikgi mondo gichak yudo omenda ma sirikal oketo mar konyo jogo eko ma hikgi oniang', nyithi kiye kaachiel kod jogo modak kod kit ng'ol mopogore e pacho kaendi. Wapod wan ka wabiro ng'iyo ni to gin namba maromo nade mibiro geto ndiko e kaunti ni endi kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro kaendi Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wawinjo kanyo e yo makare chenro mar ndiko jogo ma bende biro bedo ka yudo kony kokalo e bwo chenro mar Inua Jamii chakore ayanga odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay kendo biro dhi nyime kuom thuolo mar ndalo 30. Kapo ni intiere e kaunti ma Homa Bay, inyalo chopo e centers mopogore opogore mar mondo mi indikri. Kapo ni in jadongo, kapo ni in nyathi kich, chop kacha mar mondo mi indikri e yo makare. Cleophas, pod wantiere twak. Lony ma nyasani omiyo wasechopo, wawuok Mombasa, wadhi Homa Bay, wadhi koro sani wadhi nyaka India, wadhi mbele kod twak marwa. Wadhi India kendo koro ka wadhi India wan kata kod Victor Okello. Twak ma kawuono koro wasewuok e weche mag Inua Jamii e kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Homa Bay kama Abich osemiwa mathoth. Koro waduogo e twak ka koro achiel kachiel mondo mi ang' watieki wach mogik ma Victor Okello nyalo bedo godo. Nitie oganda mathoth ahinya machiwo sir mopogore opogore mago mag omenda. To ahinya sani koro awa loso wechego mag omenda migolo kod riwruoge mag piny mangima mano mar UN. Ka warito kata mar neno jotelogo bende ka biro pacho kae, gin gik mage mwadhi bedo kae ka warito neno kata ma wageno. Wach mari mogik e bwo dakika achiel nyalo bedo mane Victor Okello kaka oritore kod achiel kachiel ka in India? Okay, erokamano ahinya. Amedo mana jiwo jokanyanam mondo wamed pidho yien. Nitie constituency moro Siaya iluongo ni Gem. Chief ni iluongo ni Odera Kang'o. Noketo chik ni ng'ato ka ng'ato nyaka pidh yien 50. Koro iluongri e meeting, iwacho gi Kiswahili ni jite mkutano. Yiende adi misepidho? Tem jodongo ma ji register Inua Jamii, kawe pesa matin inyiewgo yien nyaluo ipidhi, wabo pari godo. To wakwayo jo ng'ato ka ng'ato otem pidho yien, to bed yien mar manyachon kaka po, odar, kagna, ochol, otumbar, otamoliech, manera kata rabuor. Nitie kata roko, yiende nyaluo ng'eny kabisa. Yiende gi nigi kony mang'eny moingo bao, gravelia gini gi. Tem ipidh yien nyaluo kata matunda. Wan gi program moro mwakelo ma ipidhe matunda e skunde mondo nyithindo ma nyakoso kata gima cham higni 5 mabiro onyalo pono matunda ni e skul tochamo. Koro akwayo mana jokanyanam wawuog oko wapidh yien to tem muoyo to vijende manya advice man Nairobi kidhi e summit ni penj penjo ng'ini inya timo ang'o, penjo e ng'eyo. Koro ipenj, inya wuotho kata ofis moro amora ma deal gi environment gi kijende, penj kijende, penj MP u, penj MCA u ni ang'o motemo timo kaluwore gi yien. To chife mag gwenge, jodong gweng', jiwuru jogweng' mondo opidh yien. Mine ema ng'enygi dhi e puodho. Puodho ok en aena pap lili. Iyudo ka tinde tinga opuro puodho en aena pap kabisa. Puodho inya chiel kata gi yien, ikete siala e bathe bathe, inya pogo kata puodho ding'wen kata didek gi yien kata siala, yiende ng'eny. Siala kipidho to kata tiende inya pidho kata oduma mati maber. Erokamano, Mano e kwayo. Victor. Thuolo marwa ema orumo Victor, erokamano ahinya kuom paro maliw ma bende ichwalo kanyo. Ijiwo ji mar mondo mi opidh yien. Lawrence, antiere kuomi. Wachni mogik ahinya ahinya ne jotelo ma bende wantiere godo e pacho kae, ma bende ahinya ahinya gi sani ma bende wantiere kod wachno mar lokruok mar kor lwasi. Inyalo ng'iso jatendi ang'o mar mondo mi wa mitigate kata waked kod lokruok mar kor lwasi e piny Kenya kod e Afrika mangima? Kipacha, gini en mar jo Kenya te. Koro wawuo ne jatenda kuma ae, ma en migosi Uchila Yako. Koro obi okaw romone ma serious, okawe gik moko monyalo dhi konyo godo jo Migori County. Wang'eyo maber ni Migori County e achiel kuom counties mabedo affected. Jateke kanyo nitiere kama ka koth ochwe River Kuja pong' to hinyo ji. Koro sani okony jowa modak e tie River Kuja kanyo chon, gichak chon mondo gisudi nikech gini gima serious. Kuma ae ang'eyo maber ni wapuro niang'. Akwayo jowa ni mondo wachaku watimu practice mar pidho yien, yiende mang'eny mondo okonywa. Erokamano. Erokamano ahinya. Tobias, wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Kamano eko. An gima anyalo wacho en ni lokruok mar kor lwasi en gima wapako gi dho ngere ni ecological emergency. Wasewinjo ni El Nino biro. Kata drought be osebet katimre. Oro ma en drought. Gigo kobiro, nitie kata lee ama nitie yiende, nitie kata dhano be nitie kaka o affect livelihood mek dhano ahinya. Nikech iyudo ka ka El Nino obiro, jok moko dhi dhi gi ute ji, dhano dhi hinyre. El Nino kobiro, nitie rech kata seche moko mantie nam, nitie kaka onyalo hinyo. Ma gik moko lee mantie oko koni, nitie kaka odhi hinyo be. Koro nitie gik mang'eny ma wanyalo lose from just climate change madhi biro ni. Koro korka yore mek kaka jorowere, anyalo kwayo ni civil society organizations, donors, sirkal, ojende gin ready mek mitigate ama mek riwo lwetgi mondo gi come up with solutions, innovative solutions kaka Pauline owacho to climate change. Gima wadwaro en mana support and synergy like riwruok kanyakla to give us the agency mondo at least wa wakony with the reducing climate change. Erokamano ahinya. Pauline, antiere kuom wachni mogik otudore ahinya ahinya kod wechego mag innovation kod wechego mag omenda ma bende po ni ioro mar mondo mi okony e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Erokamano. To mara mogik en ni jotendwa, especially moko ma county gi, nitie avenues ma gin go mag pesa kaka Floka funds. Gi make sure ni pesa ni ochopo kuom ojende to ochopo kata kuom joma deserve. Ojende nigi innovations mang'eny, nigi CBOs, nigi NGOs. Koro gi make sure ni pesa gi okonyo rowere man gi CBOs, NGOs gi to ko end up nodonjo kuom gi kata odonjo kuom relatives gi ma gin go in power. Erokamano. Erokamano ahinya. Aya, mano Pauline ma bende oselero yo makare gigo mopogore opogore mantie kar ka. Wach mari mogik, Martha, itiyo kod rowere, jogo mamanyo tije, jogo mantiere e spaces mopogore opogore. Wach mari mogik kuom gi kotenore kod romo mabiro juma manyien. Erokamano. Wan gi social enterprise miluongo ni First Step Hub. To gima watimo, watimo ne ji training mondo giyud skills, giyud tich. Nitiere tich mang'eny mantiere e climate change. Koro an akwayo ni ki in youth tionge tich, koso ikalo penj, ok inyal yudo skills, ok inyal chulo fees, i join First Step Hub, wabo miyi training kata mar keto solar, kata mar keto biodigester, kata mar repair, tibo yudo tich dala, tich ng'eny. Kaka osiepega osewacho, nitiere innovation mabiro, jogi bodwaro jotije. Koro mondo ijoina mondo wa train. To kwabiro iri kaka jatelo mar county government, support youth, support CSOs, support social enterprise. Nikech ok inyal tiyo kendi, in e office. Giyudou kanyo jogo? Ginyalo yudowa e www.firststephub.com. Kasto be wan gi social media handles kendo kinyalo luwa Akinyi Otieno LinkedIn, X, Facebook, to wabo nyalo konyore. Erokamano. Erokamano ahinya. Wach machielo mantiere kar kanyo mogik, Tabitha, iloso weche mag green skills. Med mano gi dakika achiel, kamedi kata gi nus, dakika achiel gi nus mondo mi koro itieki gi kar kanyo. Wach mari mogik. Erokamano Cleophas kuom bedona gi ng'uono moro matin kanyo. Lakini adhi wacho mana gi dakika achiel. Mara en ni Joyce nowacho wach moro kacha ni jodongo marwakre gi lep yudhe asto ka pesni gi obiro kor gwenge to gin ema giyudo wakwani mondo sirikande ma kor gwenge ong'i matut mondo pesni gi kabiro e kor gwenge Pauline nowacho wach moro mar pesa milo mar fal en Floka. Floka. An anene Siaya kacha kendo I think an e steering committee moro kanyo mar environment da er wacho ni kaka ne gin gi approach mar chiwo kony ne wards per wards mondo wabed gi climate mitigation actions from the ward levels we mondo the common kata japiny man piny kacha cha mondo oyud pesnigi mondo okonyre asto weuru mondo wajiw yudhe mondo ogerreuru mondo oyud pesa kokalo kuom weche mag agriculture, agribusiness, its value chain, food supply chains kod nyaka green skill economy ma gin weche mag alwora kod rito alwora makare. Erokamano. Erokamano ahinya Tabitha, erokamano ahinya Tabitha, Martha, Pauline, Tobias, Lawrence kaachiel kod Victor ma bende ne tudore kodwa achiel kachiel kowuok e pinyno mar India. Mar mondo mi wapuonj rowere ahinya ahinya kotudore kod ting' ma gintiere godo e lokruok mar chal mar kor lwasi. Summit mano mar Africa Climate Summit chakore ayanga chieng' wuok tich mano ma juma manyien. In kaka rawera inyalo wuok oko mar mondo mi ichop kacha ipuonjri achiel ariyo adek ewi gigo minyalo timo mar mondo mi ikel lokruok kata ikony e tieko lokruok mar kor lwasi ma nyaka sani iwacho ni ponono nitiere kaka oketho gik mopogore opogore e pacho kae. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi Ajwang' kuom bedo kodwa nyaka ne wachak twak marwa kata chenro marwa sa 12 mar okinyi. Sani en mana dakika 14 tok sa 5 mar okinyi kata sa 5 mar onyango manyiso ni chenro mar Mbaka Oromo orumo gi kanyo. Nyaka warom juma manyien, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Nyakwa Ramogi Ajwang' kaw thuolo mari weekend wachopo. Ka in gi birthday mari chopo higni 20, pidhe yiende 20 kama intiere. Kionge go to orne ng'ato omenda moro dala kucho onyiewe yiende 20 opidhe e loyi ka ok inyal pidhe e Nairobi kar ka to warit alwora nimar wang'e ni bedo e alwora makare kendo maler bende kelo ngima makare ne wan waduto. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro machak nyaka sani watieke gi kanyo. Ne jogo duto manokelo chenro biro ni makare moting'o directors, jomak duol, jo kamera, jo graphics kaachiel koda ka jo TX, jogo makoro chano chenro mopogore opogore ma bende nitiere kar ka gi jogo duto ma ochopo kodwa e kor gwenge. Mano moting'o reporters wa mowuok e kaunti ma Migori, Homa Bay, Mombasa, wawinjo gik mopogore opogore mane makelowa e giko kendo puoch gi pak. Gima watimo juma ni duto watime yo mopogore juma manyien. Nakelie chenro kaachiel koda ka Joyce Oduora, nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeu Nyakach Sango. Kawuono wan gi rowere, oriti masani med neno chenro mag Ramogi TV. We understand your dreams and we are powering them by having fully stocked shelves with all your back to school essentials. Naivas saves you money. I pay tax. Achuloga tax. Mok dwar kata mana subu ring'o, eh? Gini olos mamit ma ayie. Mani buogo ng'a? Intero podi penjo. Adwa ni manyna ja ja yang ja yeng'o. Chunya ma iye iye kona niya ning'e gima dhi mbele. Chunyi no be ka en ng'ama ber to we wuondi pare. Ok tong' adag e ot ka kenda Omondi. Ok anyuomora kenda. Sani an gi weche moko ma important monego bed na deal godo, in be koro kiketa gi weche gi yawa. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Tsavo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Wekelea na shabiki kaende kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande wa Dagureti. Nashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigiwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasendi ya kanisa. Nilikuwa na ahidi mitambo yao si mzuri. Na ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Yeah. Kiasi hii kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Mujenge kigero mam nagedenera wani kigoyo mujenge kigero nagedene wapi na sigureti nyaralego donge nati matek kata kininde na mondo mi yud skiza tune mar chieng' moro nwadag maber idiyo star 860 star 418 hash. Ramogi TV kod jothumbe duto.